Oriwre gi jo Kasagam, piny Nyalenda Yodonga. Eh, koro ang'e ni samoro Ng'eni ka gipenjore. nyakwar moro niga malo kichomo yo yo madhi Kakamega. Eh, Nitie dong- ka nyakwar dong moro malo gi malo got kanyo. ka. Mana kikalo Koptik. ki Mano mako- kuma uae, koso? Eh, Oh. mano kore dala. Koro wakeyo wan Manyata, wan Nyalenda, nitiere man yo airport. Eh, wachako wamako Kisumu. Ah, mano ber. Kata kamano osekonwa ni chief awinjo ni osekone ochak ma ji lope moko kaka Eh, achiel osechak e idaru, Idaru idaru. ji. Idaru. Haya, wabo neno kama wabo chomo ni wachomo kama chalo. Nyakora moga jwang' orwakni machien okinyi ma kawuono e chenro madhi chalo kamae adhi kelo ni weche manyien okinyi ma kawuono kato Sharon Ong'awo dhi biro kod gazet. Bang' nonro ma gazet okinyi ma kawuono adhi bedo kacha ka warango twak mokwongo. Twak mokwongo ma walose kacha muoch mar tuoni mano mar Nyaldiema. To ahinya e county ma Kaluo. Ang' warang ane counties wa duto Siaya, Kisumu, Homa Bay ni en ang'o mosebedo kacha katimore. Twak ma kamano midhi ta kanyo kod nyawadwa Sharon Ong'awo kodhi bedo kacha kod apisa mochung' ne wechego mag thieth e county ma Homa Bay. Odhi bedo e achiel kachiel manie kaunti mar kaunti ma Kisumu. Kam nyaka sani nyathi moro ma jahiga 7 nosetho kaluwore gi tuo mar nyaldiema e kaunti mano ma Homa Bay. Ka bende kaunti ma Homa Bay ahinya ahinya gwenge mag Sindo bende wachore ni koro ji malo 70 osegamo kute kata mana tuo noero mar nyaldiema. Wabiro bedo kwalose nikech ok en kata mana Siaya kende, ok kata mana Homa Bay kende. Nwaneno muoch mar nyaldiema e gwenge mag Siaya, gwenge mag Kisumu nwaneno muoch mar tuo mar nyaldiema. Nyaldiema bende nitiere gwenge mag Masawa, gwenge mag Imbo mar piny Kenya, nitiere moko kuom magawa ma nyaka gi sani koro oselor. Mano e thor wach ma bende wadhi bedo godo kanyo nyakwar Mgajwang'. Ka bende wapuonji irit aluora mari, iluok olemo, iritri makare. Kopogore gi mano Cleophas odiochieng' ma kawuono jalieta tedonwa. Akia ni en tedo mane, kit tedo mane ma bende odiochieng' ma kawuono dhi bedo kokelo. Koro nyakwar Mgajwang' ikete chakre saa 2 nyaka saa 3. Odiochieng' ma kawuono Cleophas itayo chenro mar Mbaka Oromo. E Mbaka Oromo kendo nyakwar Mgajwang' wadhi bedo kacha ka warango saa 3 nyaka saa 5 mano mar Onyango. Wadhi bedo kacha ka wago tarubin ni singo mage mane jatend piny Kenya kod sirkal mare mar Kenya Kwanza nochiwo. Iwacho ni singo ni en gowi. To singo ni adieri mare en mane? Miriambo ni kanye? Mage ma osechop kare, mage ma pok ochopi. Wadhi bedo ka kod jonon weche siasa kaachiel koda ka jasiasa mondo mi wakete ane rapim to arange ane kacha ni adieri singo ma kama nochiw nyaka sani pok ochope kare. Rem mage manitiere? Sirkal onego bed ni timo ang'o? To kweth maketo sirkal tesre nigi ting' mane? Koso giweyo aweya sirkal owacho ni sirkal otegno mondi higa achiel okal dwe mar 8 dwe mar 9 kanyo higa achiel rumo. Bende dhi bedo ni oserangi kendo osemigi pek madwarore. Nitie singo mano mi dweche 6, dweche 6 oserumo. Nitie mano mi ndalo 100, norumo piyo ahinya. Gigi bende nochopo kare. Iwacho ni kochopo giko mar higa achiel mar sirkal mano mar Kenya Kwanza, bende gidhi bedo ni osechopgi kare. Wadhi bedo kar ka saa 2, mano saa 3 nyaka warom kata saa 5 mar Onyango. Kaunti bende wabire mondo mi wago mbaka ni kodi. Koro wadhi bedo kanyo kod Odoyo Widi kaachiel koda ka Daktari Agnes Salome Awuor ma bende wadhi bedo godo e studio marwa ma Nairobi kar ka ka wagoyo mbaka ni kodi. Chakoronwa ote 2 3 6 0 0 mane ote marwa machuok. SMS line wa ka Facebook yudwa kacha Ramogi TV, YouTube Ramogi TV, Twitter Ramogi TV KE. Tudi kode Facebook fan page mara Cleophas Oluoch, Twitter yuda kacha at Cleophas Oluoch. Mana kama nyakwar Mgajwang' kaka pili tudri koda mbui maga Facebook fan page mara iyuda Sharon Ng'ao, Twitter, Instagram gi TikTok bende samoro wiwa wilga godo duto te iyuda at Sharon Ng'ao. Kokamano machiegni nikech ma en rupiny. Mokwongo magi thuond weche. Cases ma wan go duto te sani koro osechopo 73. We have lost, unfortunately, one patient. This is an odd application of excise taxes because excise taxes typically don't apply to food. Oyawore nyakora mag Jwang' kendo machiegni mondo ine kendo iwinj weche manyien okinyi ma kawuono mag rupiny kabiro ni konde duto mag piny Kenya e counties duto gi muomo gode kod aore kama intiere ka nitie machalo nade machiegni weche manyien mag rupiny koro chakore sani. Twak e kind kweth mar Azimio la Umoja kod Kenya Kwanza ogore lwanda kendo mano bang' kweth ariyogo opogore e paro e moko kuom dwaro maggi. Yangore ni pogruok oneno korka wach chuogo duol mar IEBC kendo Azimio ochungo twak kuom thuolo mar juma achiel ka giseyo Kenya Kwanza ni oketo nyawo e twak. Jafwambo marwa Walter Nyambaga miyowa ler. E tielo mar ariyo twak e kind kamiti mar Azimio kod Kenya Kwanza oruombore lo. Bang' Azimio kod Kenya Kwanza rem chopo e winjruok kuom weche kaka inyalo chuog duol matayo yiero kod kiewo pacho ka IEBC. Refusal to concede to any of these interim measures, which look logical to us, means then that we have irreconcilable difference on a fundamental issue. And we've chosen to invoke Article 37. We've already done the notice as the co-chair, suspending these talks for 7 days until and unless our principles or ourselves, we might then reach a different conclusion. Azimio koni gichungo twak kaluwore kod nyawo ma Kenya Kwanza nyiso ne twak to kod bedo jadieri ne twak kanyakla kod nyiso ng'oyo ng'oyo. We were willing to concede to those two. They were not willing to concede to any in terms of our request, which has led us to conclude that we will get nowhere, even with the substantive issues, that our colleagues are not negotiating in good faith. Kata kamano, jakom kamitino kor Kenya Kwanza George Mogara to koni onge twak mochungi kod lero ni gin giikore ne twak mopogore kod kaka Azimio wacho. On our side, we do not agree there is any stalemate whatsoever. So if we are to discuss the issue of preservation of servers, this must be directed to the commissioners of IEBC. And this is the reason why we are insisting on IEBC, the law, the selection panel, and the commissioners being discussed in these talks. Azimio lero ni ne owinjore kamiti madundo mar Kenya Kwanza kod Azimio ne riwo wach kendgi kendo chwalo lipot ne kamitino e kata kamano mano thacho pi. We expected a report from that subcommittee, but we did not get a report today because Senator Sifuna, who's here, who was convening, reported to the plenary that while his report was ready, the report of our colleagues on the other side was not ready. So we could not receive that report, unfortunately. Unfortunately, it wasn't able because some members had traveled out of the country, and it was only Thursday. Today is Tuesday, and some of the members came back today. Azimio koni Kenya Kwanza osiko kod dwaro mane onge listi mag gik mane owinjo bed ni ilose ka koro gidwaro ni mondo Azimio ochung' ng'anyo e kinde mag twak to kod chulo mwandu mag ji mane okethore e kinde mag ng'anyo. The third one, that they wanted us to talk about compensation for persons whose property was damaged in the demonstrations. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Ywaruok mar laro telo e duond burano mano mar Jubilee medo jiwore ka koro okawo okang' machielo mano bang' jandik duond buche yango ni Jeremiah Kioni, David Murathe kod Kagwe Gichohi mano ne osegol e tend duond burano. Kweth mar Kanini Kega kod Lange bende pod oramo ni gin ema gitelo kata obedo ni Jeremiah Kioni nochwalo ng'ur e doho. Ndalo achiel bang' duond bura mar Jubilee kotelne kod mane en jatend piny Uhuru Kenyatta bago romo maduong' mar jokanyo mag duond burano kendo ng'ado mar riembo kweth ma gikoni obalo koting'o jaod bura mar Yala Kanini Kega kod jaod bura mogwel Sabina Chege. Amen e duond bura mar Jubilee ochako mako para machielo. Gwenyruok e weche koro neno e apisi ma ochung' ne ndiko duond buche siasa e thurka. E kinde ma kweth motelnegi kod Jeremiah Kioni oramo ni gin ema gin kod teko mar tayo duond bura mar Jubilee koting'o luongo bura mar jokanyo kendo ng'ado kaka itayo duond burano. Kweth motelnegi kod Kanini Kega bende chal kama ne osedhi ma oduogo wi pi ne Kioni ka jandik duond buche mag siasa. Maling'ling' lieko ni e kinde mane Jeremiah Kioni otero oboke ne jandik duond buche siasa manyiso kaka romo margi mawuok tich jumani nobedo. Ne oyudo ni kweth mar Kanini Kega ne osendiko ne apis mar jandik buche siasa ni Jeremiah Kioni kod jotelo mamoko masire lwedo e duond bura mar Jubilee ne osethich oko e kombe mag tend Jubilee. Ma en kata obedo ni achiel kuom gik mane nitie oboke mane Kioni otero ne jandik duond buche siasa en ni Kanini Kega kod Sabina Chege ne othich oko kaka jokanyo mag duond bura mar Jubilee kendo lemo manopodnegi bende omagi. E seche ma lwenj laro tend Jubilee otedore e apis jandik duond buche siasa, ka duol makelo theke wi gwandruok ma omako duond buche mag siasa ma idendo ni Political Parties Dispute Tribunal bende wach tend Jubilee kele liet. Kioni omako bura ne duond bura mar Jubilee Apis jandik duond buche siasa kod josiasa mamoko ei duond burano ka oseyo kweth mar Kanini Kega kuom ne temo gole e kom kaka jagoro maduong' mar Jubilee. Kaluwore kod duol makelo thek e duond buche mag siasa, chik koro gigolo machungo paro moro amora mar golo Jeremia Kioni e kom nyaka bi winji mang'ad weche ma otenore kod larruok e kind jotelo mantiere e duond bura mar Jubilee tarik 31 dwe mar abich mar higani. George Bati, Ramogi TV. Ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga obwogo mar kawo okang' mager ne jandik duond buche mano Ann Nderitu poni ok opuodho lokruok mane duond bura mar Jubilee oketo odiochieng' manyocha. Raila oseyo piny owacho mar Kenya Kwanza kuom donjore gi tije mag duond buche e kinde ma koro gavana ma Busia Paul Otuoma ochiwore mar tieko gwandruok e kind James Orengo kod jalupne William Oduol. Chris Owino nigi ler mathoth. Thuolo machuok kende bang' apisi ma jandik duond buche e pacho kae Ann Nderitu wito oko lokruok mane otim kod duond bura mar Jubilee odiochieng' manyoro, ogai mar Azimio Raila Odinga ogolo duonde. Ka oloso e ute chung' od bura mag Gem, Alego, Usonga kod Budalangi, Raila obwogo mar kawo okang' mager ne apisi mar Ann Nderitu poni ok opuodho lokruok ma kamago. We also urge the registrar to move with speed and register the new officials of Jubilee Party, prior to which there will be consequences. Raila ma oten e limbeno kod gavana ma Siaya James Orengo, nyawadgi ma Busia Paul Otuoma kod jotelo mamoko ogolo siem mager ne piny owacho mar Kenya Kwanza kuom donjore kod duond buche manie riwruok mar Azimio. We will not accept interference by the government in the running of affairs of parties that are in Azimio coalition. Gavana ma Siaya James Agri Orengo kuom thuolo mokwongo ogolo duonde e wi ywaruok manie kinde kod jalupne William Oduol. Orengo onyiero weche moduol osebedo ka wacho ni en manomiyo Orengo oyudo loch e yiero mokalo ka olero ni Raila Odinga ema ne okonye bedo jaloch ma ok oduol. An ing'eyo ni ng'ama nomiyo abedo gavana maluoro seche te en Raila Amolo. En Raila Amolo. Nyithindo moko matin kihere here. Wan wasedil gi jok madongo dongo. Kata go sirikal piny ndalo Moi, kata ndalo Kenyatta. Emomiyo an adwa wacho ni wan onge matatizo moro amora, wan dongruok modwa kelo e Alego Usonga. Korka kore, gavana ma Busia Dr. Paul Otuoma ochiwore mar keto winjruok e kind Oduol kod Orengo ka bende okwayo William Oduol mondo omi Orengo luor kaachiel gi miye thuolo mar tiyo ne jodak ma Siaya. Ng'ato ang'ata moyier oti tije, kamano. Gavana oti tije, deputy governor oti tije, senator oti tije, wabunge be oti tije, kamano. Nawacho nyoro ni Siaya ka ok wadwa e koko, nikech Siaya ka must be the example to the rest of the country. Nikech en e county mar baba Raila Amolo. Na governor ni governor, na deputy governor ni deputy governor. Huwezi kuwa deputy ujifanye wewe ni governor. Hiyo maneno tunaelewana? So mimi mkinikubalia, kwa sababu kwa jirani yako ikiwa moto si lazima uende ujaribu kuzima. So mmenikubalia nikuje hapa niongee na ndugu zangu. Jo od bura ochiko makaluo mane oromo kod jatend piny William Ruto e chak higani bende oyudore kama diny ka isayogi kuom ndhogo jopiny. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto okone josiasa ma Kenya Kwanza mondo mi osir paro mar meto mag osara e budget manyien, meto mag osuru e budget manyien mar higa mar 2023 2024. Mane owacho romo mag jokanyo mag kweth mar Kenya Kwanza mano bagi ka odiochieng' manyoro e kar jot mare mar jatend piny Kenya mantiere Nairobi, romo mar loso ewi weche buora mabende motudore gi chenro mag chopo singo manomiyo oganda jo Kenya e kinde campaigns mage. Jachung weche marwa Ken Muga nigi ler mathoth. Ne en romo mane okelo kanyakla jokanyo mag riwruog siasa mar Kenya Kwanza. Romo mane obagi e kar jot mar jatend piny Kenya e bwo Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto okwayo jood bura mag Kenya Kwanza mondo mi okadh paro mar chik maloso ewi osuru ma igeto e bajet mar hik omenda mar 2023 2024. Owacho ni mano e yo madhi konyo piny owacho e chopo singo mage ne oganda jo Kenya. Ruto wacho ni piny owacho ni kod paro mar loko kiwango mar gowi ma piny Kenya nyalo kwayo kendo mondo mi oket obede mana kaluwore kod chal mar uchumi mar piny Kenya. Jatend piny bende ogolo chik mondo mi rangi kendo duoki piny nengo mar gedo mar udi ma nengogi ogonyore e pacho ka, ka bende ne ochiko jotelo matayo chenro ni oti kanyakla kod kuonde tiegruok ma pacho ka kaka yorno mar duoko piny nengo mar chenrono. Ruto bende osingo mar medo kwan omenda ma iketo tenge agulu mar NGCDF mabiro konyo e tayo chenro mag pidho yien e kor gwenge kaka yorno mar kedo kod kethruok mar kor lwasi kendo medo atamalo mar yien e gwenge ma thurka. Jatend piny Kenya owacho ni oketo siniani mar neno ni singo mane omiyo oganda jo Kenya ochopo kare kar kendo nywando yore manyasani mag mbui e chenro mag piny owacho. We are running this government together, you from the legislature and the rest of us from the invited you executive. This morning. So it is a collabo of sorts that we are working together. And that is why it is necessary to continuously share ideas and so that we can be of the same mind and we can all, so to speak, read from the same script. Ken Muga, Ramogi TV. Piny owacho okwa mondo mi ogol oko osuru ma ijuogo e mwandu ma ok ochuno kata excess duty ewi moko kuom chiemo kaka yo mar kelo fungruok ne oganda. Riwruoge makedo ne ratiro mag uchumi ne oganda kaachiel kod jolony e weche mag osuru bende koro seyo paro mar medo osuru ewi mwandu kaka, kaka mano yie ma mwandu mopogore opogore ma bandia. Edwin Okoth bende koro miyowa ler mathoth. E nyim kamiti mar od bura mochung' ne bajet, riwruoge makedo ne ratich oganda e yor ochumi, kaachiel kod jotelo moko mawuok e kembe ma pacho ka, ne ogolo ng'ur ka otudore kod paro mar chik manie nyim od bura ewi choko mar osuru. Kwame Owino, ma en jata tije mar riwruog Institute of Economic Affairs, ne onyiso jood bura ni onge gima diket piny owacho mondo ochak choko osuru mar excise tax ma ijuogo mana mwandu ma ok dwa ni oganda otigo ewi chiemo. The bill proposes that imported fish should have an applicable rate, excise rate of 100,000 shillings per metric ton or 20%, whichever is higher. And our proposal is that this is an odd application of excise taxes because excise taxes typically don't apply to food. But more importantly, the argument that we've had, not necessarily expressed in the bill, but in other public forums, is that it is to protect domestic production. There's no domestic production in Kenya that is being competed against because Kenya domestic production is not even sufficient to feed the total demand. Kwame bende wacho ni kata bed ni piny owacho geto medo osuru mar 5% e yie wich ma bandia kata wig, mwandugo gin mana ma itiyogo e medo ber kende, omiyo nyaka wit paro ma kamano oko. We thought this was modest and perhaps defensible, but we heard from somebody who has undergone very aggressive treatment on chemotherapy. And this is a teacher who's lost her hair and therefore needs to buy wigs for the purposes of going to school and all that. So I'm asking Parliament to consider whether punishing people who have to wear wigs because of their medical conditions is just. And I think that's to live with your conscience. Paro mar chikno mageto medo osuru ma ijuogo ewi jogo ma oro pesa e yor ong'we yamo. Bende koro nitiere ywak ka iwacho ni onyalo medo ne oganda pek mar ngima. We are, one, seeing a proposal to increase the duty rate on transfers through M-Pesa and other mobile platforms to a 15%. So this one is going the opposite direction. So whilst there is that appreciated reduction in the excise duty rate on transfers by banks and other agencies, this class of individuals who are then supposed to be served by this special rate are then going to pay more in excise duty. Paro mar osuru no masani nie nyim jood bura chano medo osuru ma ijuogo ewi simbe ong'we yamo kaachiel kod lainde mag simu, okang' ma jolony wacho ni biro dino ne thoth oganda e timo ohala. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Haya nyakoromo gi jwang' ndalo achiel kende bang' moko kuom MCAs mag od burano ma Siaya buogo chwalo bura mar thiche oko e apisi. Jalup gavana ma Siaya William Oduol ochung' kar tiende kendo onyiero wach makamano ka othiano ni ok obi buoge kod ng'ato ang'ata. E twak mare kod Ramogi TV, Oduol bende ne onyiso jatend kweth manok e od bura Opiyo Wandayi ni oonge kod ratiro mar nyise mondo mi ogwe tawo ka owacho ni en ema ne okonyo James Orengo yudo komno mar gavana kendo ok obi gwe tawo. Oduol bende ok orwako ripot mar od bura ma Siaya e wi weche mag mibadhi mane opedho e nyimgi dwe achiel mokalo ka osingo kanyo mar dhi e doho kata e duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC. Pod awacho i odiochieng' alanga ni ikwalo Siaya kendo kwalre to nyicha adhi nyicha tero evidence. Wan gi options mang'eny. Anyalo tero gigi ka EACC kata ka DCI kata ka committee mar devolution mar Senate. Koro kik jo assembly par ni macha igiko. Wandayi onego ng'e ni an ok ogwela. Mani sirikal mwaloso gorengo. Sama nwadhi campaign korengo yiera, Gumbo ne en kod 78%, Orengo ne 17. Ma watiyo matek buya ka wayombo Gumbo. Koro mani sirikanda, article 180 subsection 6 wacho ni governor kod deputy iyiero gi karachiel. Koro sama gwe tawo, Orengo bende ogwe tawo. Kopo ni Wandayi kata ng'ato ang'ata paro nabro resign, nabro gwe tawo. Ging'i kod deputy governor margi ma en William Oduol higni 4 modongi. Obila e tesend obila ma Kayole bende koro odino ne achije 2 e wi nek mar jal moro ma jahiga 39 mano dwe ma okalo. Achijego ma oriwo koda ka jaod mosenindo kod jal ma ichich godo ni ne jaherane ma bathe ichich godo ni ne oriwore mar nego kendo tong'o fuonni mag dende ma dend dichuono ma gichwe gi wite. Judith Omondi kod ler mathoth. Fuonni moko mag dend Richard Ondieki nyaka sani onindo e kar kano ringre joma otho ma City Mortuary. Ndalo 3 bang' ka oseyud wiye kod lwetege, ogwande ne oyudi e kar dak ma Korogosho, fuonni ma ichano yangi ka meke bang' timne pim mar DNA. Wich kaachiel kod bedege ne oyudi e dag minyaga moro mani kilomita 2 kowuok kama ma osenindo Ondieki ne odakie kod jaode ma oyang kaka Faith Nyabuti. Tarehe 26 tulirauka asubuhi na tukaenda City Mortuary, ambapo kweli tulikuwa watu kama 5. Nilikuwa na huyu kijana wangu na watu wengine wale ambao wanamjua marehemu. Tuliweza kuona kichwa kweli ni ya Richard, na nikiwa katika hiyo mortuary, ile kichwa ambayo nilionyeshwa mortuary, picha yake ndio hii, na nikakipiga picha. Thereafter nilirudi Kayole Police Station nikapeana report, of which walirudi kuniuliza alikuwa anakaa na nani. Faith Nyabuti kaachiel kod jal ma ichichgo ni ne jaherane kendo ni ne ginyuolo godo nyathi ma sani jahigni 1 kod dweche 7 ma yangore ni ne oriwore e nek mar Ondieki ne osendhi kod obila kendo pod odinnegi e tisend obila ma Kayole jumbe 2 bang' nek makamano. Kama sisi majirani walikuwa na, ni kama walikuwa na uhusiano, ingawa tu kuona kama wamekaa pamoja. Mtu ukibeba mtoto ukitoka mnaenda kama kwa supermarket hapo, mimi ni jirani tu hapo, naona tu huyu jamaa ng'ang'a wanabeba ni yeye mtoto, wanakuja wanakaa pamoja. Hata ukifika hapa, mimi nilikuwa nasimamia hata hii nyumba, napata tu wanakula pamoja. Kwa nasikia hiyo fununu, lakini wakati mtoto aliweza kuzaliwa mwenye ni mdogo, mimi nilimwangalia nikaona ni mweupe na ni kama kwetu nyumbani watu wako weupe, lakini wakati mtoto amegrow ameanza kutembea, huyu mjamaa sikuwa namjua, lakini wakati niliwaona wakiwa pamoja ndio naona huyu mtoto ni wake. Hata watu walikuwa wanauliza bila kujua yeye ni mzazi ama sio mzazi. Mtu anaweza kukuuliza na ulipata mtoto copyright na sio wake, ni wa mwanaume mwingine. Obila matimo nonro ewi nek mar Ondieki yango ni chal ka gima ne nitie gwandruok e od jal ma osenindo, gino ma ichichgo ni ne omiyo nege kendo ng'inje bonje bonje. Gichano tiyo kod nyinyo mag remo ma gikoni ne omoke matres kod kombe kaachiel kod otembni, kata bed ni e kinde mane gimakogi to ne giseluoko odno ma obedo maler. Baadaye walikuja kwa nyumba Na katika hii nyumba waliweza kubeba cushions za viti ambazo zilikuwa zinaonekana ni kama zimeoshwa na vitambaa zile za cushion na curtains walichukua from both houses, walitoka kwa hii room na ile room nyingine. Alafu huyu askari akanieleza, hapa mzee, kuna kesi, wacha tuende na hawa watueleze what happened. Ibiro chwalgi e nyim doho e okang' mar adek tarik 26 dweni. Judith Omondi, Ramogi TV. Wach malich ahinya, wageno ni gibiro yudo ratiro maggi kaluwore kod nek ma kamano. Migawo mar thieth e kaunti ma Homa Bay koro oyango ni tuo mar nyaldiema osenego ng'at achiel nyaka ne omuoji e kaunti no ka ji mamoko 73 bende pod yudo thieth mano bang' gamo tuono e boma ma Sindo e kar chung' od bura ma Suba South. Jafwambo marwa Ali Abich miyowa ler mathoth kowuok e kaunti ma Homa Bay. Tuo mar nyaldiema ne omuoch e boma ma Sindo e kar chung' bura ma Suba South kod gwenge ma oluwore juma mokalo, kendo nyaka sani pod omedo landore. Kaluwore gi migawo mar thieth e kaunti ma Homa Bay, boma ma Sindo kod moko kuom dho wedhe ma oluwore ema tuono osebedo ka landore. Chief ofisa e migawo mar thieth e kaunti no Laktar Kevin Osuri oyango ni nyathi ma jahigni 7 mawuok e dhoot ma Wadiang'a nyaldiema osenego, ka ji mamoko 73 be tuono osemako kendo gidhi nyime gi yudo thieth. Pod wan gi tuo mar cholera Homa Bay County, kabisa kabisa, Suba South, Sindo. To kawuono, odiochieng' ma kawuono tarik 23 dwe mar 5, cases ma wan go duto te sani koro osechopo 73, ma gotieno ma wachiw kawuono ni wan gi cases 4 ma jotuo mokel gotieno. We have lost, unfortunately, one patient. By the time mane ichopo kode e osiptal, nochopo kode kolewo kabisa, ka koro nohingore kabisa nikech en ka tuoni nogoye to ok nodhi e osiptal. Kaka yor thiro landruok tuo mar nyaldiema e Sindo kod alwora mare, migawo mar thieth bende olando ni giseloro kuonde mag chiemo e bomano kod chungo wach chiemo e liete, ka okenge ma opogore bende gimedo keto mar duoko chien landruok tuono. To watiyo gi migawo mopogore opogore nyaka provincial administration, wan gi chiefe, assistant chief, beach management units, joma tiyo e biashara mopogore opogore ei Sindo mondo wakonyre wachni. Waseloro nyaka kuonde mag chiemo, otende matindo tindo, vibanda kod kuonde ma deal gi chiemo ma dhano chamo. Kendo bende watiyo gi community health workers magwa nyamrerwa ni mondo wa make sure ni udi ka udi pi mimodhogo, pi mitedogo en pi maler, kendo wachiwo nyaka tablet. Liel bende koro waban chiemo e liel, lakini wamedo jiwo jowa ni gi observe measures ma waketo. E seche ma tuo mar nyaldiema medo landore Sindo, jopiny e kaunti ma Homa Bay medo kwa mondo obed motang' kendo girit ler mar konyo e duoko piny landruok tuono. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Nyakoromo gi jwang' mane makelo e giko mag weche manyien okinyi ma kono kowuok e kaunti ma Homa Bay. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu kanyo kwar ma okew nyaka Sango, awene nyaka Njira. Sharon Ong'awo mondo mi okelni e nonro mag gazet. Oriti masani, ang' okono ni en gi jafwambo mane odiochieng' ma kawuono. Kik idhi mabor. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial star 802 hash on your phone or visit www.saidika.co.ke. An initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Nyakwara Jwang', ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima ahero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like higa moantie ni asepuonjo ji ariyo nono. Par ni chenro mar pok opogore nyakwar Ramogi Ajwang' biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen. Chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Kod an Sharon Ong'awo. Kik bae. Jatelo mane obiro kae nyoro, odwa riwo arus kodi. Hera motwere kidi Lwanda omuoch e kind osiepe ariyo. Ji te ng'iyi. Neno no kende ok nyal romo. Wange gi nyaka. Miriambo thinyore e lela kendo kelo mirima kod lit. An ang'e ni do ng'at maber kaka kaka kaka. Bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kind osiepe ariyogi? Bedi. En ok ohera kata matin. Inyalo chopo kanye gi jal ma ihero kiling'ling'? Ne Suresh ni oko, ibende bi wadhi. Ng'at ma bo kendo Pragya, ng'ano nigi hawi. Kik iwe ma ok ineno sigana mar hera motwere mar Kum Kum Bhagya. Ok anyal yudo yo manyalo wachonigo ni aheri. Yud chenro mar Kum Kum Bhagya gi dholuo sani koro e View Sasa. E ohala gi mwandu, wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mar bedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto ogolo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto oket pesa gi e savings mondo wapuonjgi kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Duondgi osethir kendo ok winj motegno. E Ramogi TV, wating'o duondgi. Wabedo gi twak gi nyionagi mung'eyo kendo yango mapok ung'eyo. Tijegi, lony margi, kanyakla kod ngimagi duto wamenyo ni kendo wakelo ni e chenro mar Mine Wacho. Sani anyalo dok dalawa ni koro ni kendo ni koro na divorce nadhi dala. Ah, ok adogi. Sani koro ok an mana politician. Koro an jatich. Kamano bende, wamenyo ni miyo motimo maber juma ka juma kaka Phoebe Asiyo, Charity Ngilu, Jael Mbogo, Wamboi Otieno, Muthoni wa Kirima e kind mamoko e chenro mar miyo mar juma. Inyalo bedo miyo manigi sigana mapok omeny. Kik kibaji goyi. Tudi koda Jael Lieta ngeso ka ngeso saa 3 otieno e Mine Wacho. Nyakwar Mgajwang' dakika neno kanyo ken 35 tok saa 12 mar okinyi kamoro moro mintiere machiegni nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Okinyi ma jaber Nyakwar Mgajwang'. Chieng' tich adek kamoro moro mintiere arwaki ni machiegni. Okinyi ma kawuono antiere ka gi gazede ariyo Nyakwar Mgajwang', antiere gi Daily Nation kanyakla kod gazet mano mar The Standard. Kama bende wadwaro nono ni thor weche mopogore opogore ma bende nitiere e gazet ma kama odiochieng' ma kawuono. Ka bende gazet ma kawuono aneno mana ka weche mag siasa ema otimo newa ahinya ahinya kaluwore kod pogruok mar paro ma bende nitiere mane duond bura mano mar Jubilee. Nyaka sani Nyakwar Mgajwang', gazede ma kamagi bende oting'o weche mopogore opogore kotenore kod weche mag siasa. Bende wantiere gi weche mag ohala, weche motenore kod weche mag tuke, kanyakla kod it gazet mopogore opogore ma iye. Gazede ma The Standard kanyakla kod Daily Nation. Abiro chako kanyo gi The Standard kabedo odiochieng' ma kawuono antiere ka gi jofwambo magwa ariyo mago molony e weche goeko mag siasa. Antiere ka gi Chris Owino kanyakla kod Walter Nyambaga ma bende obiro bedo kodwa konono godo gazet okinyi ma kawuono. Dwa wacho ni wan johawi kaka Walter Nyambaga dawacho pile. Kokamano gazet mar The Standard nyakwar Mgajwang' mana kasenyisi thor wach ma bende ochiw kanyo. Gin thor weche mopogore opogore ka ba bende wabiro bedo kwa menyo ni nyakwar Mgajwang'. En kaluwore kod registrar mano chief registrar ma pacho kaendi Anna Madi ma bende niseyo kod wach mar omenda mano mar uso mula mano ma bandia ma bende nok gichiwo ne ja ohala moro mano maromo siling milion 102. En mana ni gi sani Anna Madi wacho ni ne osegwe tawo ahinya ahinya e kinde ma bende ne en registrar e pacho kaendi, momiyo koro wach ma kamano onego bed ni ok tude godo ka bende nowene wuode kanyakla kod partners mamoko kambi mano ma kamano. Kopogore gi mano, bende wabiro bedo kwang'iyo wach mano mantiere kaunti ma Siaya ka bende gi sani duond bura mar ODM dwaro mar mondo mi William Oduol mano deputy governor e kaunti ma Siaya mar mondo mi owuog oko gwe tawo ahinya ahinya kaluwore kod gwandruok ma bende gisebedo godo. Kopogore gi manya kwar Mgajwang', bende weche goeko mag tuke neno kanyo it gazet mar 38 kama bende koro jang'wech ma pacho ka mano mong'ere kaka Omanyala bende koro biro bedo kadhi e ng'we mago mag Rabat. Mago duto te wabiro bedo kwa minyo ni. En mana ni thor wach nitiere ka ahinya ahinya ywaruok ma bende osebedo e duond bura mar Jubilee. Okang' ma kama endi biro bang' romo margi mar tipo ma bende na gibedo godo e gwenge mag Racecourse mano buore Nairobi. Nyaka sani nyakwar Mgajwang' odiochieng' manyoro nwaneno kanyo ka bende koro iwacho kanyo ni Jeremiah Kioni kanyakla kod David Murathe bende gisani koro yie mar thicho gi oko. Koro kiny ma kawuono antiere ka gi Walter Nyambaga ma bende en achiel kuom jofwambo magwa ma bende na nitiere e romo ahinya ahinya mar tipo mar Jubilee. Okinyi ma kawuono mana kana sinyisa an jahawi. Antiere ka gi yawuot Luo ariyo ma wigi otimo jere, yawuot Luo ma bende osebedo ka kelo ni weche mag siasa e TV mar Ramogi. We achak ane gi Walter Nyambaga, jamigori, mos jopiny. Sharon, chiew makare kendo bende an kod teko mogundho mak mana ni chal ka gima homa mo ne dwa ng'wana gi ngufu lakini amanyo ne ameya amanyo ne ochok kasaruo ne gi jamna tegno ka mokalo. Mano ber machiegni. Kopogore gi Walter Nyambaga ma en wuod Migori, bende nitiere ka gi Chris Owino mano wuod Siaya. Chris, machiegni mos jopiny. Nyakwar Ramogi kamoro amora ma intie amosi ni oyawore ng'ene Walter Nyambaga weche ne gin weche ma oyuko jamna kod ochok. Awuoro ni jamna ogolo kanyo okinyi ma kawuono to season mar jamna bende wang'e ni podi. Kaka Nyambaga wachak ane gi thor wach makama na intiere romo makama mag e gwenge mag Racecourse buore Nairobi. Odiochieng' manyoro bende koro nwaneno weche matimore. Nitiere joma wina kata mana joma nitiere gi loch gi joma nitiere gi lal. Wawach anena wach makama. Sharon, gima timore en ni lweny ma koro ineno dhi nyime e duond bura mar Jubilee ni endi gi wang' mar siasa ok en lweny moro amora okalo ka kata otiklo minyal go pond tabuo gi gik machalo kamago endo. En lweny ma seche moko ok inyal fwenyo ni ochakore gi kanye to dhi rumo nang'o. Chakruok ne to oseng'e kuma ochakore godo, rumbe ma koro ok ong'e ni to koro rumbe dhi bedo nade. Ka wantiere e Ngong Racecourse e romo mar jokanyo mag duond bura mar Jubilee ne giyudo ka giwuok oko mowuok dho wadh nam chumbi, mowuok alwora mar Nyanza, masawa mar piny Kenya, ma Nairobi ka, Kwale, ne gichopo kacha kar rombgi miluongo ni Kamien Jakawino. Kendo iyudo ka kata mana kit kaka ne ka jotendgi loso, kit kaka ne girwako, kit kaka jatend piny machon Uhuru Kenyatta nochopo, Gai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga, obed Martha Karua ma en jatend NARC Kenya, jatend Wiper Party, Kalonzo Musyoka, to kata mana jatend Roots Party George Luchiri Wajackoyah be nochopo. Mak mana ni ote mane gintiere godo, Uhuru Kenyatta ne temo lero ne jopiny kaachiel kod jotend jogo jokanyo mag duond bura mar Jubilee ni kata bed ni koth ogo simba to ok onyal bedo paka. To kata kopogore kod mano, noparo owinjo koloso kowacho noparo ni en koro obiro duogo ka e romo mar jokanyo mar Jubilee nobiro mana konogi niya ero kamano kuom miya telo niendi, ero kamano kuom bedo koda matayo machopo kuma chopeni. Koro giko en ni koro abiro gonu erokamano mondo ukaw ng'at machielo mondo nade umi telo. Mak mana kaluwore kit kaka isoke sa ka sa en ng'ama iduong'o ng'ama igo nguto kama endi otuo ni koro ok onyal timore nade dhi yueyo. Erokamano Koro ahinya, biro to bedo koro- kaka jatelo mar Jubilee. Gima duong' ma nyaka koro wang'e ni kopogore gi kit gigo mane gikalo thicho jatend Iyala, thicho Sabina Chege, kata mana timo lokruok e duond burano endo, ne gitimo mano kaka kanyakla mar jokanyo mag duond bura mar Jubilee mondo mi gibed gi romo makende kasto gin kaka inyal ta duond burano. Chopo e apisi mar duond buche e apisi mandiko duond buche mag siasa mar chopo ng'e ni bura ka bura nyaka bed gi gik mokadh mondo mi gichopi. Giyudo ka kare kacha chonde to opuk obedo mapek notenga tiende ni ng'ato nosetelo kocha chonde modhi otimo riekni moko ma ka gichopo kacha to gichopo niya gik mane okadho giendi okadho tok chik. To mano e wach madwa lose bende Chris bende adwaro winjo pache. Odiochieng' manyoro bende nwaneno kanyo ka registrar mano mag duond buche bende koro nogolo koke. Oganda koro napenjore odiochieng' manyoro ni nang'o miyo ni koro ithicho oko mano David Murathe kanyakla kod Jeremiah Kioni. Jatend piny to giwe kanye nikech wang'e ni bende jatend piny Kenya bende kweth moro machielo mitayo kod Kanini Kega bende nokawo kare mano gi Sabina Chege. Sharon, lweny madhi nyime e duond bura mar Jubilee mana ka Nyambaga osewacho en lweny ma wang'iyo kod angolo mar jofwambo, angolo ma iye. Akena luonge ni angoch tiang'. To ka wang'iye kod angolo mar jofwambo, ok en lweny e kind Kanini Kega jaod bura ma Iyala kod Jeremiah Kioni jaod bura machon kata jagoro maduong' mar duond bura mar Jubilee e kindeni. En lweny e kind jotelo ariyo madito e pacho kae mwasefwambo ka jofwamb weche mag siasa ma en lweny e kind jatend piny masani William Ruto kod jatend piny machon Uhuru Kenyatta. Sigu margi kata ywaruok margi mar siasa motelo ne yiero mokalo. Ing'e ni kotelo motelo ne yiero mokalo nineno ka Kenya Kwanza ne seyo Uhuru kuom mano mane giwacho ni ne otemo chuno jopiny kod ogai mar Azimio Raila Odinga kendo ne ginyise ni onego bed ni odhi e rutaya kod heshima kod nyadhi mana ka jatend piny Kenya machon mosenindo Emilio Mwai Kibaki. Koro lweny ma mane dhi nyime motelo ne yiero mokalo ema dhi nyime nyaka sani. Ok en lweny mar Kanini kod Kioni. Lweny ni duong' mohingo Kanini kod Kioni. To kapok atieko gima adwa wacho ka kanyo en wich kuot ni migepe kata independent institutions mwakete katiba michulo kod osara mag jopiny ok gin independent. Kata odoko ni ma en achiel kuom mise motegno mane jatend piny William Ruto osebedo ka tiyogo e kinde campaigns ni kokawo telo to independent bodies odhi miyogi teko mar tayo tijgi. Ok en adier. Nikech ang'o? Registrar mar political parties mano apisi mandiko duond buche ka giwacho ni odiochieng' mane Jeremiah Kioni gitero lokruok mane otim kod galamoro mar jokanyo mar Jubilee ni gigi ne gisetimo lokruok ma kamano mane gisethicho oko Jeremiah Kioni kod David Murathe. Kaluwore kod chik bang' timo puodho lokruok motim kod duond bura moro amora, apisi ma jandik duond buche onego bed ni goyo chapa e gazet moyiedhi mar piny owacho Kenya Gazette. Onego bed ni gigoyo gazet ni wasetimo lokruok e duond bura mar Jubilee kendo magi e jokanyo manyien. Ang'o momiyo okawo gi jumbe 3 kapok gigoyo chapa lokruok e duond bura mar Jubilee ka en adier ni ne gisewito oko Jeremiah Kioni kod David Murathe. Nitiere penjo ma nyaka wapenj ang'o momiyo gisebedo ka giling' nyaka odiochieng' manyoro. Mano penjo maliw. To bende odiochieng' manyoro kata mana ka wan waneno it gazet mar 5 kanyo nyakwar Mgajwang' bende ne nitiere pogruok mar paro ahinya ahinya kanyo gi Political Parties Dispute Tribunal. Mano bende wang'eyo kanyo king'iyo kata mana it gazet mar 5 ma bende koro nawacho ni nagichiwo iwacho ni orders kata mana chik machungo mano registrar mano mag duond buche ma pacho kaendi mar kawo chik makamano ne David Murathe kanyakla kod Jeremiah Kioni. To okang' makamano na pod waneno katimore Walter. Gima timore manyaka koro wang'e ni kata kopogore gi mano endo gin en apisi mochung' kar kende manopuodhi kendo osebedo ka tok timo lokruok ne katiba matayo piny Kenya 2010. Ma ne en apisi mane dhi tego kit kaka itayo duond buche mag siasa pacho kaendi. Mak mana ni ywak to pod nitiere, to bende ywak mantiere en niya, en ywak mar siasa minyalo ywe pi wang' gi siasa. Iwinjo ka Kenya Kwanza ni kod romo makende e kar jot mar jatend piny, to jatend piny owuon emowuok e kinde moyango moko kuom jodito mantiere e romo niendi. To ogwelo oyango Sabina Chege moluonge ni jatend duond bura kaka an. Mano nyisi nang'o? Oyango ni Sabina Chege e jatend duond bura mar Jubilee Party. Kaka ng'at ma osebedo kod demokrasia e kaka ranyisi makare to kendo bende ranyisi mar piny, kong'e ni ywaruok nitie duond bura moro amora mar siasa pacho kaendi, to ne ok en ratiro mar yango jalno ma seche moko pod nitiere ng'ur ni oluor tok ot mondo mi ondony ng'wech gi duond bura mar siasa. To gima mit ma koro nyaka wachik e itwa en ni to en okang' mane kopogore kata mana gi luwo weche mag dhi e doho ndunyo ng'wech mondo oter ywagruok kech ywakruogi endi giko ni ng'eto biro wuok e doho mondo oyang ni gin jomage mantiere gi telo mar Jubilee. To ponono adieri ma kar kende kaka apisi mandiko duond buche mag siasa oyango ni Kanini Kega, David Murathe kaachiel kod Uhuru Kenyatta nosethichi, to ng'ato biro dhi e doho mondo mi koro otimre nade? Ochiw iluongo ni agete makende ne ng'eto makend kod mane. Ma dhi weyo ka jatend piny machon Uhuru Kenyatta seche moko koro nie tago maliet nikech namba achiel koro kata mana duond buche owuon ok onyal timore nade, ok onyal rito, oweyo ne jok moko ma wacho ni tindo kisiasa ema koro odong' godo. Penjo maduong' mineno ka oganda mawuok yo Mombasa penjo niya, to koro jok modong' kaka jotelo mag duond burano bende gin kod gima iluongo ni bende gin kod ngufu mar rito party no, bende gin kod omenda mar tayo party no, bende Mano e gin penjo kod maduong' mijing'o nikech mar oganda tayo bende party no. penjo ni kata mana okang' ma kamano keto kata mana jatend piny Kenya machon e okang' manade. Kata kamano wawer anena gi weche maluoro weche mag Jubilee. Kopogore gi mano bende manie it gazet mar 5 kanyo bende nitiere wach ka ahinya ahinya ka bende odiochieng' manyoro bende nwawinjo kanyo ka koro gai mar Azimio koro nowuok oko. En bende koro oseyo kata mana tend Kenya Kwanza ni gikelo achiedh nade makoni kod kocha ahinya ahinya ywaruok ma bende nitiere Jubilee. Bende kopogore gi mano nwawinjo kanyo ka Raila Odinga bende koro ochiwo siem mano mar ndalo 14 ponono ni lalruok ok bi dhi nyime e yo makare. To koro nitiere kaka samoro weche mago mag ng'anyo bende mienjo ka. Chris Owino wach ni akia ni diwach nang'o kotenre kod okang' ma kama. Sharon, e kinde mane indiko katiba mar 2010, jogo mane ondiko pen chik ne gin jogo ma wiyegi riek. E kinde mane giwacho ni ochung apis mochung' kar kendgi kata independent institutions, ne ok gikia gima meaning mar independent. Independent institutions, jogi chamo osara ma kore lach. To osara magi wuok kuom osuru mar jopiny. Onego bed ni gin jothig. E kinde mantiere ywaruok, gibiro ka mediators kata arbitrators. To kopo ni apisi ma independent kaka waneno IEBC, IEBC dhi timo yiero to kamotayo yiero nitiere tim achiel masire lwedo kendo loso e loye. Ne wapenjre ka jofwambo mag siasa ang'o miyo motelo ne yiero mar 2022. Kweth mar Kenya Kwanza ne siko loso e lo IEBC. Kose IEBC onge kod jaloso e logi. To gima wang'eyo kod chik en ni jaloso e lo IEBC en jakom IEBC. Ne waneno ka kweth mar Kenya Kwanza ne loso e lo IEBC kama gin ma gindiko IEBC tich. To IEBC onego bed ni chung' kar kende. Koweyo mano, kibiro e judiciary. Judiciary ne ogolo chik mondo oyaw server. Bang'e kane Azimio tero ywak e nyim doho maduong', doho mamalo mogik Supreme Court, ni jogi otamo wayaw, kik wayaw server. Gimiwa read access only. Judiciary ne ok ochung' kar kendgi kendo ogolo teko margi mar golo chik mondo oyaw server. Mano nyiso ni kata judiciary magwa bende ok gin independent. Koro kibiro Anna Madi, Anna Madi ki kok wagoye kod siasa, an ok asega bedo kod yie kuom Anna Madi. Ok en thuolo mokwongo ma osetiyo kod yor oledi e tayo ywaruok e kind duond buche. E kinde mane duond buche yware e kinde mokalo, Anna Madi osebedo ka en ng'at ma iwacho ni Oonge chung' oonge motegno. chung' motegno. En ng'at ma ikia ni en kori koni, ikia ni en koni. Kata odoko ni en okil kamaloka. En okil kamaloka ma onge kod chung' motegno. Kendo awacho mae, Anna Madi nyaka wuog oko, I mean, sorry, Anne Nderitu, ok Anna Madi, Anne Anne Nderitu. Nderitu. Anne Nderitu jandik duond buch nyaka wuog oko mar nyiso jopiny ni en odiochieng' mane mane giyudo barua mar thicho oko David Murathe kod Jeremiah Kioni. Ne giyudo barua no chieng' mane, tarik mane. Nyaka giwuok oko ginyis jopiny ni en odiochieng' mane mane gipuodho lokruok mar wito oko David Murathe kod Jeremiah Kioni. Mogik, nyaka ginyis jopiny Kaluwore kod chik onego bed ni gigoyo chapa lokruok makamago. Ang'o momiyo ne pok gigoyo lokruok makamago e gazet? To ang'o momiyo giling' nyaka odiochieng' manyoro? To mago gin penjo Chris ma bende un be kata mana kudhi kawo kata mana fuononwa weche ma kamagi onego bed ni upenjogi ahinya ahinya wach ma kamano ka bende ang'e ni odiochieng' manyoro bende kana giloso dong' nuntiere kanyo kaka jofwambo mag siasa. Sharon, magi oledhi ma ok ochuno nyaka wen jofwambo. Magi oledhi ma jopiny nyaka kwed nikech jopiny ema chulo Anderitu osara. Aya, kopogore gi mano, wawe aweya wach Jubilee nikech sa dhi mayawa wang'wa kapod wan e wach Jubilee ni. Wadhi mapiyo piyo it gazet mar 12. It gazet mar 12 nyaka sani bende waneno ka kweth mano mar Azimio bende ochungo lalruok gi jowetegi mawuok e kweth mar Kenya Kwanza. Odiochieng' manyoro nyakwar Mgejwang' nwaneno kanyo ka bende George Muragara bende noloso ka bende wacho ni Azimio gin chal ma gikawo yueyo mar mondo mi gidhi non anena weche makamagi kod jotendgi. Wach makamano adiera mantiere wach makama Walter debed ang'o? Ang'e ni weche makamagi bende osebedo kuluo Kachikore wach twak noendo to nyaka watim ratiro ni Jubilee bende. Kata bed ni sa odhi nyaka watim ratiro ni Jubilee. Ok ma ing'eto kende ma jopiny nigo gi to gi apisi mandiko duond buche mag siasa. Kinde ng'ado ni to gin kweth mage mang'eny e od bura. Anderitu nong'eto mowacho ni Kenya Kwanza ema thoth kata bed ni nitiere jok moko manothinyore e riwruok mag siasa motelo ne thuolo moketi nikech iwacho ni ndalo 30 dweche 3 tok oseyier to koro ng'ato ni kod ratiro mar yiero kama odwa chung'iende. Azimio wacho ni gigulore gi oko ne twak kaluwore gi ng'oyo mosebetie yulo ne Kenya Kwanza e chopo e twak maket kod mane. Asebedo Bomas kuom ndalo 3 e kinde ma twak gi dhi nyime. Namba 1, jok madeko e twak maket kod mane mok chop e wang' sa. Azimio wacho ni gin Kenya Kwanza. Kopogore gi mano, mondo mi ng'ado wach e gimoro ma seche moko tek, Kenya Kwanza ok bed gi ng'ado wach mapiyo kapok ogwel pach jodito. To kata mana Azimio bende wacho ni ngang' nitiere moko ma nyaka wapor kod moko kuom jotendwa mondo mi wayud kaka koro wanyalo chopo e winjruok. To ma koro seche moko miyo koro twagni koro memore piny en ni weche mane gichwalo mokwongo kata mochuno mondo mi twagie winjruok ok odhi obetie. Nang'o? Ne nitiere kaka kuom ranyisi Azimio ne ni kod weche machalo kaka fuong'o bech ngima pacho kaendi, ng'iyo kaka inyalo chuog IBC, rango weche mag sava to kod rito ratiro mag duond buche mag siasa pacho kaendi kaka yor dongo demokrasia. Ma obedo matek nikech namba 1 kaka ranyisi mar chuogo duol mar IBC ne nitiere kamiti 3 en kami aput moro mar kamiti mar ji 3 ma Kenya Kwanza kanyakla kod Azimio. Kamiti mar Azimio ne ni kod lepot mare moselosi kendo pedho ne kamiti no. Mak mana ni Kenya Kwanza to nyo ok obedo kod lepod niendi. Kano penj e kind twak maketo kod mane mane giloso gi ute mag fwambo to jakom kamiti niendi ma George Murugara nowacho ni jo od bura 3 mano winjo bed ni bede kamiti mar loso kaka inyal chuog IBC chendo nyo fuyo oko to koka giduogo manyiso ni report margi nokotim nade obedo mantiere. Ma nyiso ang'o? Tiende ni twak margi niendi ok gikawo ka gino mochuno kata gimiyo mbi. Machielo kendo Azimio wacho ni po nono ok odonjruok kod duond bura mar Jubilee. Manyiso ni ma en achiel kuom chiwo ratiro mag duond buche mag siasa, weyo donjruok kod jood bura kaachiel kod rango ni ok itieko moko kuom mbi mag duond buche mag siasa giendi ma gidong' kar kendgi. To kare twak ni biro lwar e lwanda. Odinga wacho ka nitiere gwenge mag siasa niya, koro Anderitu ni kod ting' mar luwo ratiro matayo duond buche mag siasa. Ka ok kamano, tibiro neno ka japiny biro dhi e ng'anyo. To kitudo ng'anyo gi rem dhi nyime kod twak to gi pek mar ngima, Kenya nyalo bedo law moting'o osemiel kod ajaba. Bende niwinjo kata mana Jeremiah Kioni ka bende gin bende giwacho ni koro gin gikoro gibiro wuok ka bende gidhi e ng'anyo. Ang'e ni weche ma kamago ubiro bedo kuluonwa machiegni odiochieng' ma kawuono. Kopogore gi mano, Chris Owino, odiochieng' manyoro niloso kod William Oduola, mano jalup gavana e kaunti ma Siaya. Bende oramo ni en ok odhi e rutaya, bende oramo ni kapo nono ni idwa thiche oko, James Orengo bende othich oko kaluwore ni ne gichako wach makama kanyakla. Wach makama naneno komi pek e it gazet ma 23. To wach makama bende odiochieng' manyoro bende nwaneno kata mana jo ODM. Opiyo Wandayi gini naloso kata mana e gwenge mag Siaya ka bende wacho ni korome to wuogi. Chal mar wach makama diwach nang'o? William Oduol osetwak kode ndalo 3 koro to William Oduol pod onyonore kar tiende ni Gima kelo ywaruok e kinde kod James Agri Orengo, mano gavana ma Siaya, en weche mag mibadhi mowacho ni otimo cathedral e county ma Siaya, ka oseyo gavana masani James Orengo kuom gwelo moko kuom jotelo mane chilo mag mibadhi omieno e bwo telo mar gavana machon Cornelius Amoth Rasanga. Kata kamano bende oseyo gavana kuom koso miye ite ewi weche mag mibadhi madhi nyime e county no, kaachiel kuom kendo maye jorit mage, maye omenda ma apisi mare osebedo katiyogo, kowacho ni kidhi e apisi mar William Oduol sani kata na pi ok inyal yudo minyalo modho nikech omenda te madhi e apisi no ong'adi, nyaka stima ong'adi, fuel bende ok miye. Mago mag William Oduol. To kendo owacho ni ok obi gwe tawo. Owacho ni po ni ogwe tawo to bro yawo rangach mar weche mag mibadhi nyuolore kendo medore e county ma Siaya, ka owacho ni ne oyiergi kod Orengo kendo kopo ni gigwe tawo to nyaka gigwe tawo gi te. Ka onyiso jatend kweth manok e od bura Opiyo Wandayi ni Opiyo Wandayi onge kod ratiro mar nyise mondo ogwe tawo nikech Opiyo Wandayi bende ne olape ndong' ne kom gavana ma Siaya kane pok olos kode mondo owene Orengo. Ka owacho seche moko Opiyo Wandayi otiyo kod ywaruok manie kinde kod Orengo mar chwalo agenda mage mag siasa. Kendo oramo ni en gima okedo ni en rito mwandu mag jodak ma Siaya kod kedo kod mibadhi. Kata kamano owacho ni oikore mar goyo mbaka kod James Agri Orengo po ni Orengo ywayo ne tol, obiro ringo ng'wech mondo gibed piny mar kelo kwe e county ma Siaya. Erokamano ahinya. Walter Nyambaga. Sharon, ing'e ni nyaka wapenjre ni sama Opiyo Wandayi wuoyo, owuoyo kaka ng'a? Lemo mane ma entiere godo e duond bura ODM. mar ODM. Kizungu luongo ni political affairs. Manyiso niya, en kod ratiro mar ng'iyo kit kaka josiasa mantiere e duond burano endo tayo chenro mage. Kendo ma bende miye mar golo duonde, ok kata mana ni ma Siaya kende, kata mamoko. Penjo maduong' mowinjo bed ni japiny penjore niya, to kopogore kod weche mane assembly ma Siaya olero tok timo nonro margi. To kendo bende tok rango ni to bende gik ma Oduol wachogi ni kod mbi, be gin kod pek. Nonro ni endi owinjo bed ni koro ikete e tim, to ka de ber, to ji ariyo mayware gi endi do ogwelgi kanyakla mondo gibed kod twak mondo olos. Iwacho ni onge gimoro amora ma ok nyal nyalore tok ka ji oloso. To machielo kendo, Oduol do timo gima nyasi, kopo ni oneno ka adieri channel moseluwo ok kel konyruok. Nitiere yore minyal los godo weche machalo kaka mag rango mibadhi gi. Namba achiel, idonjo ng'wech tidhi kuom duol makedo kod weche mag mibadhi pacho ka. Inyalo chako chwalo neno magi ne apisi mag machalo kaka mar DCI, EACC, to kata kopogore gi mano, en owuon owinjo bed ni koro neno mage giendi kopogore gi od bura ma Siaya mosewacho ni girango to gineno pek moro amora, ok ogo atho. Inyalo paro ka nyocha jatend piny masani William Ruto ne loso kod ute mag fwambo, to noluwo ni e kinde mane en jalup jatend piny, kata mana geche nyamburko mage en owuon ema notimre nade, ogoye mauta. Kata mana chai moro matis ne milimili onge, en manotimre nade, odhi onyiewo. Iwinjo ka japiny wacho ni sani bech milimili odhi malo, bech sukari odhi malo, koro ibi nyalo ng'iyo simiti kata inyiewo sukari. Koro en bende, onyalo ng'iyo yore moko mag loso ywaruok mantiere e kinde, nikech kopo nothiche oko, consequence gi dho liech. Po nono othichi oko, moter e doho, ma doho go wiye ni jogi noluwo chenro makare mar thichi oko, to lek mari e siasa onimo. Bende wang'e ni nitiere achiel kuom MCAs e kaunti ma Siaya ma bende koro nochiwo kata mana nodonjo ne bura ma kamano mar mondo mi thiche oko, bura ma bende ibiro bed ka iwinjo chieng' tarik 29 e County Assembly ma Siaya. Kopogore gi mano, wadhi ane mapiyo piyo e it gazet machielo, mano gazet mar Daily Nation. Thor weche mopogore opogore ochiw kanyo. Okwanwa mulo mar Jubilee no kaluwore ni wasemule. Walos anena kaluwore kod mano kuma na jatend piny Kenya, mano William Ruto nowalo kanyo Mary Chebukati. kaka jakom mano mar duol mar CRA odiochieng' manyoro. Koro pod orito puoth mano kowuok e od bura ma pacho kaendi. Odiochieng' manyoro bende naneno ka wach ma kama notimo newa e mbui mopogore opogore pacho ka. Wang'i ane thor weche ma bende omi pek e Daily Nation. Nitiere wach moro kanyo ka bende koro jopiny napenjore ni nang'o omiyo ni Mary Chebukati ema noyier. To bende an bende anyalo mana penjou ni kwani ng'at ka nitiere gi lony dong bende ber mana kimiye kom ma kama. Chris aneno kigila. Ing'e ni ma en Kenya. Kata kamano ok en paro maliw ni ka atudra kod jatelo mong'e kata kopo ni an jaod jatelo mong'e e pacho kae kata nyathine to ok onego bed ni imiya tich mano ok en gima ber onego bed ni kachwalo otese maga mag somo to yudo ni lony mara oromo ratil ti imiya lemo koro an kod geno ni jatend piny William Ruto ne oneno kuom jogo mane ochwalo dwaro margi Mary Chebukati kata odoko ni en jaod jakom IEBC machon Wafula Chebukati kopo ne oromo kopo ne en kod lony moromo to ok apar ni en gima ber mondo jo Kenya go koko ne omiye lemo ma kamae. Shida en ni kopo ne omiye lemo ni nikech tudruok mare kata bedo jalup bedo jaod Chebukati ok apar ni jatend piny William Ruto ne omiye lemo ni nikech en jaod Chebukati aparo ni ne omiye lemo ni nikech ne en kod lony moromo to ma ang'e ni Nyambaga be dhigo Apogore paro gi Chris. dhigo kakae ang'e ni jo Azimio bro owe ndere wach ni seche moko jatend piny William Ruto oduoko lwete nikech Wafula Chebukati nosebedo kopako ni en thuon kuom ne yango loch mare e yiero mokalo. Mano ok wanyal yango. Gima nyaka wapenjre to chi Chebukati ni en kod lony moromo. To kopo ne en kod lony moromo to wawere kod ndere. Mano e penjo maduong' nikech pod warito jood bura ma pacho kae ni mar mondo mi opuodhe. Ka gipuodhe nyiso ni ne nitiere gi lony Weche adek moromo. Sharon. Namba Wach anena achiel, mapiyo. Namba achiel, Mary Wanyonyi en ja-Kenya kaka ja-Kenya moro amora kendo en gi ratiro mar yudo lemo moro amora e piny owacho. To gi sani to ok inyal wuondo japiny kata ok inyal kono ja-Kenya mong'eyo tudruok mantiere e kind sirikal masani to kod mane en jakom IEBC mokalo. Kopogore gi mano, nitiere Kiswahili moro mok abere kabisa lakini ma to koro abere kendo ang' nuyie koda. Aya. Ni tenda wema nenda zako. Modong' ni baraka zitakufuata. Iwinjo wachno endo. To ewi mano, pile pile iwacho niya, ni kopo ni ineno ka olemo moro nitie maber mapichni, to joma kadho e bath yo osebedo ka baye gi kidi. Jo Kenya wengegi pod neno kendo moko ma seche moko lendo manotim gi jakom IEBC machon pod gino guso nyaka kawuono ok nyal lero negi niya ni Mary Wanyonyi gie sechegi oyudo lemo ni kaka ja Kenya moro amora. Gin gima gineno, gin gineno tudruok kaachiel kod pak gi puoch mar thuon mineno mane jatend piny pako godo Chebukati kaka thuon cha. Ema nene wang'gi. Adieri ma kar kende. Kendo wabedo uru jaadieri sama wawacho gik machalo kod magi endi. Koro kikono Nikech ing'eyo japiny paro nitiere kata mopogore igolo opogore. paro ni Ere endi kaka niwacho chi niya, Chebukati ni Azimio donjo? nene. Kiwacho ni kaka Azimio nene, ok Azimio kende. Jo Kenya neno tudruok mosebedo ipaka ga ni an wuod Koweru manwar wuoyi mathiring'inyi. Kasto idwa kawo lemo moro matis timiyo Gregorio Carvago Castellano. To kaka Castellano ni kod lony nyaka wapenje Lony seche midhi gi timone ng'eruok ni kidhi goye kanye. kogno. Donge nyaka gigi wakete Ka jood ratile, bura dhi donge? goye kogno, Sharon, wadhi puoth ng'eyo ka en mare- kod lony kose onge kod lony. Puoth mare It is idhi tim kod premature od mondo bura. wawach ni omiye lemo nikech en jaod Chebukati. Koro wawene Waonge od bura. waonge kod ranyisi. Aya, dong koro wawene od bura Wawene nikech od wang'e ni bura kapo mondo nono ni ok puodhe, puodhe kata ok puodhe tanyalo koni kawuono kendo asingo ni omenda Idhi puodhe. od wuora ok nyal lwar e piny. Idhi puodhe. Idhi Dong jood puodhe. bura Nikech- mawuok namna e kweth mar Kenya Kwanza bende ng'eny kipimo gi mag Azimio. Ok apar Kenya Kwanza dhi puodhe nikech en jaod Chebukati. Tax. Wakwayo wakwayo jood bura mondo opuodhe nikech en kod lony. To kopo ni onge kod lony nikech en Chebukati, owite oko omi ja Kenya machielo man kod lony. Nikech aparo ni mago gin okenge ming'e ng'iyo lony mare koro pod warito od bura ka bende ang'e ni ka ok puodhe to koro Mary Chebukati biro bedo ka kawo kar laktar Jane Kiringai ma bende osebedo ka tayo duol mano mar CRA kuom thuolo mar higni 6. Adwa ni watieki gi romo manyoro ma bende jatend piny Kenya nobago e kar jot mar State House, romo ma bende noyuoro jotelo, jodito, jood bura mawuok e kweth mar Kenya Kwanza. Koro jatend piny odiochieng' manyoro nokawo okang' mar mondo mi puonj jood bura mag Kenya Kwanza ka gibiro e media, gibiro e od fwambo kaka ma, giwacho wach man gi adiera ahinya ahinya kaluwore kod wach mar finance bill mano mar higa mar 2023. Koro inyisogi kanyo mar mondo gi mi gipuodh wach ma kama e od bura, wach mano mar juogo jopiny kwan 3% mano mar udi ma nengogi ni sani ma nengogi yot. Awinjo Chris Omondi Nyambaga, ang'e ni dhogi mele mele gi wach ma kama. Ing'e ni Kenya Kwanza en e duond bura man kod jood bura mathoth e od bura mar 13. To kendo en e duond bura manie telo. Koro nyaka kaluwore gi apisi mar jondik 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 kaluwore kod kaluwore kod pend chik kendo kaluwore kod duoko mag yiero mokalo, wang'eyo ni Kenya Kwanza ema duond bura manie telo. Koro nyaka giket odgi e yo makare motelo ne yawo od bura, nikech od bura nie yweyo machuok. To odhi duogo e chak dwe manyien. Koro mano en paro maliw mar jatend piny mar luongo jo od bura mage opang kweth mare mar neno ni agenda mage kochopo e nyim od bura to gin kod namba kod paro maliw mar siro ma weche ma idhi pedhe e od bura. Wach maduong' en paro mar omenda mar 2023 kata finance bill mar 2023. Wang'eyo ni wach ni en wach ma kata moko kuom jood bura mag Kenya Kwanza ok morgo nikech kore gatache onge ng'ama ong'eyo. Koro ma ne omiyo jatend piny mar oti kod thuolo mare mar temo kata kwayo jood bura mage mag Kenya Kwanza mok sir lwedo finance bill ni mondo gisir lwedo nikech owacho negi ni ma en agenda mar sirikal mara to ma oluwore kod singo mar bottom up economic model to ma en achiel kuom chenro mane asingo ne jopiny e kinde campaigns. Koro nyaka usir lwedo ka un jood bura maga, nyaka usir lwedo agenda maga. Ma en nikech jatend piny bende ng'ama riek ne oseneno ni thoth jood bura ok mor kod chenro mar juogo jotich 3% midhi gero ma udi. Nikech penjo mokwongo en ni ang'o miyo omiyo jo ochuno jopiny kod udi. Nitiere jomoko ma bende osegero udi mag kaka Luo, jomoko bende osekawo mortgage mar nyiewo udi margi ma gihero. Ang'o miyo ichuno gi mae? Magi penjo mane jatend piny dwaro ni mondo jood bura openje kendo omigi duoko. Ma ka gichopo e nyim od bura to onge penjo moro amora ma idhi penjogi madhi tamogi duoko. Ok gidhi na sire nikech gin kod numbers, to gidhi sire nikech bende gi elewa bill ma kama. Ma emomiyo oterogi mondo opuonjgi ma kochopo e nyim od bura onge penjo ma dhi tamogi duoko. Walter, awinji pachi kotenore kod okang' ma kamano nikech odiochieng' manyoro bende nwaneno ka jagoro maduong' mane bwo migawo mar udi Charles Singa bende nokawo pati kata mana okang' mano mar puonjo jood bura kaluwore kod wach mano mar osuru ma bende idwa juogi. Sharon, an gi japuonj moro koweru manopuonja chon iluongo ni Otieno Joel. Otieno Joel kuom ranyisi koro en ng'at mo odongo e gweng' kocha chonde mopuonje e gweng' kocha chonde, kasto kokal chik niendi to koro obiro golo 3% mar omenda ma oyudo kaka osara mondo mi gerne ot Ngara kaendi. Biro bedo matek mondo mi odar e gweng' kocha chonde, nobiro dak buore Nairobi. Koro mi mondo mi ikaw thuolo mondo ilerne gini mondo ong'e, biro kawo thuolo moro malach. To gima mit e kinde ma ombulu gine paro mar chik maket kod mani bi pedhi e od bura mondo okal. Kweth mag Azimio ni kod paro moro mar ni onge ombulu mibigo e kind jo od bura e yor apanda kata e yo manyasani ma kizungu luongo ni electronic voting. Kopo ni ma gi dhiro modhi motimore e od bura, to dhi bedo matek kata mana jo od bura e kinde ma koro ka speaker wacho ni koro wakwan jok masiro ombulu mar paro niendi, tidhi kacha tiwacho ni an Chris Owino, jaod bura Malego, kuom ranyisi asiro paro no endo. Wachiwo mana ranyisi. Koro kamano tiwacho niya, an Walter Nyambaga, jaod bura ma Nyatike, pok agolo dege, asiro wachno endo. Mopogore gi kit kaka seche moko gitimo goyo ombulu, ma in idiyo mana masin mantiere e komi kaendi, to kwano wuokie kachane. Koro ma biro nyenyore e lela ni jaod bura ma kama kama kama, jaod bura ma kama kama osiro ombulu mar osiro paro mar keto e chik weche mag juogo osuru kata medo juogo osuru e kinde ma japiny owuon to neno ni uchumi odiye. Ma kod bunyenye lela niya, gin jomage mabro siro paro niendi to gin jomage madhi kwedo. To gima ng'eyo ni kipenjo japiny sani to dwaro jood bura madhi kwedo paro no endo. Koro ma nyalo keto moko kuom jood buchgi e akirikiki kata nyalo bedo e andaki. Koro ok ong'e ni ochikre olwarie mach koso Erokamano olwarie- ahinya Walter. Adwa ni watiek Pan. nonro ma kama. Sharon, kapok Adwa ni itieko, watiek nonro ma Gima kama. Nyambaga wachono, Nyambaga nyaka ing'e ni jatend od bura kata speaker ni kweth mar Kenya Kwanza en kod teko kaluwore kod standing orders mar yie mata mar golo chung' ni to kura igoyo e yor apanda kose because oseka neno chien kucha ka, ka speaker tamre wacho ni waluwo yo ma kamae. Kenya Kwanza kane gibet ne gitimo strategic meeting, ne ging'eyo jogi gin jok ma ging'iyo malo, ging'eyo ni jopiny ok dwa paro ma kamae. To kata jood bura ma Kenya Kata Kwanza mana moko pach jopiny Sharon, okawo bende sa ok wan to kata rumo mana de to yiena gadier. mondo Yes. We apar wawinj ne ane Chris Chris wach kaka lero niendi. mana matin. Kata mana moko kuom jood bura ma Kenya Kwanza bende ok sir lwedo paro ma kamae. Emomiyo jatend piny oluongogi mar serogi, mar hombogi. Ok ni jatend piny okia, ong'eyo ni paro ni jopiny ok dwa, moko kuom jood bura ma Kenya Kwanza bende ok dwa. Erokamano Koro ahinya. gidhi tiyo Buonjore kod yore 30 te Nyambaga. Yes. mar puodho yor E wi wach Chris no, ma ok e luong mokwongo mondo mi jood bura ma Kenya Kwanza gi leg wigi mondo gigo ombulu koluwo lain achiel. Iluongo ni whipping. Koro e kinde moro be noseluong gi kaendi mane yiero jood bura ma Giala. Kendo okon-gi ni dhiuru mondo ugo ombulu e yo machalo kamaendi. Ne gichopo e od bura, kik ibed gi bwok ni pogruok ne nitiere kendo kata mana kit jok manokon ni mondo gilut negi ombulu ne ok giluto negi, ne giyiero moko kuom jok manotime nade nonyong'o gi gi mise maggi ma ne odhi ataro mar dwaro mar jatend piny kata ataro mar kit kaka jok, kweth mar Kenya Kwanza mane obedo kod winjruok kata romo makende ma gibedo gi winjruok ni mae kaka idhi lut ombulu. Koro kata mana kit kaka nyawadwa Chris osewacho ni speaker ni kod teko mar golo chung' mare ma mana adieri, to ok onyal bedo kod teko mar piro jo od bura kata thung'o gi kit kaka winjo bed ni luto ombulu kopo ni gin kod winjruok kendo kwan osirogi, tibiro neno ka kit paro ma gintiere godo nyalo dhi ka gikete. Erokamano ahinya. Adwa ni Nitiere- watiek nonro mar gazet. To nonro mar gazet adwa ni mondo watieki gi weche mogik nikech aneno ka thuolo to koro osemayo wang'wa. Bende adwaro ni kutieko nonro mar gazet kata mana gi wach mogik. Bende umula ne wach mar Chief Registrar mano mar Judiciary Anne Amadi ma bende gi sani aneno ka luoko nyinge ka. Owacho ni bing'e ni sani iseye gi omenda moro ka gi kambi moro mar mula. Omenda maromo siling milion 102 ma bende kambi ma kama wacho ni ne ochiw ne kambi mare mong'ere kaka Amadi and Associates, mano law firm kata mano firm mare mano mar Okinde. Amadi wacho ni en nosedhi kata mana nogwe tao mana odonjo kaka chief registrar ma pacho kaendi, en mana ni kambi ma kamano nowene wuode gi partners ariyo. Sani koro odwaro mar mondo mi agulu mage mag bengi oyawne mar mondo mi oti godo. Nyambaga, achak kodi gi wachni mogik e bwo dakika achiel. Sa osemayowa wang'wa. Erokamano. Koro nyiri 30 ang' niyiena mondo Aya, amulgo mar Amadi no. Asechako kwayo. Anne Amadi nigi ratiro kaka ja Kenya kata bed ni en ga apisi mar piny apisi mar sirikal mondo en bende oyud gimiluongo ni fair trial. Kata bed ni nosegwe tao e kambino kendo noseyudo kotayo tije mag piny owacho e bad migawo mar doho pacho kaendi. Kata bed mana ni wuode moseyudo katayo kambino to ka chilo moro omiene to winjo bed noketo jo Kenya e ler. Aneno ka notame ni ok onyal yudo fuong'ruok mar tiyo mar gonyo thuolo bad bengi mage mondo otigo omenda niendi. Ma en mana chenro kata lai miluwo e kinde mitimo nonro. Ka koro atieko to yiena mondo arangni machienglo moro nitiere kende e yo machuok. Machienglo ni endi nitiere kaka ogede kaendi. To en gi od bura. Od bura ni nitiere kaka rombe moko chiedhe e od bura kaendi. Kasto nitie ng'at achiel ma bende orwako law matong' gweno to ite ne oyarre kama ni, kasto en gi um modhuny kama wang'e bende onyiedhore oko chal ka gima owang'o iye. To owacho niya ni adwa ni mondo usir paro mar chik ni endi kaendi, kendo osiemogi to aneno ka rombegi bende chal ka gima obuok ni gineno gi wang' moro mar atiglo ka dhiang' moloko jok kaendi. Director okete machinglo no nyakwar Muge Jwang'o ne. Mondo Kwatieko. obaya baya wang'e. Koro Chal ka gima ondike ni finance bill tiende ni en paro mar chik ma kopo noketi to chich moko nitiere. Koro ineno ka rombe gi wacho ni to ratego ni osegolo chik kae ni mondo wasir gini endi to iwinjo ka pachgi owuon kaachiel kod rieko margi gin be koro gimemore amema gichalo mana tula moro mobuogi. Koro Dibed ni mae kaluwore gi romo mana dhi nyime ma odiochieng' manyoro e kar jot mar jatend gima piny. duong' ma japiny nyaka ng'e ni machienglo ni lose weche mag kalo paro maro mar chik to gini timore e od bura. Koro rombegi to ok ang'e ni ne gichamo lum mane gine e od bura Aya, kaendi. Walter erokamano ahinya. Dakika ni orumo Chris. Ng'en Walter chal kama oor mondo otem tudo rombego kod jo Kenya Kwanza. To Dong' waneno rangi. Girwako rangi moro to ok owacho ni rangi gin. ma tong' gweno ok en na mar Kenya Kwanza kende. Nitie gik Duond mang'eny bura mag- mane kendo matiyo Chris, duond bura mane matiyo gi rangi maratong'. Wan wang'e ni jogo ok gin rombe. Koro gima Mama gima chienglo. nyalo wacho ne jopiny en ni jatend piny ne oyier kendo ne owacho ni odhi konyo jogo ma yutogi ni piny. En geno mar jatend piny William Ruto olok pache kendo ogolok chung' mare ewi paro mar chik mar geno juogo jopiny atamalo 3 mar gero udi. Jopiny ni kod dwaro mopogore opogore. Openj onego bed ni gini imiyo jopiny ema yiero. Idwa gero ot kose idwaro tich. Nitie jopiny maonge tich, nitie jopiny maonge kata chiemo e ot. To king'ado atamalo margi 3 matin, osara ma idongo matin ni gero ot ok en paro maber. Kendo wakwayo jatend piny kod kweth mar Kenya Kwanza kik giti kod namba margi mang'eny e od bura mar kadho chike madhi hinyo jopiny mane gisingo ni gidhi konyo kinde To iparo ni campaigns. gibo kadhe koso ok gibi kadhe Chris? Isebedo kiluwo weche ma kamagi. An ang'eyo ni Kenya Kwanza kagi kaluwore kod romo mane otim odiochieng' manyoro kod namba margi e od bura gidhi kadho chikni to akwayo poni okadhe e od bura nikech Kenya Kwanza ni kod numbers mang'eny japiny nyalo dhi e od e doho mar kwedo nikech gini ok en gima dhi konyo jopiny. An kadwaro ot ang'eyo seche madwaro ot ok chuna kod ot. Jatend piny William Ruto onego bed ni somo mood mar jopiny. Ne owuondre ne owacho ni en ja hustler. Hustlers ok dwa bill ni, owe chuno jopiny kod bill ni. En Erokamano jatelo ma ahinya. wiye riek, olok pache kik ochun jopiny kod gima jopiny ok dwa. En jatelo ma wiye riek ang'eyo. Erokamano ahinya. Ang'e nang'ado u en mana ni koro sa emorumo. Donge chieng' moro nachak agwelu kendo nikech aneno ka umoro jopiny ka, jopiny ma bende neno chenro ma kama. En mana ni ote ok anyal somo. Erokamano ahinya Chris Owino, Walter Nyambaga kuom biro e nonro mar gazet. Nyakwar Mgejwa mage jofwambo magwa e Ramogi TV ka ma jakeloni weche mago mag siasa. Emomiyo ni weche mag siasa mit e dhoggi, ok gidwa mar mondo mi gitiek wach ma kama. Kok kamano, gikanyo makelowa e giko mar nonro mar gazet. Weche mathoth timore ka. Kata naneno weche motenore kod somo kama bende koro jotend sikunde e counties mopogore opogore e pacho kaendi. Koro nitiere gi achiedh nade ka bende giwacho ni nengo mago mag cham ma ginyiewo ni malo kanyakla kod jonyuol bende ok chul school fees e yo makare. Koro okang' ma kamano osebedo ka kelo negi midhiero mar nyiewo chiemo ma jopuonjre duto te nyalo chamo. Kok kamano, ka niyudo thuolo wan inyiew gazet momore kind The Standard gi Daily Nation. Gi sani aneno kanyo ken dakika 18 tok saa 1. Yiena mar mondo mi akaw yo matin. Kaduogo, aduogo gi twak e chenro mar Rupiny. Okinyi ma kawuono wadwaro twak kotenore kod muoch mar tuo mar nyaldiema. Ahinya ahinya ma bende timore e gwenge magwa mopogore opogore. Kaunti ma Kaluo sani, nyaldiema ma kama nitiere e kaunti ma Homa Bay. Ji maromo 73 oseyud kod buche ma kama. Nyathi moro ma jahigni 7 nyadendi ma nyako bende notho odiochieng' manyoro kaluwore koda tuo ma kama. Kik idhi mabor. Nyakwa Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gima imiyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor, dhano kech nego. Alo, ber ahinya, udhi nade? Wadhi maber Musa, penjari penjo mi godo no mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, janding' opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Kik bayi. Chemi chemi za uongo, stori za jaba ndo tingize ubongo. Ukifika kwa hiyo show ya Thunda Mor, Ni raha peke yake. Rizi nitie mar puonjou, mar nyisou gima onego uwinji through thum. Kamano. Saturday ka Saturday kosechopo to en ga sherehe kende, sherehe, party time. Mount Music, Mount Style. Yeah. Mora marach. Luonga ni Kolo Kolo Instrumental. Luonga luonga ni Lynn Ramogi Nyanyakach. Thum dag mor. Ngeso ka ngeso, saa 4 otieno. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakikogi makare, yud thumbe mihero ma pacho ka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro mihero e wang' jowi mari mar Ramogi. Could have be done with your part of the bargain. I cannot. You bail out now, you get nothing. Follow the story of Yokubu who blackmails his neighbor. No one is too poor to have something to give. What are you talking about? Wait, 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 please. In addition to everything else, he commits a sexual assault against Stella. I know you've been sleeping with my son. He did it. Who did what? He told me he was going to kill me if I told anyone. What are you doing in my house? We are pregnant. How sure are you the baby is even yours? Now Stella is pregnant and a lot more truth is about to come out. There's this secret. Uba wako magini kupatiana story na tu suspense. We have another brother. View Sasa brings you an exclusive series, Dreadful Twist. Mondo mi ikung omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Masema na chake nyakoromoga jwang moto kama pasi iluongo ni moto ebele. Dhano mor kabisa e fan page mar Ramogi TV, dhano ng'eny kae kabisa. Kidonjo thum ma serious ikete ngoma owake. Under the pressure, under the pressure, yeah, under. Kete mana ka kod Papa Vic. Ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo nyaka saa 12. Nyakoro mga dakika en 25 tok saa 1 mar okinyi kamoro amora mintiere arwaki machiegni e chenro mano mar Rupiny. Twak ma bende wadwaro bedo godo nyaka rom kanyo saa 2:30 mar okinyi. Okinyi ma kawuono nyakwar Mgajwang' wadwaro loso kaluwore kod midhiero ma bende osebedo ka kwako gwenge mopogore opogore e pacho kaendi. Midhiero ma bende ikelo kod tuo mar nyaldiema kata kiero cholera gi dho ngere. Kapok anyisi wendo ma bende antiere godo, adwaro mana nyisi ni tuo mar nyaldiema ma kama higani kende waseneno muoch mare e counties mopogore opogore, gwenge ma bende ibiro bedo kineno e wang' jowi mari kanyo. Midhiero mar tuo mar nyaldiema ni nyakwar Mgajwang'a entiere e gwenge mopogore opogore. Ka bende kapok anyisi gwenge mentiere, ineno kanyo ranyisi mar nyaldiema. Koro kapo nono ni in gi ranyisi ma kama, nego bed ni idhi e od thieth. Ineno kanyo ranyisi mar ich kach, ambululu, del machwakore, fuondi majony, gi riyo mang'eny. Koro po nono ni intiere gi ranyisi ma kamago nyakwar Mgajwang'a, dibed ni intiere kod tuo mar nyaldiema. Kineno midhiero mar nyaldiema bende osekwako gwenge mopogore opogore pacho kaendi. Kuom ranyisi kineno gwenge ma kamago, gwenge mag Homa Bay, Siaya, Kiambu, Nairobi, Isiolo, Kirinyaga, kanyakla kod Machakos. Emomiyo ni ber ka odiochieng' ma kawuono waloso kaluwore kod midhiero ma bende osebedo ka kwako gwenge. Ineno kanyo gwenge magwa ma kaluo, wantiere gi kaunti ma Homa Bay, Siaya, kanyakla kod kaunti mano ma Kisumu bende nwang'e ni tuo mar nyaldiema bende nomuoche kinde thuolo ma okalo. Kokamano nyakwar Mgajwang'a, antiere ka gi wendo ma bende biro bedo ka konyowa mano mar ng'eyo tuo mar nyaldiema malong'o mar mondo mi wabed akicha kaluwore kod alwora marwa. Okinyi ma kawuono antiere gi wendo e kaunti ma Kisumu. E studio marwa e kaunti ma Kisumu, antiere gi wendo ma bende en jatend migawo mano mar thieth e kaunti ma Homa Bay, nyinge Dr. Kevin Osuri. Daktari kiwinja, amosi ni misawa kaunti ma Kisumu ochiew nade? Dr. Osuri, akia ni kinyalo winja malong'o, amosi misawa kaunti ma Kisumu ochiew nade? Nyakwar Mgajwang' nenore ni kaluwore kod weche mag tudruok ok wanyal tudre kode. Bende wang'e ni kilometers bende bor kawuok e kaunti ma Nairobi nyaka kaunti ma Kisumu. Ka on bende notudore kodwa, obiro bedo konyisowa malong'o ni ang'o mosebedo katimore ahinya ahinya e kaunti ma Homa Bay. Ka nyaka sani wang'e ni kaunti ma Homa Bay ahinya ahinya e gwenge goeko mag Sindo. Bende wang'e ni nitiere muoch mano mar nyaldiema ka bende kwan ma kamano osebedo ka medore odiochieng' kodiochieng'. Odiochieng' manyoro kwan ma kamano nochopo 73. Jogo eko ma bende nosepim ma oyud kod tuo mar nyaldiema. Ka bende wach malit ma bende notimore e kaunti ma Homa Bay bende odiochieng' manyoro, nyathi ma jahiga 7, nyathi ma nyako bende notho kaluwore kod tuo mar nyaldiema. Ng'e ni kaunti ma Homa Bay bende osebedo ka oketo okenge mopogore opogore mano mar mono landruok mar midhusi kata mana tuo noero mar nyaldiema. Akia ni daktari bende nyalo winja gi sani. Dr. Kevin Osuri kentiere achiel kachiel e studio marwa e kaunti ma Kisumu. Daktari kiwinja, amosi ni misawa, kaunti ma Kisumu chiew nade? Erokamano ahinya daktari. Okinyi ma kawuono kaluwore kod thor wach ma wantiere godo, wadwaro loso kaluwore kod tuo mar nyaldiema. Waneno counties mopogore opogore ma nyaldiema osemuoche, to chutho chutho e counties magwa mago ma kaluo wantiere gi county ma Homa Bay, county ma Siaya kanyakla kod county ma Kisumu ma bende nwaneno muoch mar tuo mar nyaldiema. Wachak ane gi county ma Homa Bay kaluwore ni in jatend migawo mochung' ne weche mag thieth e county ma Homa Bay. Odiochieng' manyoro nichiwo report kanyo ni ji madirom 73 osegamo mano tuo mar nyaldiema. Nyathi ma jahiga 7 bende notho odiochieng' manyoro. Miwa ler mano mar nyaldiema e kaunti ma Homa Bay nochakre nade? Erokamano Sharon. Wasebedo gi tuo mar nyaldiema Homa Bay mani oseyudore particularly kama iluongo ni Suba South sub county kata constituency. To ne wayudo case mokwongo tarik 12 dwe mar 5 ma iluongo ni ne suspected case manobiro e osiptal gi osiptal mar Sindo Sub County Hospital gi symptoms kata ranyisi mar nyaldiema. Ahinya to kata mana nyaka sani kinyalo kata mana winja daktari, bende wang'eyo ni midhusi kata mana tuo mar nyaldiema osebedo kalandore nikech chieng' wuok tich mar juma ma kama jogo eko ma bende noseyud kod tuo mar nyaldiema ne nitiere e kwan mar 30 gi wiye. Sani nyaka sani kwan ma kamano nochopo 73. En ang'o kaka kaunti ma Homa Bay utimo mar geng'o landruok mar nyaldiema nikech waneno kolandre e yo mapiyo? Kamano nitie okenge mopogore opogore ma wasekawo kaka Homa Bay County. Wa enact gimiluongo ni kata enforce gimiluongo ni Public Health Act number 242 ma wan kaka Homa Bay County number one, watemo geng'o tuono kik landre beyond kama nochakorego. Nochakore kama iluongo ni Wadiang'a Beach, but unfortunately nyaka sani waneno kosekere kendo e gwenge mopogore opogore bende mana e Suba South sub county. Koro wasetemo kabisa ma jogwa mag public health officials kod community health volunteers kata promoters wasetiyogo ma watimo gimiluongo ni contact tracing. Ka wayudo jatuo kata suspected case to wang'iyo kuma noaye, wa treat water kata wathiedho pi manitie kanyo mondo wa make sure ni tuo no ok olandore beyond that. Bende nitie measures ma wasekawo kaka loro kuonde chiemo kata magawa ma manichieme within the sub county. Nitie measures bende kaka wasechungo chiemo e liel, hawking food kata uso chiemo e streets mag Homa Bay County, particularly Suba South sub county. Ae bende osiptal kuom joma kuom hawi marach oyudo tuo mar nyaldiema, wathiedhogi e osiptal kendo waseketo gimiluongo ni cholera treatment unit e Suba South, specifically Sindo sub county hospital. Koro kanyo bende wathiedhogie ma wa make sure ni jok mokelo osiptal ka oyudo tuo mar cholera ok ohinyore kata ok giwito ngimagi. Koro mano bende watimo as a county government mar Homa Bay, kendo watiyo nyaka gi partners wa moko kaka Red Cross, MSF, national government, particularly Afya House kod ji mopogore opogore. Nyaka national government bende watiyogo koluwore gi ngao kata national government enforcement officers. Koro watemo kabisa as a county government mondo wane ni within the shortest time possible tuo mar cholera wa contain Homa Bay County. Erokamano ahinya. To kata mana daktari kinyalo kata mana winjo nyaka gi sani ka bende uwacho ni ukawo okang' mano mar loro magawa, dibed ni magawa nikech naneno magawa ma bende olor, uloro magawa e gwenge mag Sindo kata mana kuchungo kuonde ma bende ji chieme e liel, dibed ni mano ema nokelo landruok kata mana mar nyaldiema e kaunti ma Homa Bay, koso hie hie nyaldiema e kaunti ma Homa Bay nowuok kanye? Tuo mar nyaldiema en tuo ma ilinganisha kata en related gi poor hygiene, yani bedo ni ler ok ni e yo makare. Koro emomiyo ineno kata mana kuom joma oseyud gi tuo ni ng'enyne, king'iyo tich ma gitiyo iyudo ka gin joma iluongo ni fishmongers kata jok ma deal gi rech, pi kidhi kanyo king'iyo pi ma gitiyogo ok ne en pi maler. Koro ler bende e gima ochangia kabisa miyo tuo ni olandore. Emomiyo public health officials kata jogwa mwatiyogo e migawo mar thieth oseketo maino gi duto te ng'iyo ni mondo lwasi mar ler mar kuma ji tiye, kuma ji chieme, kuma ji bete en e yo makare to prevent further spread mar cholera. Kendo bacteria ni en osiep chilo. Koro wa make sure as a county ni environment kata pi mwamodho en pi maler, chiemo mwachamo en chiemo ma bende ler, gi yore duto te ma kata mana kobedo e liel, mass eating gimiluongo ni chiemo e yo moro ma moyaw kiyudo ka en chiemo kamoro achiel lakini ji toke mang'eny, ji chiemo mang'eny, mano bende watemo geng'o. E gima watemo timo kabisa mondo konywa e goruok gi tuo mar cholera. Lakini ng'ato ang'ata manigi symptoms mar cholera bende idwaro ni biro e osiptal e yo mapiyo mondo wamiye kony, wamiye yath, wamiye thieth e yo malong'o mondo ngimane bende obed ni koro ok owito. Laktar Osuri, kata mana kaka apisa mar thieth e kaunti ma Homa Bay, kata mana kapok wachopo e weche mag ranyisi kaka inyalo thiedh tuo mar kolera, ahinya ahinya tuo mar nyaldiema, adwaro ni walos ahinya ahinya kaluwore kod okang' kaka kaunti ma Homa Bay ma bende nukawo mano mar loro magawa mopogore opogore ahinya ahinya e gwenge mag Homa Bay, Homa Bay gwenge mag Sindo. Kaduloro magawa, ken okang' manade ma bende nurango kapok uloro magawa, nikech ang'e ni wege magawa mopogore opogore bende biro kaywak kaluwore kod pek mar ngima ka bende olor kata mana magawa mage. Kapok uloro magawa, akia ni gin magawa mage manuloro to okang' mane manukawo kapok uloro magawa makamagi? Erokamano. Watemo bende ni ka wa enforce chike mopogore opogore mondo kik nyaldiema landre. Ok wadwa interfere gi livelihood, ok wadwa interfere gi ngima mar ji kaka nyocha gi gidak, kane ng'ato jauso e yo moro ma mar duka kaka mar hotel, ok wadwar ni mondo wa interfere kode kabisa, lakini wakwayo jopiny ni mondo giyie ayia in the shortest period possible, nikech tuoni nolandore e yo mapiyo. Inyalo imagine kane wakwongo wayudo suspected case tarik 12 to kawuono tarik 24 to wan gi cases 74 to pod gimedo idho. Koro nyaka waket maino kabisa, kendo nyaka waket gima dho ngere luongo ni a lot of stringent measures mondo wa make sure ni tuoni ok olandore. Of course nitie ji kata 2 kata 3 moko mabiro ng'ur nikech measures ma waketo, lakini en ni mondo wares ngima mar japiny. Koro ok wadwa ni mondo ji odhi mbele gi tijegi, lakini chiemo e hotel kata ka seche moko ina outbreak kaka mae, inyalo bedo ni itedo e yo maler, lakini ng'at achiel kende mobiro kanyo mo oketho hygiene, obed ni ng'ama serve jomobiro chiemo kata ni ng'ama otedo kata mana customer owuon, ng'at achiel nyalo miyo tuono landre kabisa. Emomiyo koro wageng'o bedo ni tuoni nyalo landore. Koro en a little inconvenience to japiny, lakini gibiro mana bear with us nyaka wabed ni wagore gi tuoni ma watieke. Erokamano ahinya. To bende wang'e ni ok en kaunti ma Homa Bay ma bende okawe kata mana chik makama. Kaunti mano ma Uasin Gishu bende nwaneno ka chik makamano okaw, mano ka bende apisas mago mag migawo mag thieth e kaunti mano ma Uasin Gishu bende koro wacho ni chilo kod pi taka man kuonde ma bende iuse chiemo ema bende kelo midhiero mano mar tuo mar nyaldiema ahinya ahinya e kaunti mano ma Uasin Gishu. Wawinjo ane kaka nwalose Omonde, kaka nagiloso odiochieng' manyoro. Hotel hapo mbele ni paradise, lakini chikoni mahali chakula inatoka, you cannot stand. There is a septic tank in there. So maji yote inaenda kwa basement yetu. Unajua maji ikitafuta, ikikosa mahali pa kutoka, si unajua inatafuta njia ya kutoka. So inaingia kwetu, imeaffect our business people. Watu sasa hata wengine wanataka. Unapoziba hapa inatafuta mwelekeo pale mbele. Unapoziba pale pengine inamtafuta pale pengine. Na ina harufu mbaya sana. Vile tuko hapa kwa mali yetu, tulipata hii shida kwa mkojo inatoka huko. Kama anaendelea hivi sasa, sisi tunalipa lessons, tunalipa na KRA, tunalipa na kila kitu, sasa na sisi tunaumia. Nyakwar Mgajwang' mano kaunti ma Uasin Gishu kama bende jo apisas mago mochung' ne thieth bende nogolo siem ahinya ahinya ne magawa mopogore opogore kamoko bende nolor ahinya ahinya mar geng'o landruok mano mar tuo mar nyaldiema. E kaunti ma Kirinyaga bende nwaneno kokang' ma kamano koro timore. Koro nyaldiema ni kik ipar ni okwako mana kaunti ma Homa Bay kata mana gwenge mag Siaya, Kisumu kende, kata mana kama intiere, ne ni igeng'o landruok mano mar tuo mar nyaldiema. Daktari kintiere kaunti ma Kisumu bende nyiswa ere kaka japiny nyalo geng'o landruok mano mar nyaldiema. Mokwongo mondi nyiswa ni nyaldiema ni obiro gi ranyisi machalo nade. Ang'e ni asenyiso gi ranyisi matin, koro kawuok kuomi kaka jalony, ranyisi mag tuo mar nyaldiema gin mage? Erokamano. Nitie ranyisi ma nyiso kabisa ni nyalo bedo gi tuo mar nyaldiema ma iluongo ni cardinal symptoms. Mokwongo iluongo ni diep ma effortless watery diarrhea, kamano kawacho gi dho ngere. Tiende ni en diep ma obiro omoko chun, to bende en ma en gi pi kabisa. Namba 2 en ng'ok. Ae bende iyudo ka ng'ato ool kabisa nikech koro pi osewito pi e dende, especially kokalore kuom diep kod ng'ok. Bende onyalo bedo gi liet e dende, onyalo bedo gi jony, onyalo bedo gi wich bar, onyalo bedo gi olo kabisa. Koro lakini wawacho ni ng'ato ang'ata manigi diep ma ok ochun kod ng'ama nigi ng'ok, mano ng'ama onego ring kabisa kadhi e osiptal mondo wapime mondo bende wamiye kony. Ichak ipenjo kendo tuo mar corona, tuo mar cholera ni, sorry, gik ma wanyalo timo especially mondo wageng' tuo mar cholera. Mokwongo, tuo mar cholera ni ikele gi muonyo bacteria miluongo ni Vibrio cholerae. To koro kimuonye, of course ibiro muonye through yo mar chiemo kata mar pi. Emomiyo wawacho ni ng'ato ang'ata sani nyaka modh pi maler. Pi maler ma is treated. Emomiyo iyudo ka kata mana kuonde kaka Suba South kama wagore gi tuoni, watimo water treatment. Wamiyo gi gimiluongo ni aquatabs mondo wa treat pi ma ji modho. Namba ariyo, nyaka icham chiemo maler. Kata obed mapera, kata obed machunga, kata obed mana chiemo mane. Nyaka obed chiemo maler moluok gi pi maler. Bende ka en gima itedo to obed ni otede e yo makare. Otede e yo makare gi heat kata mana gi liet e yo makare iluongo ni properly cooked food. Koro gimoro amora madhi e dhogi obed ni en gima ler. Mano e kaka inyalo geng'o tuo mar nyaldiema. To samoro ka ng'ato nitiere gi ranyisi ma kamaga, akia ni en okang' mane manego bed ni okawo, nikech bende ang'e ni tuo mar nyaldiema en tuo manyalo tero ng'ato gi ng'wech. Akia ni okang' manade ma in kaka jalony inyalo nyiso ng'at mantiere gi ranyisi ma kamagi okaw, nikech ang'e ni moko kuom oganda bende bor kata mana gi ute mag thieth. Ing'e ni ng'at ma ng'ok en ng'at ma ok nyal cham, ok nyal kata mana muonyo yath, nikech kimuonyo yath to pod ibiro ng'oge. Ng'at ma bende diewo e yo ma kaka ng'ama nigi nyaldiema en ng'at ma o lose a lot of water e dende. Koro emomiyo nyaka oring mapiyo piyo mochop e osiptal, nikech koro en ng'ama wadhi thiedho e yo mar miye yath kod mar mede pi e ler. Omiyo mano ok nyal time e ot. Ok inyal time ni iwacho ni idhi nyiew yath moro e chemist mondo imuony. Koro wawacho ni ka in gi ranyisi ma wasewachogi, ring mapiyo kaka nyalore mondo ichop e osiptal. Fortunately, e thurwa kae sani ng'ato ka ng'ato nyalo chopo e osiptal e yo mapiyo. Koro ber kiringo tichopo e osiptal, ichakie thieth immediately, to bende itimoni test mondo wa confirm ka in gi tuo mar cholera koso. Erokamano ahinya daktari. Bende nyakwar Mgejwang' aparo ni mana ni antiere ka gi Dr. Mano Kevin Osuri ma bende en apisa mar thieth e kaunti ma Homa Bay. Koro ayawoni pap e kinde thuolo mar dakika modong' kapok oromo saa 2:30. Ayawoni pap mar oronwa ote. Ote moro amora ma intiere godo kapo nono ni idwaro ng'eyo tuo mar nyaldiema ni e yo makare. Ote mintiere godo ioronwa e namba magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0. Mbui mar Facebook iyudo Ramogi TV, bende mbui mar YouTube inyalo luwo chenro ma kama achiel kachiel kanyakla kod mbui marwa mano mar Citizen Digital. Aneno ote ma bende osebedo ka donjo, abiro bedo kasomoge kwa dhi nyime. To daktari ma bende wantiere godo e studio marwa e kaunti ma Kisumu biro bedo ka duoke, nikech chenro ka chenro kwa nitiere godo ka Ramogi TV en chenro makelo ni puonjruok mar mondo mi iyud ber kaka oganda. Kokamano bende kotenre kata mana gi thieth mano mar tuo mar nyaldiema. Bende dibed ni nikech kata mana kana timo nonro bende naneno ni samoro bende nyaldiema landore mapiyo kokalo kata mana e diere mag koth. Akia ni tudruok mane manyalo bede e kinde koth gi nyaldiema. Bende nitiere tudruok, daktari? Tudruok pod en mana wach mana wuoye mar ler, nikech iyudo ka sama koth ochwe ng'enyne nitie gima iluongo ni sewage. Sewage iyudo kata mana ka pipes mag sewage omuoch, kata mana ka pi koro maler oriwore gi pi ma mochido. Floods bende kelo tuoni, nikech generally en tuo ma oluwo kama chilo dhiye. Koro ndalo koth kamae iyudo ka bomba kata mana iluongo nang'o septic tanks opong', omuoch, pi seche moko dhi mofula okalo kamoro, okalo gi choo moro, Kata okikore gi kuma ji bende tiye. Iyudo ka jomoko bende gin sama giluoko chiemo, obed noluoko alot, obed noluoko rech, en koro yudo pi mokudore machiegni. Obed ni koth ochwe, koro nitie kamoro ma pi okudore, koro mano ema seche moko ginyalo tiyogo e luoko chiemo kata mana e modho. Koro mae ema kelo landruok mar tuoni, especially ndalo mar koth, nikech tabia marwa kaka joma tiyo gi pigegi ok wa zingatia usafi. Nikech ang'e ni kuonde mamoko ma bende kata mana tuo mar nyaldiema bende nyalo landore gin sikunde, nikech sikunde bende ineno kata mana ka samoro nitiere chope ma bende nyithindo tiyo godo, to sikunde bende king'iyo maler samoro kok ochiw puonj ne nyithindo moko nyalo dhi to ok log lwetgi. Akia ni puonj ma kamagi samoro kata mana puonjo oganda kaunti ma Homa Bay, akia ni bende okawo okang' mar puonjo oganda kaluwore ni bende gi sani waneno ka cases mathoth wuok e kaunti ma Homa Bay, bende puonjo kata mana jopiny okenge ma kamagi duto. Jopiny ipuonjo kabisa, Sharon. Kata mana sani mawuoyo kodi ni officers wa mantie e ground puonjo ji, kendo gitimo mass teaching ma wacho ni mass sensitization. Iyudo ka kama ji nitie, kanisa, chiefs baraza, kumoro amora ma ji ochokore, officers wadhiye kendo medo puonjo japiny kaka giritre, kaka ging'e ni tuoni ok omedo landore. Mar ariyo, nitie gimiluongo ni contact tracing. Contact tracing ni en ni ka jatuo moro amora mobiro e osiptal manigi ranyisi mar nyaldiema, waluwe kuma noaye, wang'iyo ni nomodho pi mane kanye kata nochiemo kanye, to ng'ato ang'ata madibed ni nyo obedo go e yo machiegni, kata ni ne gimodho pi achiel, kata ni ne gitiyo kamoro achiel, ng'ani bende wa follow up. In fact, anyalo wacho ni in Homa Bay, contact tracing mar jotuo duto te mosebedo gi nyaldiema ni wa trace gi 100%, ma wa make sure ni kama ng'ani nomodhe kata kama ng'ani nochieme, ng'ata ang'ata manodhi kanyo iluwe, kendo wang'iyo ni obe en gi ranyisi koso. To ka en gi ranyisi to wakele e osiptal, koonge gi ranyisi to wapuonje ni kineno gima kama to bi e osiptal, kata in bende koro ritri e yo ma kamae kamae, modh pi maler, cham chiemo bende maler. Bende kata ne anyuola, nikech bende wang'e ni buche mopogore opogore mago mag nyaldiema bende ji nitie mawuok e familia. Samoro kuom ranyisi e familia ng'at achiel nitiere kod tuo mar nyaldiema, dibed ni koro jomoko mane familia ni gin duto te gidhi e pim, to pim ma kamagi itimo kanye, titimo gi gi pesa adi? Magi penjo ma bende aneno kosebedo ka donjo kae. Erokamano. Pim ma kamae itimo e osiptal. Watimo gima iluongo ni sample collection. To ok en gima ikawo akawa e osiptal moro amora. Nitie yo ma specialized way mikawego titere, idhi timnego gima iluongo ni culture. Culture media en gima ipime e laboratory manyasani. Koro ng'ama nigi symptoms kata ng'ama oneno anena ka o suspect ni dobed gi tuo mar cholera, wuoth idhi e osiptal to e laboratory inyalo kaw samples magi tidhi pimi. But adwa ni mondo bende assure jothurwa ni wan kaka jomigawo mar thieth, in fact not just Homa Bay, watiyo nyaka gi migawo moko manie alwora ka. Watiyo gi jo Migori, jo Siaya, jo Kisumu. Kaka iwachono, tuono sani olandore e counties mang'eny. Koro watemo kabisa mondo wa collaborate, wa keto tekowa duto kabisa e gimiluongo ni disease surveillance, kata ni wapimo ni to dibedie suspected case moro amora kamoro, kendo wang'iyo ni case no watimo test e yo mapiyo mondo wa confirm ni en a suspected case koso confirmed case. Lakini bende nitie tuoche moko ma dho ngere dendo ni diarrheal diseases mok ok ochuno ni koro ni kidiewo to mano en mana nyaldiema. Ooyo, nyaka wa confirm e yo mar pim ni bende en tuo mar cholera koso, nikech seche moko bende ichamo achama chiemo marach, koro ing'ok tidiewo, ok en ok onyiso ni ochuno ni nyaka obed ni en cholera. Lakini watemo jiwo jowa ni mondo giluw yore mag chik ma koro waseketo, kendo gi make sure ni chiemo ma gichamo kod I emphasize kabisa e wach mar pi. mimodho kod chiemo michamo ni nyaka bed gik maler. Apa ni daktari, wach miwacho ma kamano en wach moro malong'o, nikech kata mana okinyi ma kawuono ang'e ni samoro ng'ato ka diewo, ng'ato ka ng'ok, samoro entiere gi wich bar, del maliet, oneno ni entiere gi tuo mar nyaldiema. Kedi pogruok mane ma nyaldiema nitiere godo gi food poisoning? Nikech food poisoning be nitiere kod ranyisi maket kod mago. Ing'e ni mano koro wabro donje matut, lakini ok adwa chopo kanyo. Food poisoning ok, en, onge ideally tuo miluongo ni food poisoning medical language. Food poisoning nyalo kata mana cholera no en food kiyude e yo mar chiemo nyalo bedo food poisoning. Lakini nitie tuoche mang'eny mopogore minyalo yudo kichamo chiemo mok ber. Of course kichamo kata mana chiemo ma mowichore kata chiemo motop inyalo yudo ka iori kata ki ing'ok, but mano ok onyiso ni en cholera. Lakini yo mar confirming cholera kata mar ng'eyo ni en gi tuo mar cholera en mana kokalo laboratory testing. Koro chuno ni nyaka wakaw samples ma wapim eka wanyalo ng'eyo ni kuom adiera in gi tuo mar cholera. Lakini mana kaka wacho chien kanyo, adwa ni mondo ajiw jowa mondo panic bende kik donjie. Ya, ng'ato koro nyalo neno ka nyawadgi ng'ok to en osemana wacho ni in gi tuo mar nyaldiema. Ok wadwa ni gimoro manotimore e ndalo mar corona cha timre, ni panic bedo among the community. Wan gi capacity mar thiedho tuoni the moment michopo e osiptal. Emomiyo wamedo jiwo ji ni ka ineno any ranyisi moro amora ma wasewachogo chien kanyo, to mondo iring mapiyo piyo mondo ichop e osiptal. En mana ni daktari bende ninyisa ni kata mana kitimo kata mana tests ma kamagi, nikech bende japiny gombo winjo ni tests kata mana rapim ma kamagi giduogo bang' thuolo maromo nade, seche adi manyalo kawo? Luwore gi sample collection, nikech king'iyo kaka case ma koro wawuoye mar Homa Bay ni, ne wayudo case mokwongo tarik 12, to the first results manobiro nobiro 5 days later, nikech nyaka ne sample ni kawe from Sindo bobed transported to Homa Bay eko bed cultured. Cultured tiende ni ikawo sample mar cholera tipidhe, igrow e koro kawacho dho mar dakteche obedo obedo grown, eka wanyalo confirm ni en cholera kata ok en cholera. Ae cholera bende opogore opogore kendo e dienge moko matindo tindo. Koro ma wan go e Homa Bay ni iluongo ni Ogawa serotype. En ema sani o attack jowa e Homa Bay county. Erokamano ahinya, nyakwar Mgajwang'. Gi sani adwaro somo ote mopogore opogore ma bende isebedo ka ioro. Ote ma ioro e lai magwa mag ote machuok 23600. Mbui mar Facebook bende inyalo oronwa ote ma kamago. Abiro bedo katemo kar nyalo mara mano mar somo ote ma bende ioro. Mana kachako, nitiere ote ka daktari, ote ma bende akwayi mar mondo mi iduok ma kar minyalo. Aya, aneno kanyo Jackie Nyarmudi, in ibiro kiwacho ni nyaldiema is just hygiene. Iwacho ni logo lwedo bang' wuok e cho before chiemo. Chamo chiemo moluok maler, especially fruits, nikech lwang'ni ema sambaza kutego. Tiyo kod cho seche te kendo tiyo gi cho maber. Tiyo gi pi maler, to jok matiyo gi pi aora nyaka make sure ni pigego ochwak maber. Apano ni mano paro maliw. Daktari bende ibiro mana nyisowa kapo nono ni lwang'ni bende dibed ni ema nyalo bedo ni lando tuoche ma kamagi. Wuod Nyambita iwacho ni gisani an Sindo Wadiang'a kendo ji mathoth oseyudo tuoni. Miyo joma chalo jonama dhi chiemo kuonde mopogore opogore. Aya, kopogore gi mano, brother Kuku George mar thim Lich Ohinga e kaunti ma Migori iwacho ni Sharon penjra jatelo ni to ka nyaldiema ikelo kod lil mar aluora to Homa Bay jopiny osebedo ka goyo koko ni taka hinyogi e kuonde dak kaka Soko Mjinga, Sofia kata nyaka Sindo dho nam be olil. Penjo en ni ang'o mamiyo girito nyaka nyaldiema chakre eka gimanyo ler? Wach achunga achunga gi kanyo. Ote ang'e ni thoth mana kinyalo duoko ote ma kamago, daktari. Wachak anena gi mogik ni mar brother Akuku George mapenjo ni nitiere lil mag chirni, okang' manego bed ni ukawo kapok kata mana muoch mag tuoche ma kamagi. Erokamano ahinya. En kare, owacho kare ni lil osebedo e ng'eny alwora. To lil ni bende number one ochakore kodwa wawegi. Kapok iwacho ni sirikal ema onego bed ni koro clean ni environment mari, ochakore kodi. And tuo ni kadwa lero maber thurwa ka, it is very rare kata oten kabisa ni ibiro yudo ni joma noyudo cholera nodhi chiemo e taka. Koro wan wawegi kaka county government mar Homa Bay, ka wariwore gi migawo mamoko kaka Department of Environment, Department of Water, watemo kabisa kaka wanyalo mondo kuonde ma ochido, obed ni kuonde ma taka nitie, gibedo collected kendo iwitogi e yo makare koluwore gi Public Health Act. Namba ariyo, wang'iyo ni water sources kata kuonde mituome pi, obed ni en soko, obed ni en water bowsers kod gik makamago, gichiwo pi maler kendo pi ma ji nyalo modho kendo pi ma ji nyalo tiyogo. Koro ok ni walegea, en mana ni in a situation kaka ma wantie sani ma wan gi outbreak, of course nyaka waket measures ma koro okang' ni malo kabisa mopogore gi kaka wa live our lives ordinarily every day. Koro mano e pogruok. Ok ni sani koro ni wajiwo weche mag ler to ni chien kacha nok wajiwo. Awoyo, weche mag ler wamedo jiwo kendo wawacho ni gini bende chakore mana kodi in iwuon. Kichako in owuon e odi, ing'iyo weche mag ler kaka apani ng'ato oro ote moro kanyo mokwongo kanowacho ni kiwuok e cho, duok lweti. Kichiemo, make sure ni chiemo ichamo chiemo maler. Kimodho pi, modh pi maler. Omiyo bende kata kidhi wito taka, wite kama designated kata kama onego bed ni iwite taka mondo okony jowa bende ma matiyo e rito alwora mar county bende obed gi yo mayot ma ginyalo konyowago e rito environment mar. Dr. Suri, kapok wakawo yo matin, bende nitiere janeno marwa ma bende nochiwo paro. Dibed ni lwang'ni bende kee ahinya ahinya kute ma kamagi, mago mag tuo mar nyaldiema. Nitiere Jackie Nyarmudi ma bende nochiwo paro ma kamano. Nyalore kendo mano is possible nikech iyudo ka kuonde ma lwang'ni bede, especially hapa ning'eyo lwang'ni moro ma rangine, lwang'ni moro maduong' cha, kia ni iluonge nang'o. Iyudo ka ng'enyne gin kuma ochido kendo ibiro yude kata kama ka en cho to en cho ma ochido, tiyudo ka bende en kama environment is very dirty. Koro iyudo ka bedo ni o interact kata ni lwang'ni ni wuotho, owuok e cho to odhi opiye chiemo, en very possible kata nyalore ni mondo lwang'ni ni bende o contribute spreading mar cholera. Erokamano ahinya nyakwar Mugajwang' gi sani yiena mar mondo mi okaw yweyo mokwongo. Mane twak e chenro mar Rupiny. Kaduogo abiro duogo gi ote magi. Koro ioro ote. Okang' mar ariyo kapok wan watieko twak ma kama, ma bende wabiro bedo kwatieko kanyo saa 2:25 mar okinyi. Kwaduogo abiro bedo kasomo ote. Koro ote mintiere godo nikech ka nitiere muoch mar tuo mar nyaldiema onego bed ni ibedo akicha. To kibedo akicha ibedo nade? Mano kaluwore kod puonj makare ma bende ichiwo. Ote ioro na e line magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0. Mbui mar YouTube bende inyalo orona ote makamago kaluwore ni wantiere achiel kachiel. Abiro bedo kasomogi, daktari biro bedo kaduoko. Wakaw yo matin, kik dhi mabor. Dwalo, ng'ado, wang'o. Magi te gin yore mag tedo. To bilo kod chiemo e gima ber moloyo e wach tedo ni. Iwinje? Iwinjo gima winjo koso iwinje kendo? Gitedo, itime nyaka obed makare, gi suya kod ndhadhu mamit. Tedo gi chiemo gi Jaelieta tich adek ka tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi. Wachaka ni gi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gima imiyi gi mich. Buch jopiny. Adier adier gima dhi mbele sani, Trevor, dhano kech nego. Alo, ber ahinya, udhi nade? Wadhi maber Musa. Penjari penjo mipni godo no mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, janding' opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Kik bayi. E odiechieng' mar aboro, Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare mane piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor? Riwri gi Alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala chieng' tich adek ka tich adek saa achiel gi dakika 45 mar otieno mana e Ramogi TV. Duogo ka dakika aneno kanyo ka en saa ariyo e wang'e waduogo e okang' mar ariyo waduogo mano mar kelo ni twak ma bende wantiere godo twak ma bende wapuonjo godo jopiny kaluwore kod muoch mar tuo mar nyaldiema e counties mopogore opogore mana kaleroni samoro kiyawo TV mari tuo mar nyaldiema ni osemuoch e counties mopogore opogore nitiere kanyo county ma Homa Bay kaunti ma Siaya, kaunti ma Kiambu, Nairobi, Isiolo, Kirinyaga kanyakla kod kaunti mano man Machakos. Okinyi ma kawuono antiere gi daktari ma bende en apisa mar thieth e kaunti ma Homa Bay mano laktar Kevin Osuri ma bende koro golo dok e itwa mar mondo mi wabed motang' kaka jopiny mar mondo mi nyaldiema ni kik yudwa. Ka wang'e jok man gi nyaldiema bende wang'e okang' monego bed ni wakawo mano mar geng'o landruok bende tuo mar nyaldiema ni bende thiedhore koro kintiere godo tidhi mana mapiyo e od thieth mar mondo mi pimi kintiere gi ranyisi mopogore opogore. Daktari kwaduogo arwaki machiegni ni okang' mar ariyo abiro bedo kasomo ote mag jopiny weketna ote asom abiro bedo kasomo ote ma kamagi biro bedo kiduoko were an iwacho ni wager choche kendo watigo e yo makare. Logo lweto logo lwedo seche duto gi pi gi sabun gi pi maringo wathiedhuru pige ma watiyogo ok mar modho kende. Kuonde milose chiemo mano ma ji tiyo godo bende nyaka rit maler. Nyaldiema igeng'o kod an gi in ka watimo gik mowinjore. Ote maliw jowa aneno ka nitiere kod paro maliw ahinya. Ketrix Kevo iwacho ni sani dhano olil kata mana dhano olil nikech nyaka sabun mar luoko lwedo ok yudre mayot. Aparo ni ting' en mara gi in nyakwar Mgejwang' kata kaluwore gi pek mar ngima bende warite ngimawa. Peter Thomas iwacho ni Ramogi TV an Peter Thomas Yongo kawuok e dala mar Kisegi, Suba South. Penj ne daktari ni gin kaka kaunti en okang' mane ma gisekawo kuom neno ni osiptal ma Kisegi Sub-District Hospital obedo kod chenro makare mar konyo e tuoni kaluwore kod ng'eny mar dhano e dho nam ma Kisegi malupo. Pimo kod thieth ni nono kose? Dr. Suri to kwachake mana gi mano kinyalo mana duoko mapiyo. Erokamano ahinya. Ok en Kisegi kende ma oikore ne thiedho tuo mar ng'ato ang'ata manyalo bedo gi nyaldiema. Ei Homa Bay County wan gi ikruok e osiptende wa duto te mar deal gi tuo mar nyaldiema kamoro amora manyalo muoche, especially in the ka jatuo nyalo chopo e osiptal. Yedhe mag thiedho tuo mar cholera wase distribute all the hospitals. Kendo ng'ato ang'ata ma nyalo dwaro intensive care kata ng'at manyalo dwaro tuo ma koro ni okang' mamalo, waikore bende mar timo any referral if need be kod thiedhe e yo makare. Awacho ni chien kanyo ni osiptal mar Sindo Sub-County Hospital wan gi gimiluongo ni CTU, Cholera Treatment Unit. Ing'e ni tuo mar cholera jatuo bende ithiedhe e kitanda ma special mopogore gi normal beds. Koro wan gi kitendni ma special ma waseketo in place ma wathiedhe jotuo mar cholera. Bende ber ka wacho ni kuom jotuo duto te moseyudo cholera, ng'eny gi bende as at nyoro Jotuo 36 mane osebedo treated and discharged ba gidok dala. Kendo wamedo puonjogi ni mondo gigeng' tuoni. Koro tuoni en tuo ma koyudo ng'ato othiedhore bende. Jowa duto te, healthcare workers duto te ma wan go e Homa Bay County nigi lony mar thiedho tuo mar cholera ka en a suspected case kata confirmed case. Ahinya ahinya wach mabende kata mana kineno kata mana ote mabende donjo, thoth ote mabende donjo en ahinya ahinya kaluwore koda samoro luoro madibedi ne jogo eko mabende tiyo e dho nam. Wantiere gi jolupo, jo ohala mopogore opogore kaluwore ni e dho nam ni madibed ni landruok mag nyaldiema dibed ni landore e okang' mamalo. To akia ni gin puonj manade manego bed ni uketo ahinya ahinya dho nam, nikech dho wedhe mopogore opogore e kaunti ma Homa Bay wang'e ni nitiere gi dho wedhe. Kama nomuoch e gwenge mag Sindo, Sindo bende wang'e ni nitiere gi dho wath. To joma tiyo e nam bende ng'eny. To tuoche ma kamago nyalo landore mayot e dho nam. Gin okang' mane ma bende ukawo mar neno ni dho wedhe e kaunti ma Homa Bay ok oyudo landruok mano mar nyaldiema? Erokamano ahinya, Sharon. Weche adek. Mokwongo, nawacho ni tuoni nochakore kama iluongo ni Wadiang'a Beach, koro mano ne en dho nam. Namba ariyo, ne en puonj moro ma wayudo chien kanyo bende ni wach mar cholera ni duto te oduogo back to hygiene kata ler. Omiyo ler no nyaka bed ni wamiyo okang' mamalo kabisa. Koro measures ma wasekawo wan kaka Homa Bay County. Number one mabende duong' e dho beaches. Beaches nigi jok mi, gi, organizations miluongo ni BMUs kata Beach Management Units. To e Homa Bay gin very organized and gin gi nyaka gi hierarchy margi, jotendgi kod jodito makanyo. Koro ma Sindo duto te king'iyo nyaka Wadiang'a Beach ne wadhi wawegi ba ne wabedo gi bura kanyo e weekend ma waaye. Kendo pod nyaka sama wuoye kodi ni wase nyaka keto officers wa kanyo ma kata kawuono ni they are there. Koro gi waromo gi officials mag BMUs kod jok ma lupo e dho nam, jok ma bende timo ohala e dho nam go, ka wapuonjogi e weche mag rito environment margi kata lwasi margi. King'iyo for example kaka Wadiang'a Beach ne wayudo kaka mane iluoke rech ne ok nok ne kama kare, pi mane gitiyogo ne ok ni e yo makare. Mago duto te okang' ma wasekawo kendo wa make sure ni gik ma kamago koro environment ma kanyo en kama ler. Koro watiyo gi beach management units. Jogi wabedo go e bura gi chiefs, gi assistant chiefs kod provincial administration. In fact, wach mar Nyaldiema ma Homa Bay, governor kod county commissioner ma Homa Bay okawe very strongly kendo gi follow up every day, every hour, gik ma watimo duto te mondo wa make sure ni tuoni wagore go ba watieko. Ang'e ni tuo ma kama bende waluwo machiegni ka bende wantiere gi jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich ma bende jachunwa ripot ma kama kinde ka kinde. Odiochieng' ma kawuono bende wageno winjo ripot e kaunti ma Homa Bay ahinya kaluwore kod dibed ni omedre kata mana ka ok omedre. Akia ni kwan namba ma bende ugolo odiochieng' manyoro kwan ma kamano nochopo e namba mano mar 73. Nyathi ma nyako ma jahigni 7 bende notho kaluwore gi nyaldiema. Akia ni kwan namba ma kamagi utimo nade ahinya ahinya nikech wang'e ni kaunti ma Homa Bay nitiere kod gwenge kata mana sub counties mopogore opogore. Dibed ni Sindo kende ema muoch mar nyaldiema nitiere to gwenge mamoko ni nade, to kwan ma kamagi ujagolo kanye? Erokamano. Tuoni ei higani kende anyalo wacho ni osebedo koro e Homa Bay mae sub county mar 3. Mokwongo nochakore Homa Bay Township, sub county kama iluongo ni area mane iluongo ni Marindi, mano bende wagorego kabisa bano ne watieko. Kendo nochako muoch kamoro Rachuonyo South kama iluongo ni Ragwe bende ne wagorego ba watieko. Sani be koro ineno kaka wacho ni omuoch Suba South bende wabro gore kode bende wabro tieke. So wamedo mana puonjo jowa ni jowa nyaka ritre mana kaka ng'ato nowacho chien kanyo ni ler chakore gi in kod an mondo wa make sure ni tuoni ok olandore beyond kama entie. Kendo watemo kabisa. e weche mag disease surveillance and control. Erokamano ahinya Dr. Osuri. Ang'e ni wadhi nyime gi tieko twak ma kama, to kata mana ka pok watieko twak ma kama, bende waseloso kolore kotenore kod ler mag alwora, ler mar udi. Mag udi to wang'eyo, onego bed ni waluoko kwasewuok e chope, olemo, chiemo mwachamo, onego bed ni waluoko. En mana ni alwora, kar alwora ka to koro ema samoro nyalo bedo ka kelo ng'ikruok matin matin, nikech bende wang'e ni nitiere yawa ma bende samoro odak e kuonde dak ma yutogi nitiere piny, slums. Ere kaka ginyalo ritore e yo makare? Mokwongo en ni ndiyo inyalo bedo ni iler in iwuon, iler e odi, iler e gimichamo, iler e gima imodho, lakini environment mari kata alwora mari bende en responsibility mari podi mondo bende irit alwora mari. Make sure ni kama idake, ka en sewage, en kama ok ket ngimani e hatari. Nitie bende responsibilities. Ing'e ni kata mana kama ji odake ni responsibilities opogore opogore. Ka en kama landi, nitie responsibilities mag landlord. Ka en kama bende, for example, a township, nitie responsibilities mag municipality, mag county government kod mopogore opogore. Koro migawo ka migawo nyaka kaw tije seriously. Ka en national government, nyaka okaw tije seriously. Ka en kata mana courts, nyaka kaw tijgi very seriously, nikech for example nitie jok moko ma kata kidhi to iloro hotel mare kata magawa mare nikech cleanliness kata ok orito ler e yo makare, tiyudo ka kendo oluoro bang'e kusewuok kendo chako yawo kanyo. Koro wan chik oyienwa mako ng'ama kamano kendo watere e court, and the court konyowa kabisa nikech jogi bedo fine. Koro wanyiso jowa bende ni mondo wagore gi tuoni ok en responsibility mar government kende, en responsibility mar ng'ato ang'ata. Obed ni rito environment marwa. I mean, kidhi e cho, Sharon, ok anyal ni ng'ato odhi e cho to wan ma kendo as a government i expect ni wan mwaluok ne ng'ano lwet. Adier. Yeah, it is your own personal responsibility. So hygiene practically begins and ends with you, but of course nitie tije ma nyaka government tim kaka choko taka, dhi wang'o taka, mago bende duto te watemo timo kaka wanyalo. Erokamano ahinya. Wasom ane ote mamoko ka. Nitiere ote moko. Abiro mana somo ariyo kendo ma bende pod donjo. Aparo ni oganda bende oseng'eyo gima tuo mar nyaldiema en. Erokamano ahinya daktari, ka bende ilero weche ma kamagi e yo ma huyanga. Ilero gi maler. Japiny man gi ite man gi wang'e bende nyaka winji. Mana kaka daktari bende osewacho. Nitiere moko ma kata mana kaunti ok nyal timoni, kuom ranyisi logo, keto alwora maler, chamo olemo maler, kanyakla koda mamoko. Wanasema ne ote mamoko kapok watieko kata mana twak mano makama. Aneno kanyo ka Onyango Olo iwacho ni poleni sana ne joma masira oyudo, wameduru mana bedo motang' ahinya ahinya gi tuoni. Vivian Asam iwacho ni mana ka warito ler owada e alworawa. Aneno ka jopiny ong'e weche ma kamagi. Bende kata mana ote moro bende naneno ka mar Eric Oke Onyango Olo iwacho ni poleni sana ne joma masira oyudo kata osiro. Wameduru mana bedo motang' gi tuoni. Eric Okeo Kizito, in bende nitiere gi ote moro ka iwacho ni tuo marach ahinya, oganda orit ler, Nyasaye mondo oritwa. Ote jopiny aparo ni nitiere kod lony ahinya ahinya mar kaka ginyalo ritore e yo makare. Daktari, odiochieng' ma kawuono bende wageno milome e kaunti ma Homa Bay. Odiochieng' ma kawuono intiere e kaunti ma Kisumu. Koro akia ni milome ma kama nikech wajaneno kinde ka kinde ka ichiwonwa milome ma kama. Wagen yudo kata mana report manade odiochieng' ma kawuono? Odiochieng' ma kawuono wabro chiwo kendo sitrep, gima waluongo ni situational report, ma wabro wacho kaka otieno nobedo, ne wayudo jotuo adi, to gin e hali machal nadi. But preliminary anyalo wacho ni kapok wa confirm gi ni at least waneno ka koro numbers dok piny. Manyiso ni jowa koro rito ler kendo jowa koro okawo okang' manyalo konyogi e geng'o tuoni. Bende nyiso ni efforts magwa kaka sirikal bende are bearing fruits kata nyago olemo. Responsibility marwa, Sharon, bende kaka government en nyiso ji adiera kendo ok wabi pando wach moro amora. Ma ka tuoni medo landore, we will continue informing the public mondo wanyisgi ni gima kama kama timore. Bende ema nyalo konyowa e fighting tuo mar nyaldiema. Koro wan kaka sirikal wabiro wuoyo wachni kendo wabiro medo puonjo japiny kendo wabiro nyisogi factually adiera mar tuoni, kaka obedo, kama entie, kaka olandore, gik monego gitim mondo tuoni kik landre, mondo gikonywa duto te wariwre uru kanyakla e rito environment marwa kendo protecting japiny. Erokamano ahinya daktari. Daktari, gi sani adwa ni mondo iwach wachni mogik ahinya ahinya kaluwore kod tuo mar nyaldiema, to ok mana e kaunti ma Homa Bay kende, mana ka nosenyiso jakwar Ramogi Ajwang' ni tuoni landore e yo mapiyo to entiere counties mopogore opogore. Adwaro mar mondo mi inyisgi wach ahinya ahinya kotenre kod kaka ginyalo ritore e yo makare mondo kik gigam tuo mano mar nyaldiema. Jok man samoro nitiere gi wede mantiere gi tuo mar nyaldiema, kaka ginyalo ritore kanyakla kod wedegi ahinya ahinya e kinde masani. Gi wachni mogik watieko. Erokamano Sharon. Wachna mogik en ni mondo wabed jok morito ler. Wabed jomorito ler e gik ma watimo, obed ni e ohandniwa warito ler. Obed ni warito ler e gik ma watiyogo e dendwa, obed chiemo, obed pi kod gik ma kamago. Kidhi e choo, nyaka i make sure ni iluoko lweti kendo irito environment no bende obedo maler. Bende wati gi chope. Nitie jomoko ma bende dhi adhiya oko e bunge, but watemo kabisa mondo ng'ato ka ng'ato obed gi cho. Kendo wamedo jiwo ji ni kik gibed gi panic nikech wan kaka county governments wan gi capacity mar dealing kod tuo mar nyaldiema, lakini wakwayo gi duto te ni mondo giriwre kodwa kaka e migawo mag thieth e county mopogore opogore mondo wagol tuoni e thurwa ka mondo ji omed dak e ngima manyocha ging'iyogo. Daktari, agoni erokamano ahinya. Mita nitiere wach moro ma samoro nidwaro nyiso nyakwar Ramogi Ajwang' ahinya ahinya kaluwore kod landruok mar nyaldiema ma bende samoro nokwamulo kata mana ma bende kaunti ma Homa Bay utimo. Kuom ranyisi kata mana nwaneno janeno marwa ma bende wacho ni chirni samoro mantiere kaunti ma Homa Bay bende kata mana yore mag choko taka samoro bing'e ni pi taka bende ndalo ma koth chwe mana kisewacho jomoko bende konyore e bunge, bang' mano mago bende pi ma samoro jomoko tiyo godo. Kare daher mana jiwo bende wach mogik kawacho ni japiny bende nigi haki mar nyisowa kata miyowa wach ni ok ni fulo ng'ato tinyalo miyowa wach ni gweng' ma kama kata kama kama ng'ane ne onge gi ok ti gi cho, kata ng'ane ne ng'ama kama kama omiye ji chiemo kata kama omiye pi motiyogo ok e yo makare. Koro nadwa mana jiwo wach mar chik kod mar the fact ni ng'ato ka ng'ato bende nigi right mar miyowa information kata mar chopo wach kuomwa. Mogik en ni wan kaka okang' mar especially migawo mar health wadhi keto okang' mopogore opogore. Ok ni wa interfere gi ngima mar ng'ato. Ka waloro kar chiemo, ka waketo chik moro amora ni liel ok chieme, wakwayo japiny ni giluw chikno nikech gin ema watemo konyogi. Ok ni watemo interfere gi ngima margi. Koro wakwayo gi ni measures moro amora ma wabro announce kata ma wase announce e Homa Bay kaka onge chiemo e liel, onge hawking food, kata uso chiemo e bath ndara gi yore moko ma measures moko bende ma waketo. Ok ni watemo rido negi ngima, wang'e ni ngima tek, to en mana ni mondo ngimagi obed e arita makare. Daktari, kapok aweyi dhi, nitiere jal moro ma bende nyisa ni penjna mana daktari otene kapok owuok. Owacho ni pi ma bende wacho ni omodho e yo makare, pi bende nitiere moromo ahinya ahinya mano mar modho e kaunti ma Homa Bay. Aneno ka jal moro mawuok e gwenge mag Mbita bende ndikona kaendi. Wacho na penje e yo mapiyo kata mana kapok iwuok. Erokamano, ok daher wuoyo e wach ot od ng'ato ka ng'ato, lakini source mar pi ma ji modho opogore opogore. Nitie ng'at matiyo gi pi kisima, nitie ng'at matiyo gi Tihoma Wasco, nitie ng'at matiyo gi pi motuomo e aora mopogore opogore. Koro kama ng'ato gole pi ema wahimiza, ema wamedo jiwo ni kamoro amora migole pi, obed ni gole en pi county, obed ni en pi mikunyo in iwuon, obed ni en pi aora, lakini an gadiera ni ng'ato ka ng'ato tiyo gi pi. Koro pi mitiyogo ne mobed en pi maler kabisa. Aya, daktari wagoni erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar biro twak kodwa e TV mar Ramogi. Erokamano ahinya. Nyakwar Ramogi Jwang'a, mano nene Dr. Kevin Osuri, apisa mar thieth e kaunti ma Homa Bay. Kapok atieko chenro ma kama, en geno mara ni iyudo puonj makare ma bende nyalo kawo e chenro mar odiochieng' ma kawuono. Apar ni mano nyakwar Ramogi Jwang'a, nitiere ote ma bende ibiro bedo kineno e wang' jowi mari kanyo, ahinya ahinya kaluwore kod tuo mano mar nyaldiema. Gwenge ma entiere, ranyisi ma entiere godo, koro po nono ni in gi ranyisi ma kamago nyakwar Ramogi Jwang', idhiye e od thieth machiegni kodi. Kineno tuo mar nyaldiema, ranyisi mage, ich kach, ambololo. Bende nitiere kanyo del machwakore, fuondi majony, gi riyo mathoth. Bende ineno gwenge ma bende nyaldiema nitiere. Ka koro nono ni intiere gwenge ma kamago, bende ok kata mana kopogore mana gi gwenge ma kamago, bende ineno ni bedo akicha. Korona kata mana nyaldiema ma kamano nitiere gwenge mag Homa Bay, Siaya, Kiambu, Nairobi, Isiolo, Kirinyaga, Machakos. Kisumo bende ne nitiere, koro ibedo motang'. Kok mano, dakika en 20 tok saa 2, yiena mar mondo mi akaw yweyo matin. Bang' yweyo, nyawadwa Jaelieta dhi bedo ka keloni kanyo chenro mano mar tedo gi chiemo. Waneno odiochieng' ma kawuono en tet mane ma bende okelonwa. Jok man gi miluma kaka wan, wachak mana chon mar dhi manyo chiemo ma kamagi. Kok kamano kidhi mabor, mana te chenro ni, nyinga en Sharon Ong'awo. Pith mar anguro ni achako higa 2005. Nyakwar Ramogi Ajwang'a, ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima ahero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like higa ma wantie ni asepuonjo ji ariyo nono. Par ni chenro mar pok opogore nyakwar Ramogi Ajwang'a biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen. Chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Kod an Sharon Ong'awo. Kik bae. Could have done with your part of the bargain. I cannot. You bail out now, you get nothing. Follow the story of Yokubu who blackmails his neighbor. No one is too poor to have something to give. What are you talking about? Wait, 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 please. In addition to everything else, he commits a sexual assault against Stella. I know you've been sleeping with my son. He did it. Who did what? Told me he was going to kill me if I told anyone. What are you doing in my house? We are pregnant. How sure are you the baby is even yours? Now Stella is pregnant and a lot more truth is about to come out. There's this secret. Uba wako magini kupatiana story na tu suspense. We have another brother. View Sasa brings you an exclusive series, Dreadful Twist. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Mae e chenro makeloni gigo mamit. Gikeloni weche mamolo e pacho ka. Be. Lo. Nyanya Nyakach, nyathi Jungu, ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia ka to koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma aneno ga sani. Winjane janyuol. Winjo janyuol en gima ber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotimni to niwinje maber. Yud danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka Talanta bro goni e studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa aboro odiochieng'. Ibonuo chakre saa abich otieno mane Ramogi TV. Sa asaya ma wagamo muya, wayudo ngima. Sa asaya ma wayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni en gima koyud chon Yeah. tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tol e nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Chulo kuoro. An adwaro mondo atimni malit mana kaka nitimona malit kuom higni 15. Miriambo Jamriambo? Mano ng'ama jamriambo? bedo gi kiawa. Anadhi pando nyathi mararacha ni e kula man kaeni. Gik ma osekalo timore kendo. Onge keny moro amora madhi timre kawuono. Thapki pod en sirono ma siro joot. Mama samoro in geno mari oserumo. To an geno mara pod nitie. Kotemo mondo adiera ong'ere, Ang'o momiyo in itimoga gik maricho seche te? to kwe obedie e ot. Anyuola ilosoga mana ka ute uheroru to anyuola kende manyalo loko dhano mondo ochal kaka dhano. Thapki wuok tich nyaka tich abich saa 2:15 otieno mana e Ramogi TV. E piny ma mor ting'o loch. Can you handle pressure? Wakelo ni Nyarkochia. Nyakochia. Ok an nyakochia. Chung' malo. Serikali saidia. Sud machiegni ka ang'weyi. Mami nyiero gi golo paro mang'eny. Kik igola gi ng'wech, itera kanye? Ne kaka ngima boma gi hera nyalo kaso dhano. Wach hera gi ich dhi ok wach ka. Kucha. Kadhengele. Wuogi. Nyarkochia. Tich abich saa 1:45 mar otieno. Let's go. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. Bad success in excess. Podi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo ngeso saa 3 mar okinyi to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Jathum moro nowero ni ring'o chalre, tet mare to opogore. Emomiyo kawuono e tedo gi chiemo, wadwa ni mondo wapuonjre yo machielo mar tedo ring'o. Kawuono watedo ring athola. Wadwa ni mondo wang'e ni to ichake gi kanye nyaka ineg dhiang' mochop e san mari. Ma bende dwa konyowa e tedo ma kawuono en Jacob Ochogo machiegni kabisa. Erokamano, erokamano. Erokamano matudri kodwa bende odiechieng' ma kawuono mondo wadog wapuonjre yo machielo ma bende wadwaro tedo godo. Aneno ka mesa bende koro osechacho. Dinyiswa ni ang'o gene ma bende iiko ma wadwa tedogo kawuono? Wadwa tedo athola. Athola en mana ring'o ma kawaida mar dhiang' to nyaka ituoye e jiko kata e mach. Ibule. Ibule. To ok ni Athola ibule en ring'o mobul en koso? En ring'o mobul. To ok ni ibulo minyalo chamo cha. Nitie kaka ibule maber ma ok owang'. Pige cha ema tuo. Toloso kala moro maber, kala ma brown moro maber e ring'o. Ma koro sama ibule, we pod wabed abeda kanye. Iwacho ni ok ibule ahinya, ibule mana matin. Ya, ibule mana matin, pige cha gi mach mathi, ok mach mang'eny. Mach mathin mo pige cha ochwero mos to tuo maber. Aso kande ma oko cha bende ogolo kalo moro maber, marabuor maber, ok mowang' owang'. Koro sami ilose no nyaka ibed machiegni, ok iweye mowang'. Kowang' to obedo marach. Antie gi Koro isiko penjo. mana An gi penjo. Sama koro isenyiewo ring'o ni, iya kode kata ka bucha kanyo ero, ibiro kode. Mokwongo e bucha, nitiere nikech dhiang' nitiere gi kuonde mopogore opogore, bam, ng'edene. Nitie kuma ikawo ma loso athola, koso en ring'o moro amora mar dhiang', pat moro amora? En ring'o ma pat moro amora mar dhiang'. Bed ni kama, ing'e ni dhano opogore, nitiere part mag dhiang' ma ng'ato ka ng'ato ohero. Nitiere jok mohero ribs, nitiere jok ma be ohero kuma ring'o no. Koro kama idhi mong'adni midwaro no, emibiro to itholo Titholo. makare. Koro kisechopo to ing'ade ang'ada madongo dongo. Ing'ade Kendo ikete ang'ada e mach. miliri alira madongo dongo no to ikete e mach. Mak mana ni lirone, kaneno, en gidongo dongo, ok matindo tindo kaka mar Mano choma. wasang'ade, nikech kane wachwage ma osebedo ready. Koro sama igine cha en kaka omigo, en ring'o midhi ng'ado kata kidwalo kilo 2, ting'ado nigo maduong' nono, koro kibiro. Koro kisebiro, tin gi jiko ni gi sng'enge. Tiketo jiko cha bedo maliet gi mach moro, chuk moro matin. Asto imanyo kaka iketo ringine e wi sng'enge kanyo. Kapok ing'ade. Kapok kaka entie ing'ade, cha. kaka entiere no. Koro ochamo achama mach matin tiloke nyaka kande no bi, nyaka pige cha tuo maber. Mano e kaka itime ka. Koro mano ero koro en koro isethole. Isethole. To mondo obed athola ma koro ichamo, ok ni orumo gi kanyo, nitie kaka idhi nyime. Bo, ok onyal rumo nikech ok inyal chame kanyo, nyaka pod ibi mitede makare koka ichame. Ang'o miyo wathole? Ang'o miyo ok itede ateda ma kawaida? E kit joluo hapa ni, ng'eni ring'o kaka wang'eyo, ring'o nigi tuoche hapa mang'eny. Nikech kata dhogi bende kuonde ma gik ma gichamo nitiere gik mang'eny, tuoche mabiro. Koro ne joluo ni tholo ring'o, kata ka ni ring'o ng'eny titholo. Ma was also a way mar preservation. Mondo kidwa kata ka in gi ring'o mang'eny to niketo ring'o nyalo bet, nikech kisathole mondo koro kethre be ok bed mayot. Bed mayot. Alafu thole no bende ne miyo nitiere germs mane ne gi believe ni kichwake kuom mach to nitiere germs mane tho. Koro nikech ing'e ni piny masani kaka watedo gik moko, watedo gik moko haraka. Koro mano ne was one of the way ma okwongo chiek go, ma kata koro kibiro itede ichwake, to iyudo ka ochwak ma en gini gi ma chiek makare ma onge gimoro ni entiere gi kudni moro kata gi germs moro e dende mabiro thage. Koro nikech bende sama ithole to iwacho ni ok otholre ahinya. Pogruok mare, ang'e ni ma athola to nitiere aliya. Magi te iwacho ni nitiere kaka en mar kano ring'o mondo obed aming'a. Dibed ni aliya en mano koro nikech ituoye e chieng' to maendi ituoyo e mach. Magi pogruok e kind ariyogo. Aliya gi ma bende pogruok mantiere e kindgi maduong' ni aliya nyalo bet sana. To Obudho molo athola. Ma onyalo budho molo ma, nikech gimomiyo obudho ma, macha kikete chieng', the more mimede chieng' otuo nyaka iye mobed ma kur. To ma ing'e ni sama ithole no, kendo ring'o machwe, iyudo ka iye kuonde Pod moko yom. pod yom, odong' red. Manyiso ni ok onyal dak aming'a. Koro ma aliya cha en gima dhi tuo monyalo dak kata dwe. Kata chon aneno jo dewa ni moye ewi tado monyalo bedo kata dwe Kidhi e motuo. jikon to, En atina gi kanyo. To iyudo ka ma ok nyal dak kaka aliya dak, nikech iyudo ka iye no ok ogine maber. Koro kata ka en mar kano ring'o to ok kane aming'a. Ok kane aming'a. Mana ndalo ariyo adek moko Ndalo ariyo kod adek, marach. to kaka piny masani ng'ama nigi freezer bende inyalo kete, mano bende onyalo dak. Aya, sawa sawa. Koro mamoko ma bende wadwa ike godo. Wan ga Wan gi kitungu, wan ka gi nyanya. To alafu wabiro tede gi kuon ma brown kata inyalo tede gi kuon ma white kaka in midwaro. Koro ring'o ni ma nwasatholo nikech sa nwasathole kendo bende nwasachwake. Aliya kisatholo ti ikawe tiluoke maler gi pi kata maliet kata mang'i maler gi pi ma intiere go. Kisaluoke maler ting'ade e size ni midwaro tichwake. Idog ichwake. Eh, idog ichwake. Ok ni mochiek. kisethole kamacha to koro ing'ado ne kitungu nyanya to ichiele Ah. kamano. Kendo Ang'o bedo ga- midog ichwake koro? Sama isetime ithole no, akia gima time ga but iyudo ka ok itede makare, obedo matek moloyo ring'o ma, ma kawaida. Koro nyaka idog michwake mobed mayom, koka ichiele, koka inyalo chame. Okay. Koro maendi Nikech e- ing'e ni kiwuonde kata ni ichiele sani ka ok ichwake, ting'e ni iye cha ok ochiek. Koro nyalo wawi ni oko Ni oko kineno to neno kala maber to iye to ok ochiek. Mano inyalo tedo. Koro emomiyo nyaka wang' idog ichwake. Eh, nyaka wang' idog Koro mano ichwake. ma wantiere godo kacha osethole Mano osathol. Nisechwake. Nosachwake. Ma koro en gima odong' ni Koro wachiele. Wachiele. Koro size mana ng'ado gi to en size madongo dongo. Koro anyalo ng'ado gibed aduok gi size moko matindo tindo. Sama ing'ado mana be anya ng'ado ni kitungu. Inyalo ng'ado na kitungu cubes ka. Mondo wang'i ane. Kendo keto size no nyalo bedo maber. Donge ineno kaka ma iye chalo. O mano e gimomiyo iwacho ni iye koro pod kwar kwar. Pod kwar kwar. Iyudo ka moko igi kok othol maber to pod iye nitiere Nigi remo remo, remo remo. E bende ing'ade ang'ada ma en ing'ade ang'ada madongo kamano koso mano e size mihero. Kit ing'e to owinjo bed ni ing'ade madongo ok matindo. En owinjo bed ni ing'ade mano madongo E dongo. mitne. Mitne en Mitne en ni sami ikwanye no to ikaye iwinjo kopilore. Ipile. Ing'e ni en ring'o ma kogine king'ade to iwinjo kopilore ni. Oh, okay. Apani ma nyalo romo. Mondo wated ma. Wang'igo kaka Nikech ochalo. baneno entie gi gine mopogore opogore nitie mantiere gi choke, Nitie ma gi choke. mantiere gi bor. Koro ok yier. Apani mae wanyalo tedo kawuono. Koro moro no ikano ni chieng' machielo. Kata kamano ibende inya lose alosa te kaeto koro inya chiele achiela te. Inyalo chiele Koro achiela te. ikane kamano. Ikane kamano. Mano. Kamano oseikore. Kitungu no. Kiket mo, amba ikra. Speed na gi mari ing'e nopogore. Lweti oseng'iyogo. Lweti ong'iyogo. Kata koro kochopo sa chiedo kendie, idwa tiyo gi kitungu gi te? Koso mana mang'ado ni orome? Mana ming'ado no be nyalo rome kata inyalo ng'ado mano nus. Ing'e ni mit chiemo en kitungu. Bas. In gi an. Mano en. An kata nyanya onge, to kitungu nitie. Chiemo bo wuok awuoka mamit. Ring athola ni, nikech aneno ka gik miketo onge madoido mang'eny, gik ndhadhu mang'eny. Onge doido mang'eny mana nyanya to bende wanyalo ole chak. Bende nitiere inyalo tede moko to In ok ole nyaka gi chak. An nyaka gi chak aomo ka. Ng'ato penjo ni to ring'o iole chak? Chak king'iyo kaka nitede gi ma joma chon gi sani, niyudo ka noole chak. Iyudo ka Ne chak giole no, chak mane? Mopuo koso? Kata chak ma fresh. Mopuo cha ing'e ni kiolo, iyudo ka osebedo mawach. Koro kichako ikete chiemo macha tiyudo ka chiemo bedo gi wach wach moro. Ok e mitne? Mano ok nyal bedo. Wach wach ma wach no be nitiere chiemo minyalo ole. Koro mendi watedo mana gi chak ma fresh. Koro ang'adne nyanya gi. Nyanya go cubes matindo tindo. Koro ne kik ahache. Inyisa wach chak no. Ochuno ni nyaka ole chak koso? Ok ochuno. Inyalo mana tiyo gi pi. Inyalo chiele. Bende iketo ne mana supu mari ka ok iti gi ng'ama tiyo ok ti gi chak. To iketo mana pi moro matin. Kata ki sup ne cha, nitiere kisachwake, nitiere sup ne moro bende inyalo olo. Michwake godo. Michwake cha. To sup ne no nyaka bed mochiek. Ineno kichwake maber tineno ka sube no Ochako biro lokore chak, rachar chak, kama. chak, rachar, rachar. Jomoko bende wacho ni sube no, kaponi nilose kata gi mchele, mano e pi ma bende inyalo tiyo godo. Koso? Loso go mchele. Eh. Eh, Onya timo ang'o kendo kopogore? Awach ni koro kata athola ni idwaro mondo obed kata wet fry moro kidwa tiyo gi pigeno. En koro ipuke tije orumo kamano. Ka idwa tiyo gi pigeno, dong sama isechiele cha inyalo olo pigeno matin. Mano kidwaro sup. Eh, mano kidwaro sup. To kidware wet fry. Ah, kidwaro wet fry be inyalo weye, inyalo keto aketa nyanya no maber to itere gi kitungu no tikete aketa maber. Lakini bende nyaka iol kata supe no matin. Wet fry nyaka obed gimoro matin. Matin. Kado moro miyudho. Kado moro miyudho ma maber. Kamoro bende nawinjo ni athola ni chuo ema ne tede chon. Koso? Mano ni nitiere kit ring'o moko ma owene mana chuo. Koso en mana joma dhoge mit. Ah, mano to pok awinjo. An naneno ka deye mane loso chiemo. Deye malose. Chon. En kanyakla galiya. Galiya. Iyudo ka deye mane loso gi. Kendo ne ging'e loso gi. Gin chiemo manomiyo ne gidak aming'a. Kine iyudo ka na mo mane gitiyogo gin mana modhi mag dhok gi. To kaka ne gitede, kaka ne gichiele. Otiyo gi mo nyaluo. Mo nyaluo. Ti olal kabisa. En ni dhok ok gol chak moromo koso ang'o miyo mo nyaluo lal? Mo nyaluo lal nikech koso sani wakia kaka wayudo mo nyaluo. Gimomiyo mo nyaluo lal ni en ni wan joma sani gik machon gi chalo ka gima wiwa wilgo. Bende dhok mane wapidho chon mane golo chak kaka kinde machon cha be tinde waonge go. Ma kata kidhi dala tiyudo ma ka ng'ato nigi dhiang' achiel ariyo. To magi bende iyudo kata ka mondo manage bende tek nikech ji obedo mang'eny kuonde ma dhogi nyalo chieme bende onge. Koro iyudo ka manage gigi mondo losi product mawuok kuom dhogi olosi bedo matek. Kata kamano iwacho kaka joma chon bende ne thole de wageni. Nawacho ni penja wach mo. Mo nyaluo. Mo nyaluo. Ema sang'isi ni tinde bende jok man gi jamni marito dhok mane golo chak machon tinde odok chien. Alafu bende kaka wan joma sani waonge gi saa. Iyudo ka dewa ne joma olo chak gipuoyo ma mocha ne wuoke. Okete ko. Mako godhiambo kodhiambo gokinyi gokinyi nobed piny ogo chak cha opuoyo ma mocha wuogi. Koro magi mo mane gitiyogo. Tiyudo ka sani wan onge time no mar timo gima chalo kamano. Emomiyo mogo tinde waonge. Emomiyo ji matin ma bende pod time. Mondo usni mo nyaluo. Ai iluto lwete ofuko kabisa. Sani gin mana 500 1,000 kadhi malo mondo iyude. Nikech ok en tich bende mayot mondo ilos mono kaka piny bende sani chalo. Koro sama nichwako ring'o ni ichwake gi pi chumbi koso? En koro chumbi sani kaka koro idwa keto. Sani koka nachwake chwaka gi pi ilo. Ani koka nyalo keto chumbi. Koro nyanya ni nyaka tore matore matore. Nyaka tore matore kabisa. Emomiyo jomoko nikech ing'e ni be toyo nyanya ni samoro kawo kinde mathoth. Jomoko tiyo gi mosa nyanya mo blend moregi. Moregi. Ng'ato nyalo bedo ni onge blender to dwaro rego nyanya. Mano koro e nyanya moro ma ichwako matin kaeto igolo pote kaeto itoye. Mano be nyalo tiyo donge? Mano be nyalo tiyo. Nikech pote ni ema thago ga ji mang'eny. Mano be nyalo tiyo lakini kidwa tedo chiemo kama macha, kitimo kamacha to nyaka nitiere spices moko ma nyaka iket e iye. Nang'o? Nikech kiweye kamano to kitedo chiemo tiwinjo ka chiemo wach wach. Nitiere kaka taste moro mokelo mopogore moloyo kinini kama. Kigolo pote no. Kigolo pote no. Iluonge ni kongase. Kiselose kamano migeno iluonge ni kongase. Mano dhok mane? Mano kisungu, mano dholuo koso dholang'o? Mano e dhok kaka hotel industry ka. Jotende luonge ni kongase. Kongase ama inyalo luonge maybe dhok moro machielo bende minyalo luongo ni pasta sauce. Koro en en ok oted chiemo kit chiemo te. Eh, no, ok onyal tedo. Nitiere mana chiemo moko minyalo tedo kode. Kaka mane? Ah, mano kiloso kamano mikete spice, nitiere chiemo moko minyalo tedo. Inyalo tedo go curry, chicken curry, wan gi fish curry mago, nitiere masala, chicken masala, fish masala. E gik madwaro gik ma wach wach. Eh, madwaro mago nitiere kaka itimo gi spices go. Koro once misaketo spices go e iye, wach wachne no ok inyal winjo. Manyiso ni nyanya ni pote ni ema medo ne mit. Ma kigolo pote to koro nyanya ni pote ni be nitiere kaka medo mit ma kigolo to nini to but nyanya te mi blend. Ka dang' ikaw chiemo kaka sani ka wakaw ma wa blend to mapok kind nyanya wa blend to waolo ka to wachak watedo ma dif ibiro winjo ka gintiere gi taste mopogore. Otego mopogore. But nitiere jok moko be matimo kama nyalo timo ineno kisechielo ma kitungu nitiere ni koko kawo blend to ole. Mano koro ok Mano nyanya ewi nyanya. Neno ma waseketo kitungu gi nyanya gi kichungu. Koki inyalo blend tiduogo ikawo ringo no ikete. Mano ok wach, mano iko tu sawa. Koro nyanywa no wanyalo kawo ring'o ni waole mondo ochieg gi omed chieg gi nyanya no. Koro kae koro en chiedo ma kawaida. Wachielo ringwa ma kawaida. Ma kawaida. Wanyalo kete to ochieng. Odony go nyanya go med tore. Idwa ni mondo nyanya odonj e iye maber. Gi chumvi mwaketo cha. Koro kanyo miolo ne chak koso podi? Podi. Oh, kata nyanya go. Inyalo konya gi pi matin aket mondo nini matin kabisa. Mondo omed nini. O mondo owe moko. Owe moko. Aroma aroma iye. Koro nitie jomoko ma kochopo kama endi to ginya mana toke kama kapok omede chak. Inya chame bende kama. Inyalo chame mana kama. Ko nikech no nisechwake ochiek. But koro nyaka imiye time matin nikech chumbi cha mondo odonj e iye gi ladha mag nyanya gi kitungu go. Iye cha ma bende no aneno kapod kwar kwar bende wadwaro ni mondo koro ochieg maber. Gima ang'eyo, koro afwenyo gimomiyo iwacho ni okwongo tedre kamano mondi kapok imede chak. Chak cha be ing'e ni duono. Koro kokete chon ahinya to bo duono ka ring'o pok oikore. Pok oikore. Koro mano nya miye ga dakika adi kamae? Ma nikech ne en gima osechwaki. Dakika 5 kama bende ber abera, alafu wakawo chak no waole wiye bende wachako wamiye dakika moko. Ka ng'eny ahinya to bende dakika moko 15 ma to bende oseikore aika. Nikech en gima nosechwaki man kanyo. Agulu be ing'e ni sama ilose agulu. Akia ni agulu, ang'o momiyo koted agulu to nitiere mit chiemo moro mawuok ga e chiemb agulu kopogore gi sufrechni wa masani gi. Mano adier, agulu nitiere pogruok moro kitedo gi agulu gi sufuria. Ok ang'e dhok, ang'eyo maber, mano mana Nikech ichiele achiela kaka dani nochiele cha kata kaka mama ochiele dala. Mak mana ni nichielo sufuria to en ochielo agulu. Kiketo gi e mesa, en chiemo achiel. Aparo ni agulu nikech kaka surface mare ma kaka umo chiemo kata kichiele, tiyudo ka harufu mar chiemo cha opek no bende. Opek. Ne donjo harufu no, okech uume, tiyudo ka onge muya moro mawuok kata ng'e. Koro gigo ne donjo e iye kanyo. Koro nitiere joma ohero kaka piny masani, kaka ma inyalo ka intiere gi cubes, inyalo medo e iye. Ok ka sani. Ok kitungu cha. Sani inyalo keto e iye. Ok bi makore ring'o ma koro samoro ikayo ring'o to iyudo ni magi gik mikayo kanyo. Mano kisaketo iyudo kata achiel moro, to igrate go maber mogino. Kisakete ka orege. Orege. Mana kaka irego magi. Mano kaka rego ma. Koro wanyalo kijiko moro achiel. Mano be ber abera. Mano be kelo ladha mano oromo. Koro ma bende wachako wamiye go nini. Ing'e ni cube be niga gi chumbi ne moro. Eh, nigi chumbi emomiyo chumbi mokwongo cha naketo matin. Mondo wamed chak. Aole aole aola te. Eh, ola ola te mondo mano ochieg go. Wawe koro mano obed kaka kate. Ochieg go. Ai ro. Ogolo ne kala ma jaber. Eh, Koro wawe wamiye time mondo mi onini makare. Wanyalo yudo lid moro waume. Ane kaka mano koro ober. Eh, ma koro Kik oduon. Oseikore. Koro wakete piny walos Walos ne kuon. kuon. Nyaka chame mana gi kuon kende. Koso Ah, inyalo chame- Inya chame gang'o kendo? Inyalo chame kata gi chapo ka in go mchele, gimoro amora midwaro, starch moro amora midwaro. Eh. Ing'e ni wach Kata- wach wach chake ring'o ni ema bende pod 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 mako dhoga. Chake ring'o. O ring'o ma ring'o ma kawaida to ma ok itholo kata ma ok imoyo tinyalo tedo ateda ma ok iole chak. To ma no iole chak mondo ndhathe moro bende imed kanyo. Eh, kaka chon itede kaka joluo, ing'e ni kaka joluo kaka ne tedo gigi, niyudo ka chak niole. Bende ok ochuno ni ni nyaka ole chak. Nitiere bende jok mok ti gi chak to chamo ring'o. Inyalo tede ateda kamacha gi nyanya tikarange maber to bende ichame. Pod en mana ka sawa. Aneno ka akia ni chagni emomiyo koro ineno kaka kate opoto. Eh, en gi muma. Eh, ineno kaka kate opoto niendi. Maendi koro di, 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 di loso di loso ne sup mar pi to dok owuok mopoto kama. Eh, dok owuok mopoto kamano. Kuon ni be kikoro nikech ing'e ni marachar cha inya medo ne pi moro maliet. Eh. Ma to kikoro to kamano. Ah, ma be Kose inyalo dhi medo medo ne ne ameda ameda? pi, inyalo chwako achwaka pi ma ma, ma popni. Kasto imedo ne. Imedo ne matin kose en koro idware idwa, idware marep rep. Amedo ne mana matin. Nitie jomoko ma pimo jotedo gi kuon ni. Kidwale maber mowuok maber, bas in in in, in jatedo. In iyudo tich kata iyudo dak. Eh? Ni idhi kalimbe to mae kuon moketi godo. Mae ma Ai, nyaki. yawa. Kuong itedi. Ah, thothwa wanyarem. Wanyarem marach. Ah, tedo ok tek. En mana ipimo moki no. Tidwale be maber mi make sure ni tombo mantiere e iye mag mogo mogo go. Orumo te. Orumo te. Bende mach mari iketo ne maber. E, ok odwa ok odwa mach mang'eny. Eh, ok odwaro mach mang'eny be. Ok odwa Nitie- bende gima kase mondo oikre piyo piyo. Tera tera mos. Tera mos. Mano omedore. Aseduoke chien. Ibiro duoko mana chien. Chak iko karwa kae. Mogono dongo romo. Eh, ma to romo. Mano koseikore. Eh, ma to koro odong' mana matin, wamiye mach matin. To en aena makare. Koro inya toke atoka. Ah, ring'o to awinjo ka pod liet. Ok wadhi mure. Kaka orep rep no, kolwar e lweti. To wang' nyugo. Mano be dwaro luth kuon malose. Dong' aneno koloso shape ne Ah, owuon. ema makare. Mani makare. Koro wanyalo Mura mura matin. Wanyalo ma omurre matin. To wanyalo save. Oseikore. Kik oduon owada. Wanyalo save. Subeno ema dwa bilo. Japo kuon en mar ji ariyo ng'ato achiel. Kuon ni Ma mara kodi. Kuon ni mar ji adek ka. Mago adek mage? Moke san kanyo. Koro ma inyalo keto ring'o no e bathe kanyo. Iwacho ni ka in gi mchele bende inya gine kode. Mchele bodhi ga adhiya wet fry kama koso koro to imedo ne kado moro. Mchele nitiere joma be ok ohero kado mang'eny ahinya. Nitiere joma bende nitie tu sawa kama. Kaka entiere no. Kaka entiere no. Donyalo dhi adhiya makare. Ber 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 ber. Koro ibilo mokwongo. An ema bilo ni. Inyalo kuongo kata bilo onge rach. Koro alot bende nyakale bathe kendi. Alot moro be kiyudo kata iyudo skuma, iyudo alot kienyeji moro, bende inyalo keto e bathe, spinach, moro amora midwaro. Jomoko bende inya keto negi speed governor gi apilo moro. Gi apilo moro e Ma ema adwa chako godo mondo awinje chake ring'o. Kabe gi ndhadhu moro makare. Ng'ato dipenjre ni en gweno en ring'o. Bila ne winji. Anya bedo ni ami max mionge go. Kiseyudo ka en sawa, mano en kare. Kato sabe miwacho ni mondo miye mondo ochwakre go miyo koro yom. Sawa. En sawa, en sawa. Erokamano ahinya Jacob kuom tet mamit kamendie. Aneno ka koro sawa mar tedo kawuono oserumo, mana wachni mogik ka watieko. Gima danyis jowinjo magwa kata joluo magwa ni ring'o ji nitiere gi tet mopogore opogore. Wan kawuono wang'iso tet marwa kaka watedo athola. Kibiro otendwa mar Ashby ka, ineno kaka watedo athola. Mano e tetwa kaka watedo. Walose maber, chakre ne wachak kacha, wathole, waluoke, wakarange maber gi gigo michiedogo, nyanya gi kitungu go. Bende wamede chak moro matin mondo okel ladha. Mano e kaka watede. To bende ok mano ok athola kende mwatedo, watedo ring'o mang'eny. Wantiere kata mok othol, ring'o manumu bende wang'e tedo maber, mago be nitie. To ok ring'o kende, wantiere gi gik mang'eny mwatedo. Koro mana kaka useneno, mano e chiemo mwalosonu kawuono, to wan bende gi moko mang'eny mapod wanyalo tedo. Koro an dang'is mana jowinjo kata joneno ma kata joluo ma kamoro amora nitiere. Kudwaro joma tedo ring'o maber mar athola, to unyalo biro, unyalo tudori kata kodwa e namba mar 0720 230 240. Mano namba boss marwa iluongo ni Naomi. Mano watimo gik mang'eny, wanyalo timo arus, wanyalo timo house party, baby shower, house call, tije mang'eny watimo. Erokamano ahinya Jacob Ochogo mar Ashby Caterers ma bende okonyowa e tetwa ma kawuono. Mana kaka owacho ni tedo opogore opogore, mano tet margi kaka giloso godo athola e tedo gi chiemo ma kawuono. An iluonga ni Jael Lieta, nyaka odiechieng' machielo. partner with communities across all 47 counties. We partner with people through the values we share, the people who inspire us, and the lives we continue to touch. Because when we unite, there's nothing we can't do. E piny ma mor ting'o loch. Can you handle pressure? Wakelo ni Nyarkochia. Nyakochia. Ok an nyakochia. Chung' malo. Serikali saidia. Sud machiegni ka ang'weyi. Mami nyiero gi golo paro mang'eny. Gigola gi ng'wech. Itera kanye? Ne kaka ngima boma gi hera nyalo kaso dhano. Wach hera gi HD ok wach ka. Kucha. Adengele. Wuogi. Nyarkochia. Tich abich saa achiel gi dakika 45 mar otieno. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare, yud thumbe mihero ma pacho ka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro mihero e wang' jowi mari mar Ramogi. Sa asaya ma wagamo muya, wayudo ngima. Sa asaya ma wayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni en gima koyud chon tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tol e nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Mondo mi ikung omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Jiboost na milioni 1 kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni 1. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Nyako Ramogi Jwang' machiegni wantiere kar kae mondo irangane gik manyien matimore kor gwenge kaachiel koda mago bende matimore counties mopogore opogore. Luonga ni Cleophas Oluoch jakisumo ka nyakwar Mokeo nyaka Sango ka koro sani koro wakoni gigo mathoth matimore kor gwenge to ahinya mago bende matimore counties wa mago makaluo gi moko bende mwamiyo pek matimore e piny Kenya machiegni wuoth koda nyaka giko sani koro dakoni matimore e piny Kenya matimore pinje maoko kod aluora pinje libamba mantiere e piny Kenya machiegni. Ma chenro mar mbaka oromo ka wantiere kar kae e county ma Siaya odiochieng' ma kawuono. Okinyi ma kawuono wadhi bedo kacha ka warango kendo wago tarubin ni romo mar joma mine. Odiochieng' ma kawuono gavana ma Siaya bedo kacha ni rango Chenro mopogore opogore mago koromo kod joma mine kiwacho kanyo ni oromo kod maendeleo ya wanawake mano ka entiere kata e kaunti ma Siaya mondo mi wabede kod ng'eyo ni nyaka sani gik mage maponono irango kotenore kod chenro mopogore opogore mag joma mine e kaunti mano ma Siaya. Romo no dhi bedo kata kachakore saa 4 mar okinyi mano saa 1 kochako sani nyaka orom kanyo sama orume ok okono e yo makare. Kata kamano mano dhi bedo kata katimore county headquarters kata log tich ma county no ma Siaya odiochieng' ma kawuono. Jofwambo dhi chopo kar kacha mondo mi olunwa gi e yo moro makare. Mano ka wantiere kodi kanyo achiel kachiel. Ang' waluwe kanyo bende county ma Siaya mano James Orengo mang' luwo chenro ma kamago mag romo mag joma mine e county mano ma Siaya. Gigo bende matimore e pinje maoko nyaka Ramogi Ajwang' nitiere mano wanya wacho ni en lweny mosebedo kanyo ka nitiere pinyno mar Congo mano DRC kendo nyaka sani pinyno mar DRC ero koro donjo ne jolweny mago mag Rwanda oteri kacha e dono mar ICC ma bende rango ga ni ratiro mag oganda okethi e yo machalo nade. Congo koro donjo ne Rwanda e pinyno e dono maduong' e piny mangima mano kirango kanyo mano mar ICC. Mano ka waluoni kanyo achiel kachiel ang' wakoni ni nyaka sani weche gi duto chalo nade. Mano kowuok e matimore bende e pinje maoko. We warangni kama chielo bende nyakwar Ramogi Ajwang' ka koro nitiere kedo kod kansa. Nyakwar Ramogi Ajwang' ma nitiere kanyo mawacho ni en breast cancer management e piny Kenya kae. Twak dhi bedo kendo twak machalo kamani ma moro moting'o jogo maloso yedhe mopogore opogore, mago ma oting'o chenro mago mag loso yedhe bende mago mag Pfizer ma bende owacho kanyo ni orwako oganda e media round table mano ka gintiere kacha mag neno ni adieri en moro ma itimo e yo machalo nade. Mago chenro mag kedo kod kansa otimore e magawa moro buo Nairobi kar ka romo nochako saa 4:15 mar okinyi to dhi kacha nyaka saa 6 mano mar odiochieng'. Iwacho kanyo jogo madhi bedo kacha kaloso gin lakteche ma man gi lony e weche mag kedo kod kansa ma bende dhi bedo kanyo ka twak kod jofwambo kaachiel koda ka jokanyo e sekta mar thieth odiochieng'ni ma kawuono. Kama chielo bende nyakwar Ramogi Ajwang' nitiere mano mawacho kanyo ni twak mano e wi gigo mag telo ma opogore opogore. Odiochieng' ma kawuono be nyakwar Ramogi Ajwang' ma en jatend migawo ma ochung' ne wechego mago mag nembe yuto kawuok e nembe mano Salim Mvurya odhi bedo kacha koromo kod jambetre mawuok e pinyno mano mar Norway. Gino ma gidhi bedo kacha ka gilose en mar neno ni ere kaka inyalo ber tudruok e kind pinje ariyo gi mago kirango wechego mag kunyo mwandu mawuok e bwo lowo kaachiel koda karito mwandu kata yuto maluwore kaachiel koda mawuok e nembe. Mano wacho kacha ni wechego mag blue economy. Mano ka wantiere kar kanyo achiel kachiel ang' wakoni ni gigi duto madhi bedo kacha katimore odiochieng' ma kawuono ka gintiere Ngong Road mano ka gintiere Wax Building wadhi bedo kacha ka waluonigi achiel kachiel ka warango ni kanyo nyakwar Ramogi Ajwang'. Odiochieng' ma kawuono bende wadhi yudo twak mano e wi udi ma nengo gi ofuong'ore mano wechego mag affordable housing ma bende odiochieng' ma kawuono irwako ute fwambo mopogore opogore mondo mi ochop e twak ma kama ma idhi chiw kod kar wacho kanyo ni idhi chiwe kowuok e kar jot ma jatend piny Kenya kod jaloso e loye mano Hussein Mohamed ma bende dhi bedo kacha kalose wechegi mag bottom up economic agenda to ahinya mago mag gedo mag udi ma opogore opogore nengo ma oyweyo kata iwacho ni nengo ma ofuong'ore. Mano bende ka wantiere kar kanyo koro Ramogi Ajwang' iwacho ni wechegi duto kama gintiere gidhi biro ni kacha achiel kachiel mondo mi wabede kod ng'eyo ni chal mar wach gin mage. Kamachielo bende nyakwar Ramogi Ajwang' iwacho ni odiochieng' ma kawuono nitiere mano madhi bedo kacha ka irango ni ere kaka inyalo tiek weche moko ma ok ni kare mano matimore kadho wath mantiere e pacho kae. Kawacho kacha ni Kenya Defence Forces kata mago jo KDF bende koro rwako jofwambo mondo mi obi e kacha mondo mi girange wacho ni mata contact group on illicit maritime activity. Mano bende dhi bedo kar kacha ni gik mage ma osebedo kacha katimore e kadho wadh nam chumbi to ahinya mago ma ok ni kare ka gintiere ei pi kar kacha iwacho ni gik mage ma ponono osebedo kanyo ma bende nitie jogo ma jo Kenya Navy odiochieng' ma kawuono gidhi bedo kanyo ka girango ni gin gik mage madhi bedo kanyo adieri ni irango. Mano ka gikwayo ute fwambo mondo ochopi mondo mi ka girango chenro mopogore opogore makadho nam chumbi bende ochopo e yo moro makare ka itimo chenro go e yo makare. Nyakoro Ramogi Ajwang' gi ripot ma kamano yienwa mondo mi watiek chal mar fwambo gi kanyo ni mar twak koro chako sani dakika osekalo kanyo 9 tok saa 3 mar okinyi watemo mana luwogi kendo ka wayudo ni gi makare moko bende matimore e counties wa ma kaluo kaachiel koda moko matimore e pinje maoko ang' waduogo mondo mi wakonie gi kuku magi ni waluwonigi e yo machalo nade. Mano ting'o nyaka wechego mag bursary ma mipogo kacha e county ma Migori odiochieng' ma kawuono. Wadhi bedo kanyo ka waluwo gi Jojo mantiere kar kacha. Gima moko bende matimore e counties wa ma kaluo moting'o nyaka muoch mar tuo mar nyaldiema e county ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono 5 bende dhi go tach ka entiere kacha e county ma mano county ma Homa Bay ka entiere Sindo mano e boma no ma Sindo. Ipenjo ni kolera ni kata tuo mar nyaldiema bende koro kowuok. Nyaka sani oganda chalo nade ka gintiere e gwenge ma Sindo to paro mane ma gintiere godo. Dala abich ang' miyowa wach ma kamano e chenro mar Mbaka Oromo. To mondo mi wapar ni bende e kidieny mar Mbaka Oromo wayawo thuolo mondo mi miwa pachi kotenore kod twak ma wantiere godo. Twak ma wadalosi odiochieng' ma kawuono en mano mag singo, adieri koso miriambo. Gin gik mage manitie? Singo ma sirkal nochiwo gin adieri koso gin miriambo? Mage ma osechop kare? Mage ma pok ochop kare? To ahinya ang' warange ni magi ma pok ochop kare, ere kaka inyalo chopgi kare? Bende onyalore? Geno nitie koso ooyo? Mane twak mabedogo kae kod jolony e weche mag siasa, josiasa kaachiel koda ka jogo manono weche mag siasa. Odiochieng' ma kawuono wadhi bedo kae kod welo. Daktari Agnes Salome osedonjo e studio kar kae, Odoyo Widi osechopo kar kae, Daktari Duncan Ojwang' ni e yo, ochiegni chopo. Kochopo achopa kama, chak twak, ang' wachako twak odiochieng' ma kawuono ka. Bang' wan kodi e Mbaka Oromo ka, chak oronwa ote. SMS line wayawo en 2 3 6 0 0. Kaeto udi kodwa e mbui mar Facebook mar Ramogi TV, Twitter Ramogi TV KE, kaeto udi kodwa bende e YouTube mar Ramogi TV. Kinde duto wantiere kar kae. Nakelo ni chenro machal mar fwambo e Mbaka Oromo. Nyinga Cleophas Oluoch, Jakisumo ka nyakwar Mokew Nyakach Sango. Wanere twak mar Mbaka Oromo. E odiechieng' mar aboro, Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare man e piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor? Riwri gi Alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala chieng' tich adek ka tich adek saa 1:45 mar otieno mana e Ramogi TV. Jatelo mane obiro kae nyoro odwa riwo arus kodi. Hera motwere kidi lwanda omuoch e kind osiepe ariyo. Ji te ng'iyi. Neno no kende ok nyal romo. Wange gi nyaka. Miriambo thinyore e lela kendo kelo mirima kod lit. An ang'e ni dong' ng'at maber kaka Kaka. Kaka. Bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kind osiepe ariyogi? Bedi. En ok ohera kata matin. Inyalo chopo kanye gi jal ma ihero kiling'ling'? Ne Suresh ni oko. Ibende bi wadhi. Ng'at ma bo kendo Pragya. Ng'ano nigi hawi. Kik iwe ma ok ineno sigana mar hera motwere mar Kumkum Bhagya. Ok anyal yudo yo manyalo wachonigo ni aheri. Yud chenro mar Kumkum Bhagya gi dholuo sani koro e View Sasa. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial star 802 hash on your phone or visit www.saidika.co.ke. An initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. ohala gi mwandu. Wakeloni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mar bedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto ogolo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto oket pesa gi e savings mondo wapuonjgi kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Nyakwa Ramogi. Wachaka ni gi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gima imiyi gi mich. Buch jopiny. Adier adier gima dhi mbele sani, Trevor, dhano kech nego. Alo, ber ahinya, udhi nade? Wadhi maber Musa, penjani penjo miipni godo no mar seneta. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, janding' opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Kik bayi. Chulo kuoro. An adwaro mondo atimni malit mana kaka nitimona malit kuom higni 15. Miriambo. Jamriambo? Mano ng'ama jamriambo? Bedo gi kiawa. An adhi pando nyathi mararacha ni e kula man kaeni. Gik ma osekalo timore kendo. Onge keny moro amora madhi timre kawuono. Thapki pod en sirono ma siro joot. Mama samoro in geno mari oserumo. To an geno mara pod nitie. Kotemo mondo adiera ong'ere. Ang'o momiyo in itimoga gik maricho seche te? To kwe obedie ot. Anyuola ilosoga mana ka ute uheroru to anyuola kende manyalo loko dhano mondo chal kaka dhano. Thapki wuok tich nyaka tich abich saa 2:15 otieno mana e Ramogi TV. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. Bad success in excess. Podi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo ngeso saa 3 mar okinyi to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Masema na chake na kuromoga juang moto kama pasi iluongo ni moto ebele. Dhano mor kabisa fan page mar Ramogi TV, dhano ng'eny kae kabisa. Kidonjo thum ma serious ikete ngoma owake. Under the pressure, under the pressure, yeah. Kete mana ka kod Papa Vic. Ngoma wake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo nyaka saa 12. Double King. Sango nini bandiko? Mbote mingi baninga. Machiegni uru nyikwa Ramogi Ajwang' e wang' jowi mar Ramogi TV ma entie dero. Iluongo ni rumba at room temperature. Every Saturday nyakwa Ramogi Ajwang' inyalo oro request mari. Ote machuok 2 3 6 0 0. Luonga ni boy handsome woman away. Aruji bed and breakfast. Luonga ni Stella Brenda Ochie. Nyinga en PDG Papa Vic. Seki seki mwenda ya motema nawe ni fidelite. e kind osiepena. Weaura wea, anapak Nyasaye. Weaura wea, apak Iluonga ni Janet Oudu. Kidwaro wenda mar Yesu manowara kaka skiza tune mari to di star 8 1 2 star 7 8 4 hash. To parnia Ramogi TV e od jower duto. Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Nafurahia kucheza Kaede Jackpot juu sio lazima ushinde zote. Kama mi nilikuwa na 11 out of 13 na nikashinda, nikakuwa mshindi. Pia wengine wanaocheza Kaende Jackpot kwamba ni ukweli na wacheze na watakuwa washindi pia. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopick kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Machiegni nyako Ramogi Jwang', ma en chenro mar Mbaka Oromo, en kidieny mwagoyo mbaka kodi. To mbaka ni chakre nade nyako Ramogi Jwang'? En mbaka ma koro wadaketo ni mana kama intiere kar kanyo, nimar wang'e ni wan kaka oganda, mbaka ni mwadongore godo. E kindegi duto ka wago kodi mbaka, wabedo kod ng'eyo gik manyien, gigo matimore alworawa, matimore kor gwenge. E gimomiyo kidieny mar Mbaka Oromo, wago mbaka ni e studio ka, to nikech e studio ka ok oromo, e studio ka wagolo mbaka ni machak waduoke iri kanyo. Koro mano e Mbaka Oromo nyako Ramogi Jwang' wantiere kodi ka nyaka giko. Adhi bedo kata e chenro ma kawuono kama waduogo warango singo. Adieri ni kanye, miriambo ni kure? En singo mag siasa. Singo en gowi. Oganda moko nyalo bedo ni wacho. To en adieri, oganda jo Kenya osebedo kata ka nigi paro ma opogore opogore. Sirkal mar Kenya Kwanza tok yiero mokalo manotimore dwe mar 8 ne gidonjo ka gin gi singo mar winjo ywak kaachiel koda ka gigo ma jogo miluongo ni hustler, jogo man piny mogik, gigo mane gidwaro. Nyaka sani nitie gik mathoth ahinya kuom singogo ma osechopo kare. Moko bende nyalo bedo ni nitiere mathoth mapok ochopo kare. Kar chopo gi kareno en kanye? Ipime ratil machalo nade? Odiochieng' ma kawuono, okinyi ma kawuono kantiere kae kod josiasa, jolony e weche mag siasa kod chike. Bende wantiere godo achiel kachiel nimar ang' warango gigi duto kaka gibedo kanyo ka gitimore. To nyaka sani bende nitiere gik ma opogore opogore. Kae ema wantiere kod welo nyakwar Ramogi Jwang'. Wantiere kae kod welo mano moting'o Odoyo Owidi, ka inyarange kar kanyo. Mano wacho ni janon weche siasa kawuono bende obire e rang'iny machielo kaka jasiasa. Wadarange bende kama entiere kar kanyo. Lemo mane oyudo bende ka otelo ne chenro mopogore opogore mano ka warange kacha weche mag agency mokotenore kod wechego maka Nam Lolwe. Wadhi bedo kacha ka wature kode achiel kachiel. Kamachielo bende nyakwar Ramogi Jwang' e diere kanyo wadhi bedo kod Daktari Agnes Salome Awuor ma bende nitiere kae achiel kachiel. Ang'e ni wadhi bedo kode twak e yo makare mondo mwakone oganda gino madieri osebedo kacha katimore. Mogik kar ka nyakwar Ramogi Jwang' wan gi okil kamaloka, Profesa e wechego mag chike mano Daktari Duncan Ojwang'. Arwako duto kinyi ma kawuono ni machiegni e Ramogi TV mondo mi watwag e chenro mar Mbaka Oromo. Kama untiere kar kanyo kod Ramogi Jwang' e chenro ma wantiere mar Mbaka Oromo, wamiyi thuolo mondo mi watwag kodi ka wago kodi mbaka. Mbaka ma wan go kawuono otenore kod weche mathoth ahinya. Singo ma sirkal mar Kenya Kwanza nochiwo to pok ochopo kare. Wang'e maber ni kawuono bende ang' warango kuom jogo manyalo bedo ni otenore konachiel mano korka sirkal mar Kenya Kwanza. Mano ka wantiere kae kod Odoyo Owidi, mano bende kamachielo korka Azimio wadhi bedo kanyo kod Daktari Agnes Salome Awuor. Ka kawuono walose weche mopogore opogore to ahinya e wechego mag siasa. We wagoye e yo makare kawuono. Daktari Duncan Ojwang dhi bedo kanyo ka koro nie diere. En kanyo darange kacha e rapim okonwa ni chomo kama chalo nade. Machiegni nyakwar Ramogi Ojwang. Okinyi ma kawuono nitiere singo ma opogore opogore. To singo mwadwa kuongo rango ka nyakwar Ramogi Ojwang en singo mane Kenya Kwanza ochiwo. To bende osechope e yo makare ma singo mar bero lwasi mag kuonde ma obila tiye. Warangane kar ka nyakwar Ramogi Ojwang nitiere gino ma jatend piny Kenya bende ne olose mano ka wantiere kar kanyo jatend piny Kenya nowacho ang'o kotenore gi gigo duto. Mokwongo wawinj ane kaka noloso kotenore kod chal mar obila. Mano kama ne wantie. In our first 100 days, we will implement the constitutional requirement of a police service commission to have its own budget and its own accounting officer. We do not believe that the police should be begging for money from the office of the president. The police should run its own independent budget with its own accounting officer. Haya, nyakwar Ramogi Ojwang, mano gima jatend piny Kenya nowacho. Owacho kanyo ni nitiere order no manochiwo bende ma mana kinde campaign. Koro ka nosechako tich ayanga, nogo koke. Mano wacho kacha executive order. Gino manoketo kar kacha, noketo duolno kata riwruok mag obila chalo nade. Kanyo noketo obila mondo mi orang ni adieri obedo kar kendgi. IG kata ogai mag obila manyaka sani wang'eyo Japhet Koome obed kacha kaka accounting officer kata jal mantiere kar kacha kanono chenro gi duto ka gitiyo kod omenda. Iwacho ni sani National Police Service ne nigi maluongo ni financial autonomy ka koro gole kacha apisno mar jatend piny Kenya koro kete kar kende. Tiende nang'o? Singo ma kama ochopo kare koso ooyo? Bero kata medo osara mago mag obila ma pacho ka. Singo ma Kenya Kwanza. Singo ne en bero osara mag obila e bwo ndalo 100 ka magi duto ne nitie. Obila ni kanyo, singo ma kama osechop kare koso ooyo? Mano e penjo mantiere kar ka. Nyaka sani pok onene. Obila pok oneno gima chalo kama. Mae twak mantiere godo. Adana winj paro kawuok ka sirkal. Mano jal kata jakom mano mar Lake Victoria South Water Works Development Agency Odoyo Owidi. Gino matimore nyaka sani, in kaka jakom ang'e ni nyabedo ni ok in jakom ka obila, tin kaka iwinjo kacha. Singo e bwo ndalo 100. Ndalo 100 osekalo mathoth ahinya Odoyo. Mano adier. Sama ne ker chiko chikegi, ne ok ong'eyo ni Azimio biro sabotage the economy. Gik mane President William Ruto wacho ni biro timo, mane itimo gi executive order, notim te. To mitimo gi pesa ema pod yware. Nikech sama ne ichiwo singogi, ne ok ong'eyo ni ng'ama onego bed the topmost statesman e Kenya ka, monego ng'e ni Kenya dongore, ema dhi timo gimiluongo ni economic sabotage. Economic sabotage chal nade? Chal ni iwuok idhi e street, ji ok go ohala. Chal ni wacho ni kambi maduong' magolo osuru e Kenya ka mologi te miluongo ni Safaricom gi KCB, ikoni ji kik tigo. Ing'e ni kane Azimio wacho ni Kenya ka kik ji ti gi Safaricom, shares mag Safaricom noa 26 moduogo 10. To mage joma chulo osuru mang'eny mogik mane onego medgo police mshahara. Sama joma onego kony Kenya dongo duoko Kenya piny, police mshahara be nyalo deko matin kaka odekono. Omiyo wawinjre uru ni joma oketho Kenya ka be nyaka waluong to account. Ing'e ni jomoko ohero gik mipingo nikech pingo yot to timo tek. Joma ok dwa take responsibility ne gik magitimo ok yie bedo e loch to gidwa ni gipingo joma nie loch. Mae chandruok ma wan go Kenya ka. Omiyo ji te onego bi ka mondo wapenj gi to in midwaro ni mondo omed police mshahara kaka ne ochiki ni. Tang'o momiyo osuru mabiro ne Kenya mimedo go police mshahara titimo timbe maduoko piny. Jatend piny Kenya masani mane jalup jatend piny Kenya e sirkal mokalo ne nitiere e sirkal. En tiend ang'o kiwacho ni ne ok ong'eyo gigo madhi nyime kata kotenore kod wechego mag uchumi matimore nyaka sani. Nyalo bedo ni oganda mathoth penjore ni William Ruto ne en e sirkal. Gigi duto ne okia ni omenda onge e sirkal ma otiye ni. Ma sirkal manyien nyalo bedo ni thagore kotenore kod wechego mag omenda. Kopogore gi moko bende manyalo bedo ni maka executive orders. Ang'e ni ok iwinja maler. Awacho ni ne ok ong'eyo ni ibro sabotage sirikande ma koro ushuru dok piny. Ushuru dok piny nade? Kigolo ji e street to tiende ni ohala ochung'. To ohala gi emichulo go ushuru. To ushuru gi emichulo go police. Ki ng'ama ng'ongo ma statesman inyalo wacho ni mondo kik ji ti gi Safaricom, kik ji ti gi KCB, to magi e the top 3 tax paying companies. In ipani wadhi chulo police gang'o? Ing'e ni ka lweti koni idhiro go pesa Kenya mondo odog piny, to koni tiwacho ni tiuru gi pes Kenya umed go police pesa, tiuru gi pes Kenya uduogo nengo mogo chien. Donge ing'e ni riambo? Donge ing'e ni mano iluongo ni mibadhi? Onego bed ni sama ikone sirikal ni meduru police pesa, duokuru nengo mogo chien, titimo gik mamiyo sirikal choko ushuru moromo timo gigo. Omiyo timbe ma watimo kaka opposition Kenya ka gin timbe maricho ma are equivalent to economic sabotage. I sabotage the economy, to economy tidwa notim gik mabeyo. Aya, kapok abiro kuomi Daktari Agnes Salome, mana ka pod aniro Odoyo Owidi kar ka, ng'anyo mag Azimio kano wacho ni ji kik ti kod kambi mano mar Safaricom, kik dhi e bengi mage, gigi duto. Wawinjo gi e thothgi dwe mar 3. Are dwe mar 8 nyaka dwe mar 3. Nyalo bedo ni ang'o manotimore diere kaka ne onge weche mag kik ti kod kambi machalo kama. En ang'o mane timore diere kama? Kanyo bende nitie gimiluongo ni economic sabotage, ma koro nitiere sani manyamiyo osara mar obila olew, kata kik chulgi, kata kik medgi osara kaka nosinge ndalo mag Ok gilewo, but ing'e ni kichiwo singo kidhi bedo president, idhi king'e ni idhi bedo president mar higni 5. Ok inyal timo gigi te odiochieng' achiel. Kata iwacho ni in the first 100 days adhi timo all these things. Sama ji campaign nyaka ing'e ni wan gi covenants, wan gi suggestions, wan gi proposals, magi te nitie. In ikawo proposal iloko ni mano covenant. Mano be nyaka wang'e. Sama ji manyo kura nitie covenants, nitie proposals, nitie suggestions, nitie mbaka be. Ma mbaka ji goga mbaka ni wadwaro ni mondo wan ka chieng' moro wakawo loch to waneno ni police wamed mshahara within 100 days. Kidhi kacha ing'e ni ka in vice president ok in governor mar Central Bank, be ok in commissioner general mar KRA. To kidhi kacha tiyudo ka jogi be okawo pesa agulu ni gi campaign go te ma gitieko. Campaign ma be ne ging'e ni ok gidhi loyo to pod giketho pes piny gi campaign go. Koro kawuono gidok gidoyo e puoth ng'ato to gito puoth gi yugno. Ruoth oting'na imalo. Erokamano ahinya Odoyo Owidi. Kamachielo ma koro abire Daktari Agnes Salome Awuor, iwinjo kanyo kendo ineno chenro mopogore opogore. Nyaka sani obila medo osara, nyaka sani nang'o minyalo wacho? Yeah. Jokananyam amosou nokweuru e nying Wuon, nying Wuoyi, e nying Roho Mtakatifu. Nikech kae wahitaji adiera mar Nyasaye. Amor ahinya gi ja Kenya Kwanza miluongo ni Odoyo Owidi kaka owacho ni nitie singo migoyo. This was something in somebody's manifesto. Moting'o mbele ji when he was being appeased. Mowacho ni ka abo timo kama in 100 days. 30 times 6 is how many days? Koro adwa wacho adiera. Tadwa kon Odoyo Owidi e mbele ji e studio ka. Owere gi wach Raila gi wach maandamano. Wang'i gir adier makonyo jo Kenya. An ok an Azimio, I'm a Kenyan. E gini aketo badge ni. I'm a Kenyan. To gima timore e Kenya ko Kenyan is being promised. Ikia no wadwa nyalo bet police. To nyithinde thagore. Nikech nowinjo singo mar president. Mosebedo e leadership mar Kenya ka for 10 years. Mong'eyo gima timore. Owacho ni 100 days polise rito. Polise gi mogo dhi mbele. Polise gi mafuta dhi oidho. Polise gi health care is in jeopardy. Polise gi orito mondo 100 days gi ja Kristo miluongo ni William Samoei Ruto, president mane wayiero. Mane jomoyiero oyiero. I want to repeat that clearly. Joma noyiere noyiere. He's a president for some. He was elected by 7 million people. He's a president. The leader of the opposition was elected with 6.9 people. We have 22 million voters. Out of that, none of them meets the 51+%. So we have to think of the other Kenyans who never voted, but they are Kenyans and they need to be served. The police needs to be served. Come To on. gimiwacho ni ji, chung'ie mbele jogo wacho ni jokama Na promise u gima gini to sani pod ok nyal timore. Let's stop blame games. Ndalo 100 osekalo. Osekalo. Dweche osekalo. Yes. Kama wantiere kar kae. Yes. Ineno kanyo report manochiwo kar kae nyaka sani osara kata medo osara kata bero lwasi mag obila. Gima nitie kanyo ma nyaka ochiw ne sirkal mar Kenya Kwanza. Ne giloso aput. Yes. Aput no mano no chal mar wach kama obila tiye. Motel kanyo kod Chief Justice machon mano David Maraga. Yes. Okenge ma kamago kaka jogo mantiere e kweth machielo ma ponono keto sirkal tesre Yes. kata jogo manok. Mano ma sano mantiere Azimio kod duond buche mamoko. Gino mantiere kar kanyo. Mano bende nyalo miye Kenya Kwanza tik moro kiwacho ni oyo ka bende gisegoyo okang' moro No, no. kata ka osara pok ochiw. Ineno baba, kama adiera ntiere to wawacho ni ma adiera Cleophas. Kaka noketo commission no, ok ineno ka jo Azimio otamore. And gima timore e piny kama dwa kondo doyo widi. In every country including France, including Germany, chieng' mane president dhi Germany, jo Germany they were demonstrating on the railways. In France, people are demonstrating. Demonstration is a right of every Kenyan when things are going wrong. And that is the work of the opposition in any country. Adwa kete right. Kik wach ni Jamibadhi. Onge Jamibadhi ka. He is doing his work as the leader of opposition. Erokamano ahinya. Daktari Duncan Ojwang, iwinjo kanyo twak mar Odoyo Widi kaachiel kod Daktari Agnes Salome. Gino mantie nyaka sani, chal mar obila, singo manochiw ndalo 100 osekalo. Iketo sirkal e pim machalo nade kaluwore kod singo ma kamagi ma nyaka sani nyalo bedo ni moko kuomgi pok ochiw to ahinya kar osara pok ochop kare. Ndalo moko nadhi e liel to sigwecha ne ni iwacho ni adeko to wang'ayo emogondore. Iwacho ni adeko to wang'ayo emotimo ang'o? Emogondore. Nikech aseneno preliminary report mar task force gi odhi mokalo wach msara ne polis. Osedhi mong'iyo promotion mag polise. Ka nitiere ng'ato ma udonjo go dweche 6 nikech en osiep jatelo moro oro nyathi nyakwar jatelo moro en e DCI. True. In inidong' Marsabit, North Eastern. To kendo jowa ema medo hinyore kanyo. Nikech en kong'ere mathin en osekete traffic. Nitie kuonde milaro ka. Koro weche ma Maraga osefwenyo matimore unfair promotion. Ka ema nitiere nyaka ng'ato mane wuotho gi ndege mar polise to ok en polis. Ka ema nitiere nyaka nyithi jotelo moko manie e polise kanyo ma tichgi en uso njaga. Nikech aseneno the report, ubo neno the report. Polise oseneno makne. Kineno kaka gidak, idwa goli Marsabit timiyi kia ni 1000 ni ma mar transport to yo midwa wuothogo michopgo Kano en wuodh ndalo 3. To nomiyi 1 week. Itieke ang'o? E ndara. Koro pok otimo singo mar ndalo 100 msara. To e komoro kaka iwacho ni ero okawo task force moketo Justice Maraga ma en achiel kuom joma waluoro ni jaadiera nikech naneno kane oyudo mibadhi e yiero mokalo to ne ok lich ne Maraga wacho ni apuko yiero ni. Gisewuotho Kenya mzima kendo gisewuoyo gi polise adier kendo gisewuoyo gi stakeholders ma giseyudo gima ramo polise to ok polise kende nyaka askari jela. Koro kanyo gine percentage to jopiny ema nyalo chiwo but ero dang' iwach ni Joswahili wacho ni nitiere gimitime e gini odeko whether koro en delayed but Maraga king'iyo report nikech Joe Mdivo ma secretary kineno Kenya Gazette Joe Mdivo ma secretary ma task force no wan kod Kenya Power Board. So aseneno report mowuok okuok polise ne thoka. So wan gi geno ni nyalo losore a percentage to ok anyal chiwo. Erokamano ahinya wacho ni geno podi ka nitiere wang'e maber nitie gik mathoth ahinya mantiere kar kae. Ang'e maber ni kinde ma wachope sani wadara bedo ni warango kama chielo okenge mamoko ma ponono singo mosechiw kar kacha to kapok adhi e singo machielo Odoyo Widi aneni kanyo ka indiko gigo sama ne Daktari Salome ne wuoyo. Ang' wakaw thuolo machielo mondo mi awinj pachi kaeto kawinjo mara Salome ang' wadhi e okang' machielo kama wantiere nyaka sani kotenore kod twak mana pod wantie sani mag obila. Ing'e ni wach moro iwacho ga Azimio ka ni ng'anyo en ratiro mar oganda. An be ayie ok adagi. To ok wang'any bila sababu. Ng'anyo ok en sport. Be ok en a form of entertainment. Be ok en a necessary want. Gik mineno wang'anyo ne Kenya ka gigi te, nitie chike mitimo gigo. Chikego pok waluwo to wang'anyo. Kawuono ikonwa ni wang'any ni mondo oyaw sava. To sama ne wadhi e yiero, ne wadhi e yiero kwawinjore ni presidential result dhi bedo declared gi form 34A moting'o ter Bomas gi tielo mokoluwo i sava. Kendo ka nwadhi Bomas nwaneno ka ji oluoro mesa kawo form 34A go to medo gimedo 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 morumo mowach ni ng'ane moyombo. Kawuono ginyiso jopiny ni yauru sava ni ema duoko nitie. To chik bo wacho ni presidential result biro bedo declared e polling station form 34A not B not C. Koro wakawo jopiny mokia waketo wawuondo gi gik ma sound logical but are not true. Koro gikoni to dak iyaw sava to duoko to nokoland koa ei sava. Sava ni inyiso go mana ji gik madhi nyime ka yiero. Wach miwacho ni mondo ne duok mogo piny gi subsidy ni. Kenya ka ushuru michoko ok kal bilion 100 e dwe. Kitero nengo mogo ni idwa chiwo subsidy ibiro dwaro 5 billion e dwe mondo iduogo nengo mogo piny. To sano to ji owe pur pod oduogo chamo mogo ma nengo nodok piny. To thoth ji ma Kenya ka be kaka ung'ege gin joma rundo bando ka jirani to tero e pong rego. Kiduoko bando mufuku ni chien Nairobi ka to jomwandu ng'iewo chamo to jomodhier kata timo nang'o? Watimuru gik manyalo timore. Watimuru gik mowinjore. To kendo kik wabed niya ni wapuonjo ogandawa ni gimoro amora mok iyiego kar dhi e court, kar dhi e parliament, kar choko bura tidhi e streets. Mago gin tich maduoko wa chien kuma ne waaye. Chike mane waloso mane wakedo ne wakedo ne mondo kik wabwa dhi e street to wabwa dhi e court. Kik wabi dhi e street to wabwa dhi e parliament. Kik wabwa dhi e street to wabwa chok bura. Wabed jok molony. Kawuono kidhi Kisumo, onge kata tawa mineno igero go ute gorofa ni, onge kata achiel mochung'. Nakuru gi chung'i 7, Eldoret gi chung'i 3. Kisumu onge nikech ng'ama nyalo kawo pesa ne ni dhi gero go gorofa Kisumu, nibiro go gi kidi, nibiro lorne koro kik ji tim ohala, onge. Wathiro ogandawa to watero oganda moko malo. Kawuono kolera nego ji Homa Bay to ok wawuoye to wawuoye ng'anyo. Waeuru weche manono. Daktari. Erokamano Cleophas. Akia ni weche manono. Owidi, I don't know which school you went to. Lakini school manadhiye, iwacho ni winj gima ji wacho. There's quotes. Ng'anyo ni Azimio nochako, ne gidwa address the president. Ne gidwa tero their malalamishi e mbele State House mondo gimi. Dinoyaw nigi miyouru gimuwachono wabo timo. To tuo mar kolera dongo oseta yani udwaro mondo Raila odhi ong'any koro Homa Bay nikech kolera nitie mondo government koro kuwach notiyo maber. No, let's leave things to be done for people who are doing it. Koro gima adwa kwayo ni gima ji kwayo an gi daktar gi professor ka gi osiepa ma Odoyo Owidi chairman an ang'e ni iluonge ga ni chairman to be notemo ringo koro ero nowacho to en be ne gidong' be noringo notumia pesa to ji modong' kik bed gi mibadhi. Gima adwa kwayo jothurwa ni bech mogo koidho an anyalo afford lakini nitie baba joma yudo 5,000 Kenya ka ji kaka watchman ji kaka cleaners 5,000 no Cleophas komiyi to bech mogo ni nokoni ni kating'o ating'a muma ni i maketo piny bech mogo bobet kodhi piny. Nyocha nyocha kendo konwa manye nyocha ng'anyo dhi ni bech mogo bodhi nyaka 150 isenene mogo mar 150 ting'e gimikon ji ikon nyaka joma niluongo ni hustlers mano wacho ni koro gichopo Canaan ero wan nok wachopo Canaan to nitie jo hustlers manochopo Canaan to gisechopo Canaan to Canaan no onge is not a reality is a far fetched reality. Aye. Koro gima kwayo ji ni wang'e gimoro achiel we have courts we have the street protests and we have dialogue. So when any of those fails the three can stand. Erokamano ahinya mano kotenore kod twak mopogore opogore mantie ang'e ni ang' wakawo thuolo machielo mondo mi warang bende gigo mantiere alworawa sani ka wantiere kar ka wawinj ane kaka jatend piny Kenya bende ne oloso kotenore kod chal mar thieth gin mage lakteche waseneno kata ka ywak singo manochiwo en mane wawinj ane kaka noloso. As a matter of urgency and within our first 3 months, we will procure and put in place a state-of-the-art health integrated information management system that will make it possible for health records of every Kenyan to be portable, so that you don't have to write on paper every time, and you don't have to go for MRI here, and then you go to another hospital, you do another MRI. It should be possible to make that MRI that was done in this hospital available in the next hospital, because we are going to bring private hospitals, we're going to bring public hospitals, we are going to bring other players, and we purchase drugs for Kenya collectively, so that we eliminate all matters to do with transparency and we avoid the problems in KEMSA. We will redesign the National Hospital Insurance Fund to make it trustworthy, to deliver on its mandate. Jatend piny Kenya loso kendo uwinje kowuoyo makare chenro mar mbaka oromo. Mbaka ma koro wachopo kar ka achako kodi Daktari Duncan Ojwang'. Nitiere chenro mopogore opogore mantie kar ka, to kata kapok abiro iri nitiere gino ma koro wadwa lose. Iwacho ni chenro gi duto kata los gi yo makare, din rode maka KEMSA, nitie singo mar miyo dakteche obede gi lwasi moro makare. Wane ane singo no nyaka sani osechopo kama chalo nade. Sani magi singo mag sirkal mag Kenya Kwanza. Tieko ywak mag lakteche e ndalo, mano e bwo ndalo 100. E bwo dweche 3 nitie singo ma opogore opogore mantiere kar ka. Mae ywak ma kama pod nitiere osuptende mantiere counties wa. En ang'o matimore? Mano e gino matimore nyaka sani. Singo ne en mar tieko ywak mag laktache e bwo ndalo 100 nyaka sani. Ponono en ang'o ma osebedo kacha ka timore? Sani koro wantiere kanyo koro Ramogi Ojwang'. Ka watieko kar kanyo, awinjo ane pachi Daktari Duncan Ojwang'. Nitiere mano mawacho ni KEMSA, NHIF neno kacha ka ero nitiere paro kata e paro mar chik mano Finance Bill 2023, gigo monego bed ni iloko e iye kacha, omenda kaka ichoko, kaka igolo gi kuonde mopogore opogore. Mibadhi ka KEMSA waseneno, waseneno gigo ma otimo, to nyaka sani ywak mag lakteche lewo mako sara, gigo duto pok orangi. Nyaka sani counties bende pod nitiere achiedh nade moko ma gikale. Inyalo wacho ang'o e singo mane sirkal ochiwo kotenore kod bero lwasi mag chenro ni kaachiel koda ka magi mag thieth? Ne dakteche. Pod doktere pod ni matek. Nitiere paro ariyo. Nikech doktere gombo mondo odogi e sirkal maduong' or man Nairobi. An ok ane ni mano paro maber. Nikech health noseketi e gwenge. To health kodong' e gwenge, ero pod ok odhi maber. To an aneno ni nitie joma kethe mondo duokgi malo. Nikech malo kucho koro pesa ne inyalo cham gi malo. To wang'eyo ni wan kaka oganda joluo, achiel kuom gik mane wakedo ne en devolution. Ma kata wang'anyo to pesa wabiro. Kata ok idwarwa to pesa watimo ang'o? Biro. Koro doktere dwaro ni losnegi a body machalo mar jopuonj mawinjore, welfare gi losi, pok otim hatua maduong' e wachno. Mano ka gidwaro health commission. Gidwaro health commission, lakini kendo gidwaro ni gibe ni ndiko gi health commission. Pek gi wachno en ni ka koro ndiki ka to ori Homa Bay, to ng'a chuli en Homa Bay. Ere kaka onyalo controli ka ng'ama ori ok e ng'ama chuli? Idwa ni ndiki Nairobi, tidhi tiyo Homa Bay e bwo wanga, to kendo wanga ema timi nade? Ema koro chuli. Be onyalo koni kaka onego iti ka ng'at mane ondiki, in idhi kwa transfer idhi county moro. Koro kanyo nenore ni doktere nodhi oyudo ka county ok oikore maber, en adiera. To an pod aneno ni kik waketh nying county, doktere otwe mana mininga, to kendo konygi, to e wach ni joma stakeholders madongo, sirkal maduong' owe dong' gi pesa maduong' mar hospital or health e national government. Health and devolved. Kaw pesa mi ang'o? Tere gwenge. Tere gwenge. Nitiere teething problem. Yawa county tiyo kotieko higni 10. Wang'eyo kaka wasandore gi sirkal maduong' ni higni 50. Ka wan oganda joluo wang'eyo ni wan ne iparowa chien. Omiyo sani wan gi county. Warit doktere wago mabe gin nyithindwa. Ba, omiyo aneno ka en mbaka moriwore, lakini an gima na agine nikech nitiere dhiro wach kabisa kata koa kuom doktere go giwegi mondo gidog e sirkal maduong'. Anto aneno ni mano to gitimo marach. Gitimo marach. Kapok wayud pacha Odoyo Owidi, chenro mag thieth, mibadhi nitiere. Waseneno kaka jatend piny Kenya okedo kod mano wacho ni luoko KEMSA, maneno kanyo jumbe mokalo. Gino mantiere kar ka, bero lwasi mag lakteche, chulogi omenda e kinde madwarore, kendo ok ni osachgi biro molewo. En ang'o minyalo wacho kotenore kod singo mane sirkal ochiwo loso health systems gi duto mondo mi giran kata gibed e yo moro ma otegno? Nyaka sani ndalo osekalo 100 mane ochiw kae ni mano onego bed ni irango. Ng'anyo nwaneno kanyo dwe mokalo e counties mamoko nyaka counties ma Kaluo. En ang'o minyalo wacho kotenore kod singo ma kama, ywak mag lakteche mondo mi otieki? Ing'e ni lweny moro wago ka ni nochiki ni ndalo 100, ndalo 100, ndalo sama nyithindi ywak magidenyo. Koni gin achopo achopa ot kanyo to kuon nie mesa. Mano en loso mar kwe weche maliet. Jo Kenya To nodenyo. ng'e ting'eyo nyaka nyathi bo ong'eyo ni ok inyal chopo to kuon nie mesa. Nyaka wang' ikudh mach, michwak pi mayiech, miket mogo, mited machiegi, mimur gi michamego. Omiyo waweuru keto this 100 days ka gima en gima no othedhi e wi chuma kata othedhi e wi kidi ma ok ruchre. Nitie gik ma ok inyal timo e thuolono. Kata mana e opposition ka. Gik mang'eny manochiki mane ok otim. Wan oketwa hall mopangnwa ni wadwa dhi timo nomination moriere ma ng'ama ae ka go koko onge. Kata achiel manotim onge to ng'ama penjo onge. Kichako ni idwa penjo ni e to giwuok gigore gi sirikal mamalo because iwacho ni fight nationally to get away with murder locally. Ked oko kuchocho mondo mwalo ka ahero bed. Kata odi emidake musegoru gi min nyithindo to ka wasigu obiro turo dhoot to umako osiep okwaki okelo ni rungu goru oko. Goruok ma wagore go sirikal kaka oganda ni iwagore go mondo piny ka kik pingwa. Mano e wach mantie. Omiyo wawe keto gimoro to kwadhi e wach daktari ni tir. Dakteche counties wa ok managed maber. Omiyo gineno ni gin kaka jomosomo ka oseyud ni counties ok chulgi maber e wang' sa, duokgi e sirikal mamalo kuma ne gintie higni 10 mokalo to ne ichulogi e thuolo mowinjore. Makosa moko notimore Kenya ka to lokogi to koro tek nikech gin e katiba. Sama ne walando devolution ne ok onego wa devolve governments, nonego wa devolve resources. Koro ikoni Homa Bay wamiyou 7 billion higani, yieruru projects mudwa timo gi pesa ni. Komiti yieruru kata koyiero komiti go ni gin MCAs moyier kata ka gin joma nade to ging'ado e bura ni kama kama dwaro pi, kama kama dwaro sikul titimo gi pesa no koa malo ka nikech gima nomiyo wamanyo devolution en ni pesa ne ok dhi e thuchewa e wang' sa. To kane wadhi wa devolve nyaka government to wadhi wachako wamedo engineers 17 mag yore, dekteche wakeyo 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 mwakeyo nyaka mibadhi mwa create ne jomoko kingdom ma gitiyogo kaka gidwaro. Gimomiyo counties gi ok nyal dhi maber, counties gi gin mwandu ng'ato moketo nayiero governor na madwaro, MCAs ga madwaro, ka speaker madwaro, koro tiyogo kaka en emohero. Ma jogi ok answerable to the people, ok gin answerable to dakteche, gin answerable to wuon yiero momiyo gin kanyo. Ma emomiyo gini ok bi dhi maber, nyaka ji dog e mesa ma in fact kaka as, dakteche dwa dok e sirikal mamalo owinjore kendo ni kare. Gimoro kaka health gi education ok nyal ket e tugo maneno ni. Health kogwenjore dakika 10 to ng'ato tho. Ndalo moro nadhi Homa Bay, nas moro notho. Notho nikech notieko seche 8 mondo oyud ambulance madwa gole Homa Bay nyaka Kisii odhi okwa thieth kuno. To chieng' mane ike, nopang ambulance mag Homa Bay County 11 mamoko kelo mana staff e liende kanyo. Nawuoyo e wachno kendo ne en oko. Omiyo gimomiyo dakteche ywago management e counties nikech counties gi ok manage health maber. To kotamore titimo kaka yot, kaka yot en gidog malo. Mondo gidog malo, mae gima ma bende adapenji mana sani. Nikech kapok dok gi wadhi e malo no ok daktari. bi ketho pesa. Pesa tibiro miu mutimo gik mowinjore tim. Nikech gigi duto to gite gin e katiba. Ang'e ni mano bende ang' wayudo e pach daktari Duncan Ojwang' ka ang' watieko chenro mag thieth gi duto ni mondo mi oduoke e sirkal mamalo onego bed ni itimo ang'o ne katiba ma pacho kae. Higni osekalo ero wantie higni 10 mag devolution to bende waneno berne. E kinde mane jatend piny Kenya timo kampen wacho ni ndalo 100, dweche 3, dweche 6 gi wawe rango gi. Ok Ne wanyal- okia e kindegi ni nitiere ndalo 100 mondiko kar ka mosingo ni dakteche. Dakteche nogone kura. Jo manie county nogone kura nikech nowacho nade? Ndalo 100 adhi losonu gigi. Ng'omo koro sani Odoyo Owidi wacho ni are, wawe range nikech ne nok othedhe e kidi, gik mang'eny onego bed ni timore. To ndalo 100 ni tiende nang'o ne jopiny kata wire daktari? Cleophas, please. Inyalo weyo Odoyo oduok aduoka achiel mar kae. Ok idwa ni Aya. duok mano. Wach mar jatend piny Kenya ni kae to abiro iri Odoyo. Iwinjo? Nawacho weche ariyo madwa ni kik wiu wilgo sa asaya mupenja wach 100 days. Nawachonu ni sama ji campaign nitie singo, nitie paro, nitiere mbaka. Covenants, suggestions, proposals and promises. Mago te nitie. To un aneno kuruogi ma gik moko te kuom kanyo gin singo, gin covenants. Mar ariyo, wach mar ndalo 11 ni. Sama nyithindo ywak nodenyo, polis ywak ni gik moko ok timre, daktere ywak nago. Ikonegi ni ringa ringa kaka ka gini tabiro kanyo konyou. To kisechopo, sama koro girito no to pod itede. Dakika 10 minyiso gi nyalo kalo. To kalo to gin be gineno gimitimo. Nwang'e ni daktere joma riek. Kolos task force mar ng'iyo wachgi to gibiro neno. Jopuonj be joma riek. Kolos task force mang'iyo wachgi mane giywak to gibiro neno ni ah kare baba to itedo. Mama tedo. Sani ing'e ni oket Maraga gini loso wach polis. Polis riek gineno. Koro girito bende jo polis ma complain. Un emu complain. Aya, polise bende wabo manyo gi thuolo machielo gibi e kar kae kata jo Cleophas. kata jo task force mondo obi daktari. Cleophas, Adwa, that's why I asked Odoyo, which school did he go to? Police have vowed to respect the president. Iseneno kuma jolweny ong'anyo in the whole world. They don't do There's that. mutiny then Unless it has reached a peak that everybody in this country he has fallen against that. Koro gima adwa kwayo niya, devolved government, we need patience with the devolved government. It is just 10 years ma wasebedo gi devolved government. They are learning. Gini nopuogi. They are still learning. And the new the governors are changing. People are changing. But health is a very important sector in life. Nikech kawuono kaka health oketo tools down kaka nyocha giwacho ni gibong'anyo no. It is my child, it is Odoyo's child, it is Daktari's child who will suffer when they go to the hospital. Health is not something that we take lightly. And when you make promises, nitie tuk nyithindo to nitie tuk joma dongo. So watugo tuk nyithindo ma nyithindo gimwako ni abo miu chiemo pod watedo, kosi watugo gi intelligent people who have gone to school, who trusted you, who believed in you. To gima wacho mbele e station mar Ramogi ka, nitie ga gimiwacho ni humility. Bed piny kidhi address ji, ikon ji ni jokama kata jo Kenya, ang'e ni na promise u gini, lakini ok anyal timo gigi duto te. Ayien kae kaka leader, ma a Christian leader, I have not made it because of this and this, but I'm going to make it. Ineno seche moko kata mama, kata an mama, anyalo koni nyathina na abo miyi laptop. Chopo kama koro economy odiya mok anyal. Abiro koni nyathini, na promise. Lakini kik iwe nokapari. Koro sirkal owuok oko to lerna ni Owuok singo. awuoka loko. Ing'e ni afadhali kona nok inyal, kar keta ni nyalo to ok inyal. Aya. Adiera ber. Aya, mak paro no ikanyanga duogo mondo awinj pach Daktari Duncan Ojwang' kaachiel koda ka Odoyo Owidi e twak machielo ma koro wadhi bedo kata achiel kachiel. To sani nyaka Ramogi Ojwang' yiena mondo mi warange kar kae ni e mbaka oromo. Kana ok nwago kodi mbaka. Sa osechopo kar ka kendo koro antiere kae gi Millicent Adhiambo. Millicent Adhiambo oyawore Kisumu chiwo yo machalo nade? Wanono singo sera manochiw kod sirkal mar Kenya Kwanza, kaeto bende wadanwa go tarubin ni ochopgi koso ok ochopgi. Adieri ni kanye, miriambo ni kanye? Ndalo 100, dweche 3, dweche 6 osekalo duto. Nyaka sani jo Kisumu wacho nade kotenore kod twak ma kawuono? Millicent. Erokamano ahinya Cleophas. Achiel kachiel kwawuok e alwora ma apaya Moginga Odinga kuma ane gi jopiny kotenore kod thor wach ma wan godo chieng' ma kawuono ka otenore gi weche motenore kod ndalo mane jo Kenya Kwanza ne sero ombulu. Ka gidwaro mondo mi oketgi e telo gigo mane gisingo mondo mi gibi tim kamoting'o ywak mag lakteche kuom ndalo 100, bero osara mar obila e kind gik mamoko kaka chopo dwaro mar doho kaachiel kod medo omenda mag chiemo mag skunde e kind mamoko. Wayudo ni e thuolo ni endi obed dweche 6, obed ndalo 100, obed dweche 3, giduto gisekadho. Koro wadwa ni wang'e pach jopiny ni to ei singo gi duto adieri ni kanye to miriambo ni kanye. In kaka japiny abo chako kodi mondo inyisa pachi kotenore kod twak ma wan gono endi. Chak gi nyingi. Gi nyinga iluonga Alphonse Odhiambo. Ajak dak Kisumo ka kendo atiyo Kisumo ka. Kwaluwore kod gigo duto ma jatelo manodonjo e telo gi en kaka ong'eyo kaka nodonjo. Jama jatelo ni osebedo ka gik mosingo ne jopiny ok osebedo kare kata matin. To en adieri ni jatelo ni gigo duto manosingo ne japiny onge mosebedo kare ma ji jopiny winjo matek e moloyo. Obed ng'ata ng'ata ywak e bwo tendeni. Pesa kendo gik mochako kelo ni ong'ado gigo duto tende ma jok ma ni pinywa kata gima osemede pod otemo kawo pesa gi e sectors moro amora amora. Koro wapenjo ni ande to jatelo ni ka gigi duto nowacho nwa nobiro timonwa. Sani ok inyal kata mana keto chiemo e mesa. Kuon sani ji winjo awinja kichamo kuon dichiel kendo mana kinye kichako ipare ikia kata ni idhi yudo mane next. Piny tek ne ng'ata ng'ata, wawinjo marach, ok wamor kod telo jatelo ni kaka dhi kod japiny kata To achiel. adieri ei singo manoketogo ni kanye to miriambo ni kanye? Adieri kuom singo manowacho onge mosetimisa kata achiel. To pod waneno kopod odhi mana mbele gi gik mana kotemo temo mana medo wuondo jopiny, kotemo kata mana launch gik moko ma ok mana ni kare ni ni adhi atimo commission mano ni ma iloso to gigi kuonde modhiyo gindi kichako iluwo gi onge gimoro amora madhi. Koro wan gi chuny waneno japiny jatelo mane oyierore kende kaka noyierore ni ng'ani osewuondo japiny kendo japiny ok mor kode kata matin. Wan wagombo ni kane en ng'ato kaka nosekawo piny kaka nokawe e yo manokawe no, nonego bed ni koro otemo loso gigo duto manowacho gi dhoge nodhi loso ne japiny. To ma adieri mani kende ni ng'ani nokawo piny e yo ma ok en emong'eyo to onge japiny koro neno marach to en on other way kaka nene gi kora. Koro sani wang'eyo ni adier ni josiasa gi adieri kuomgi tine moloyo kanyalo miyogi percentage mar adier kuom jogi en 3% kuom 100 kuom gigo duto ma giwacho. Gin mana jok mabero wang'gi seche ma gibiro gidwaro gini to ka gisetero wamiyogi telo mondo koro giti onge tich kata achiel. Erokamano, erokamano. Machiegni in inyalo wacho ang'o? Erokamano, an iluonga Maurice Sale Abidha, an ajadak Kisumu kendo activities mantie Kisumu ka mano mosetiyo e sirikande gi to sirikal muomo marach ma koro wanene marach mahinyo japiny en sirikand Ruto. Billy oluongre ni Billy. An gima anyalo wacho ni Billy Ruto president mar Kenya owere kod PR mang'eny, en gi PR mang'eny na onyisore, iwinjo. Kenya owacho pile ni wajinga noserumo, ok wan wajinga. First, gima danyiso Ruto en owinjo maber. Kenyans hinyre e yor chiemo kamoro amora kochakre stima, pi, mogo, sukari. Uhuru nowe mogo, sukari kane en 120. Sani skach Ruto mabiro e Kenya ka en 240, mano kilo achiel. Nyisa ni japiny ok yud chiemo ne yo makare. Then gima dwani mondo awuoyi kendo achaka stress, wuoyo ma dhi mbele sani mar Kenya Kwanza to gi Azimio dhi kethre. Gimomiyo gini kethre, jok ok wuo gi jogi e yono makare nikech jok kelo agenda margi to jok ok dwa wuoyo. Wan wanyiso jo Azimio wamiyogi ndalo matin ka ng'eny kabisa 24 hours kawuono gimiyowa duoko mondo wadog e ndara. Nikech Koro kopogore gi mano, adieri neno kanye to miriambo inene kanye singo mane jatend piny oketo ne oganda ni odhi timo kodonjo e telo? Onge gima sirikal mar Ruto, Ruto nong'e kaka nodonjo e power, nodonjo backdoor. To backdoor manodonjo e mimi otiyo gi thorax kendo PR, president wa PR. Ruto ni president wa PR na Belo. Hakuna kitu mwananchi kamili winjo maber gi sirikand Ruto. Erokamano. Pachi adieri kuma nitie miriambo e singo mane jatend piny oketo kane odwa donjo e telo. Erokamano, gi nyinga iluongo ni Joseph Onyango, ja ohala e boma ma Kisumu ka. Anyalo remember ka President William Ruto ne campaign to nosiko mana ni tumetenga, tumetenga, tumetenga. Koro wakia ni tumetenga ni nodhi kanye. Sana sana emphasis mage noketo kuom jo ohala matindo tindo, mama mboga, baba mboga kod jo piki jo tuktuk kod jo pikipiki ma jo ohala matindo tindo in short. Koro gi sani wayudo ka jo ohala matindo gi mahinyore. Sani kidhi e supermarket kata kiridori Quick Mart kacha ibiro yudo ka skari en 440. Ipenjri ni to koro ang'o madhi mbele. Bang'e Ruto nowacho ni koketo aketa muma piny ni i to the cost of living dok piny. Sani jo ohala matindo tindo hinyore. The whole republic we are crying. Ruto nochikowa everything including nothing. But so far onge gima ose deliver kata achiel. Koro wakia ni to Kenya ochomo kanye to gik moko dhi nang'o. Wan wadak mana gi teko mar Jehova Nyasaye e wang' piny ma wantie ni. Koro kwayona maduong' ni Ruto kopo ni you are a president of the people to ket maslahi mar jopiny mbele. Kik iket maslahi mar cartels moluori gi jok madwa ni serve their selfish interest. Ket maslahi mar japiny mbele mondo mi japiny owinje ber mar sirikandi ma intiere ni. Mana kamano. Erokamano ahinya. Machiegni. Pole, pole. Pole, pole. Erokamano, gi nyinga iluonga ni Gilbert Obuya, an ja ohala ma Kisumu ka kendo jadak ma Kisumu kaendi. Mokwongo kaluwore kod singo mane Ruto osingo ne jo Kenya kane o campaign, nobiro timo ne jo Kenya kodonjo e telo. Gigo onge mosetimore kata achiel. Onge gima osetimore kata achiel. Ji ywago ngima man malo. Kane odonjo nowacho ni mana kaka Nyamodo owacho, nowacho ni koketo muma piny, gimoro amora dok piny. Kara nowacho ni koketo muma piny to gik moko idho malo, mana kaka nene. Kane o campaign nowuoyo e weche mag bottom up. Kara ne ok en bottom up jodalawa, ne en cotton cup. Nikech kwapime maler onge gima bottom up ne ok aneno. Gini koro ok ang'e ni ne en cotton cup koso ne en bottom up. Nikech ng'ama ne onego bed ni iting'o koa piny kadhi malo, ema koro idiyo koa malo kadhi piny. Jowadwa wahinyore nikech ngima ni malo. Mokwongo ang'a mohero kuon? Ang'a mohero kuon? Ka kuon nyalo bedo ni kuon beche ni malo, ochelo ohewa ok anyal. Ochelo ok nyal bedo gi iya. Omiyo akwayo president, akwayo jongim jopiny ni ka gini otamore, kotame ni ok nyal dok piny, piny nyalo ka gima ber ok losi. Kokethore mowuore, eka ji bedo piny ji loso. Omiyo ka tek, kokethore ok keth lwet jacholo nikech koro otamore. Mondo mi ji odog e pap, wechegi olosi, ne kama rach. Nikech ne kane wapimo diere mane weche dhi matek, ne ji wuoyo nikech neno ka weche moko ne wuok maricho. Mondo ne ji obed piny ji owuo. Sani wuoyo no gisebago kumoro nono. Omiyo akwayo ni jotendwa mantie manyalo kedonwa, kata manyalo wuoyonwa, wuonwa uru. Nikech ok gima dhi mbele ni, to Kenya ni ochomo kama rach. Erokamano ahinya. Machiegni kwatieko. Erokamano. An giluonga ni Odhiambo Njaga. Atiyo e section mar matatu. To gima wuoro ni Ruto ne en jabelo kendo Ruto wuondwa kabisa. Bottom up sani en mana cotton up ma gima wadwa wasewachono. Ok wang'e ni kara ne wakawo ng'ama rach wakete e telo. No ong'e kaka nodonjo e telo, telo nomawa. Ogolo ring'o e dhowa ka wachamo ring'o. Koro okelo okawo ring'o, koro wan alot, wan chogo mowenwa ni ok wadwar. Ka jo Kenya Kwanza gi Azimio kok unyal winjru to ng'euru ni ji dok ang'o e barabara. Singo mane giketo, gik mane gidhi timo, miriambo ni kanye to adieri ni kanye? Weche ma Ruto ne wacho gin miriambo duto te, onge adieri kata achiel. Nikech kata sitima nokono boduogo chien, dhi mana malo. Mafuta dhi dok chien, dhi mana malo. Sukari dhi dok chien, dhi mana malo. Uhuru we sukari at 120, sani sukari at 240. Kenya mane? Ang'o mohero kuon kaka inena ni? Mondo aritra kama ang'o mohero chiemo? To sani ok anyal chiemo. Ang'o chiemo didek? To sani anyal chiemo dichiel. Nikech Ruto. Ruto, wajok gi tend Ruto, jowadwa. Erokamano ahinya, erokamano ahinya. Ida medo gimoro ewi wach two-third gender rule? Kwa wacho wach mar two-third gender rule, adier ka President Ruto nyalo wuok oko mondo osiemnwa ni kata mana jogo duto mane wacho ni mama mboga ka, ni maendi mama mboga aketo kaendi mondo jopiny one ni ma ng'ama ne jopiny ong'eyo, ng'at ng'ane nitiere kacha noyiero. Mano onge kata achiel. Ruto osebedo ng'at ma jamriambo ma ka dipo ni kinyalo wach ni supermarket miware miriambo, en President Ruto minyalo war ire. Miriambo duto teme e bwo Kenya ka. Koro wan wawacho ni olok pache, ong'i kaka onyalo konyo jopiny manowacho, osiemnwa. To kowacho ni gik mowacho ka gin miriambo, osiemnwa ni jangware mane mokawo miye e position moro amora, jamama mboga mane mokawo kete e position moro amora mondo jopiny one. Jatelo in jatelo ma miriambo monego inwang' ruoth, onego inwang' ruoth kabisa mondo omi paro kaka inyalo rito wan jopiny. Erokamano. Mana kamano nyakoromo Gajwang', mago e moko kuom paro mowuok kuom jopiny kaka isewinjo ka giwacho ni kotenore kod singo ma bende noketi kod jatelo mane dwaro kom e bwo riwruok mar Kenya Kwanza, mano jatend piny William Ruto ma sani nie kom. Thoth jopiny golo paro mopogore ka giwacho ni duto gigo mane jatelo osingo gin mana miriambo. Kwayo ma gidwaro ma bende iwinjo ka giseketo mbele kanyo mondo mi jatend piny kaber to ka en jatelo to telne oganda jo Kenya duto e yo makare ma ok ni jogo moluore ema ong'iyo dwachgi gi gigo ma owinjo timnegi. Ka ok kamano kopogore gi mago, aduoko ni e studio Cleophas mondo idhi nyime kod thor wach. Ka wan bende waringo koni kod kocha mondo wamed kolo kendo fuono weche mamedo tucho e kaunti ma Kisumu kaendi ang' warom godo e seche mag ang'ich welo oimore ka gi kacha migago mondo mi jopiny ong'e ni tang'o gini matucho e kor gwengewa. Cleophas an kuomi idhi nyime kod thor wach ma wan godo. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo ka in kuom e studio kar kae. Wagoni erokamano kuom bago twak makare ahinya gi jodak e kaunti ma Kisumu. Ote ma gichiwo kar kanyo ka gimedo luwo weche mamoko, mangima bende weche manyien mag migago ka gi kacha ang'ich welo odiochieng' ma kawuono kod mano mar oimore idhi kelwa gigo ma iluwo e kaunti ma Kisumu. Mano Millicent Adhiambo nyakwara Ramogi Ajwang'. Ka koro wawuok kuome wadhi ane kaunti ma Migori mondo mi watude achiel kachiel kod jafwambo wadwa mantiere e kaunti ma Migori. Chenro mag siro somo e yor omenda dhi nyime e kaunti ma Migori ma koro bende obag kanyo kod tend kaunti ma Migori. Jo Juma bedo kanyo are okinyi nyaka sani ma koro wan e mbaka oromo. Kono anene chal mar wach en ang'o matimore sani Migori County? Erokamano Cleophas, awinji makare ka bende nyaka sama entie alap mar Migori Stadium kama bende chenro no mar chiwo omenda no mar somo kata basari koro dhi chakore e dakika machuok. Bende kinyalo ng'iyo toka kanyo inyalo neno ka oganda mopogore opogore osechako chopo e alabni ma ng'iyo to chenro ni mar chiwo omenda mar somo dhi dhi nade. Chenro ni mar somo kamulo matin en nochak higa mar 2015 kod gavana machon Okoth Obado ma bende jopuonje maromo 200 ni kawe higa ka higa kane ichulonegi omenda maromo milion 20 higa ka higa mar siro sombgi e kaunti ma Migori. Ne gin jopuonjrego mane otimo maber to wuok e familia go ma bende koro nweng'o gi ok ni kare. Ka bende chenro ni nyaka sani koro en higa manyien ma bende koro chenro ni onego bed ni osebed kigeno ni dhi nyime kendo county government masani odhi nyime kod chenro machal koda mae. Kata kamano chenro mar chiwo basari no biro sama bed ni nitie penjo ma opogore opogore. En chenro mane igeno ni e higa mokalo kaachiel kod higani ni idhi kaw jopuonje madonjo e klas kata form 1. Kata kamano waneno ka mae ok notimre higa mokalo kaachiel kod higani. Ka bende okinyi ma kawuono wantie kod director e migawo no mar somo. Koro en koro yang no to ang'o momiyo higa mokalo kaachiel kod higani jopuonje ma klas 9 ok ne okaw. Bende nitie gima ne gitimo? Ang'o momiyo sani ma koro gichako chenro machal koda mae ma bende koro dhi nyime ma bende koro igeno ni jopuonje maromo 410 dhi yudo omenda mar somo odiochieng' ma kawuono. Mi achiel kachiel mondo koro atwak kod director e migawo mar somo e kaunti ma Migori mondo koro olerna mathoth ka otende kod chenro ni. Director, adwaro ni mokwongo ichak na gi nyingi. Then kichako na gi nyingi tikwane chenro ni mar somo en mano bende oganda mathoth ne geno ni ka piny owacho manyien mar gavana Ochilo Ayacko nodonjo e telo. Higa mokalo nwageno ni nyaka wayud jopuonjre madonjo e klas kod higani. Ang'o momiyo leo nobedo? Erokamano. Kuom nyinga an Edward Okello Odhiambo, Director mar Education e Migori County. Agombo mar lero ni chenro mar education mar scholarship madhi nyime ni ok en mana ni higa mokalo kende, nochakore kaka isewache 2015 to kogik 2020 emotime mogik. 2021 gi 2022 ne ok okaw nyithindo. Gima nomiyo sirikal mar mokalo ne ok otimo mano, ne gin gi pek mar weche mag omenda. Koro higni 2 nokalo ka ok okaw nyithindo. 2021 gi 2022 ok okaw nyithindo. 2022 Gavana Ochilo Ayacko nodonjo ka chenro mar budget kata chenro mar kaka itiyo gi pesa mar sirikal noselosi. Koro pesa manolosno ne ok oting'o wach mar scholarship. Kendo ing'eyo ni gavana nodonjo dwe mar 8 emogoyo ombulu. So ma gini timega chak higa, miyo mano ne ok otimore. E higa ma 2023 ni, Gavana Ochilo Ayacko negi chenro mar manyo nyithindo moyudo marks moloyo 300 to pod e pacho. Obiro lero kaka idwa time, to oseloso chenro, odwa kawo gi sani e higa mwantiere ni. Kendo juma ma wadhiye ni, ok bi kalo kapok okaw nyithindo ma pod okwamo pacho, mochando ni fees emomiyo gikwamo. Ochilo Ayacko dwa terogi e school under this program. Koro renew-e. Nyithindo mwabiro miyo pesa kawuono gin manokaw e loch mokalo mar Gavana Obado. To ka nochilo donjo e loch to wacho ni no, magi nyithi Migori County. Nyaka gidhi adhiya nyime kod somo. Miye lot manokaw mokalo no. Kane gavana odonjo, noyudo jo form 4 mano 2022, noyudo jo form 3 gi jo form 2. Jo form 4, jo form 3 gi jo form 2 nochudo negi higano, ma jo form 4 ma higa mokalo notieko. Joma ne ne form 3 koro ne form 4, joma ne ne form 2 koro ne form 3. Gin ema wachulo negi pesa sani. Gin ema wabiro ka mondo wagol negi pesa. Wadwa chulo negi pesa mondo jo form 3 odhi otiek odhi e form 4, mondo jo form 4 gi otieki otiek somgi ma higani. So gavana Ochilo okawo chenro ni kendo dwa improve. Nitie weche mag chike mane pod mindni. Weche mag chikego waseketo e laini kendo girito mondo assembly okadhgi mondo gino otimre e bwo chenro maber maonge ng'ama ibagua. Mano Kapenji matin, awinjo kiwacho ni chenro nitie ndalo mane ok oket omenda tenge. Sama itimo chenro machal koda ma nyiso ni nyaka chik bedi. Sama ne ok uketo omenda, be nitiere chik momiyo mane tayo chenro ni koso ang'o mane ok keto omenda to en e chik? Erokamano. Chik nitie mane olosi to nitie fuonde moro mane oyud ka nene ging'ikni. Fuon mane ne ging'ikni ni ema nomiyo ok oket pesa e higa mokalo to gi pek mar finance supply kaka pesa biro ne county. E higni ariyo go sirikal mokalo kora ni a ne nitie pek mar ang'o mar weche mag pesa. Mano temo miyo ne pesa ok otimo ang'o ok oketi 2021 gi 2022. E 2023 ni 2021 gi 2022 nyithindo mane osekaw ka to nichudo negi en mana ni ok okaw lot manyien mar jo form 1. E sama wantiere ni wadhi kawo jo form 1 jogo mochando ma pesa otamo dhi sikul. Gavana nowacho nodhi kawogi kendo osemiyowa kaka department mondo walos chenro kaka jogi timo ang'o jogi bedo identify process no dhi nyime e juma mwadhi e mbele kaeni gavana biro lando ni nyithindo ochako kawo mondo join gi program. Odwa ne program ni odhi nyime to ok mana dhi nyime kende, odwa nojiwe mondo obed motegno mondo nyithindo gi osom maber. Namba ba odwa nomedi nosebed kikawo 200 higa ka higa, ogo kwano ni ka wadhi mbele ka gibiro bedo namba maduong' molo 200. Kawuono ni nyithindo mwachudo negi gin jo form 3 gi jo form 4 ma total margi rom gi kanyakla gin ji 410. Kwatieko, iwach ni nitie ng'ikni e wechego mag chike. Lernwa ni to gin ng'ikni mage mane uneno momiyo gino ok dhi makare, tang'o muketo kwatieko? Erokamano. Nitie gimiluongo ni finance bill. Nyaka ne los policy mosiro gini ma ka jatelo machielo odonjo to ok onyal gole ni ok odware, koro obede chik. Ne gino lose to kane odhi e assembly to assembly noyudo ni nitie fuonde moko mane ok ondikore maber. Ne ok ochan malong'o ni to board makawo nyithindo, yo mane mi identify godo ang'o godo nyithindo ma ok ng'ato wacha wacha ni dhi udhi ukaw nyithindo e ward utim nade ukel. Nidwa nokete chik, mano sano osetimore kendo wakete chik. Chikno donji assembly mondo ja assembly ogo iye mondo puodhe no amendment motimie en kaka ne gidwaro. Ka giseyudo notime kaka ne gidwaro, kae to koro keti ang'owa e tim. Erokamano kinyalo winjo mano direct e migawono mar somo e kaunti migawo bende koro lero chenro machal koda mae. Koro pod wago tach kae. Magi to chenro machal koda mae. Penjo mopogore ma bende koro pod oganda nitiere godo. Ka otende kod chenro ni, wabiro los kode mar ng'eyo ni to bende idhi ket lai makare ne chenro ni. Kata ka gavana masani chieng' moro koro otieko tam mare mar tich, gavana obiro kawo toke bende biro dhi nyime kod chenro ni e yono makare mondo jopuonjre mondo chenro machal koda mae koro kik bed kod ng'ikruok e chenro magi mag somo. Pod wago tach ka wabiro miyi mathoth ka otende kod chenro ni. Erokamano ahinya Jo Juma kuom ripot makare. Wageno ni chenro mag siro somo e kaunti ma Migori biro dhi kaka ochan kata ka telo manyien mar Ochilo Ayako, gavana manyien e kaunti ma Migori koro bende osechako tich kendo oriembo chenro mopogore opogore e kaunti ma Migori. Nyakore Ramogi Jwang' mano Jo Juma okelonwa kanyo mbaka mawuok e kaunti ma Migori. Mbaka pod thoth Nyakore Ramogi Jwang' wasemako mana ariyo, weche mag obila gi weche mag thieth. Waduogo yudo mbaka mogik e weche mag thieth kaeto bende warango e wechego mag doho ni gin to gidhi nade. Jatend piny Kenya notimo winjruok machalo nade kod jogo mantiere e doho. Kaeto bende ang' warang sectors mamoko kotenore kod singo mane ochiwo. Kik idhi mabor. Ka waduogo, twak pod dhi nyime wantiere kae mbaka oromo mondo mi wagoye kodi nyaka giko. Kik idhi mabor. josakwa Jaberine mageni engimana Nyajaduong' nyathi josakwa Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Vacay Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1000 USD. South Africa and Thailand from 1080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1200 USD, and Maldives and Santorini from 2000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Kokiyudo gimoro e belni to mano kar yano. Gikomba gokinyi sapar oseyawo. Palomino chieng' atandora mojonya. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra Super Haki Haki. Kidola Kabari. Wabiro. Chakre Orutu, nyaka Wangla, nyaka Benga, budho mar Atiporiti. Michael onigi DJ Kolo kod instrumental kod Ninja the Entertainer. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa ang'wen otieno. Alwora mar od anguro idwa ni obed maler. Od anguro iywe okinyi kokinyi. Sama kamoro olil ahinya kata tuoche be nyalo bet. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial star 802 hash on your phone or visit www.saidika.co.ke. An initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Chemichemi za uongo, stori za jaba ndo tingize ubongo. Ukifika kwa hiyo show ya Thundagmore ni raha peke yake. Hizi nitie mar puonjou mar nyisou gima onego uwinj through thum. Kamano. Saturday ka Saturday kosechopo to en ga sherehe kende, sherehe, party time. Mount Music, Mount Style. Yeah. Mora marach. Luonga ni Kolo Kolo Instrumental. Luonga ni Lynn Ramogi Nyanyakach. Thum dag mor, ngeso ka ngeso, saa ang'wen otieno. Nyakora jwang' machiegni wasewinjo yueyo yueyo matin mwakawo ni bende waporo paro kendo wago mbaka ka wantiere kata oko kanyo wapenjore ni ere kaka wanyalo gerore gi twak ma wantiere godo okinyi ma kawuono. To mana kaka pile wakoni ni chenro pod dhi nyime kar kae sani wan gi twak mwadong' godo wadarango Chenro mag doho to ochomo kama chalo nade? Gigo ma jatend piny Kenya notimo kacha kotenore kod wechego mag iwacho ni weche mag chiwo omenda magayo kata nengo kata manyalo konyo kembe mopogore opogore warang kata ma KQ kambi ndege no ma KQ nowacho ang'o e wiye kanyo mago bende singo manochiwo kar kacha kata kamano wacho ni pok ochop gi kare ka nyaka sani nitie omenda mosegol e wiye kanyo maromo bilion 10.9 tiende nang'o kaeto mag kit chwech wacho nade okinyi ma kawuono wadarango kanyo ni kata ka sirkal mare nosingo ni kata dhi bedo nus mag joma chuo gi jogo mamine ere kama gintiere nyaka sani sani wanya mana neno ane gigo ma osebedo kata katimore nyakwar Ramogi Ojwang' nyaka sani singo mane ochiwo winjo weche kod dwaro mag doho nyaka sani bende osewinjogi mano warango kanyo chenro mag yiero jolup jotend migepe kanyo omiye X kendo kanyo tiende nade gigo mane osingo kar kanyo ni adieri obiro winjo kendo obiro luwogi ka gi kacha pok one malong'o gigo mosebedo kacha katimore mar doho bende ose golo chik ni apis ni adieri mano mag mopogore opogore mag jolup jotend migepe nyaka sani ochopo kamane mano bende komachielo minyalo miye tik mano bende ne otimo thuolo machuok kosedonjo e apisi en mag yiero joyal buche 6 mago mag dohono mar appeal mano bende notim kacha e yo moro makare kamachielo nyakwar Ramogi Ojwang' gigo ma otenore kod singo wada tiyo go kanyachiel kachiel winjo kanyo ni bero kambi mar KQ e bwo dweche 6 pok onene nimar e bwo dweche 6 duto nyakwar Ramogi Ojwang' osene ka KQ kambi ndege mar KQ kata mar Kenya Airways gino mosebedo kacha katimore iwacho ni omenda monego bed ni entiere kacha higa ka higa monego bed ni irango na diere otiyo kode iko omenda e yo machalo nade omenda maromo kacha bilion 32.7 ne ong'ad mochopo kacha bilion 21.7 tiende nang'o bilion 10.9 ne ogol oko nyaka mano mane wacho ni nyalo medgi mondo mi omenda gi obed mabup kendo gichore nyime ka gitimo gigo ma opogore opogore kamachielo bende nyakwar Ramogi Ojwang' ni warangi chenro mago mag kit chwech kiwacho ni keto okenge mag kit chwech makare e tije piny owacho nyaka sani nyakwar Ramogi Ojwang' kuom jotend migepe mag sirkal ma Kenya Kwanza maromo 22 7 kuomgi kende e joma mine en mabor ahinya kod atamalo 50 mane osingo mago bende nitiere kar kanyo warangane wechego ma ogik mago motenore kod wechego mag somo nyakwar Ramogi Ojwang' ni nyaka sani gichopo kama chalo nade nyaka sani nyakwar Ramogi Ojwang' medo omenda mag chiemo e sikunde to ahinya sikundego mantiere kod kech kaachiel koda ka oro mawacho ni asal counties mago bende osechopo kama chalo nade singo ne en ni chiemo makama omenda ni imede nyadidi nyadiriyo e iko omenda mokalo kacha ne nitiere kacha gi bilion maromo 3.927 nyaka sani gima osetimore en ni omenda kaluwore kod dwaro mag migawo mar somo ni omenda ni ochop kanye omenda ni koro ichore mana malo gi omenda maromo milion 6 mana mondo mi ochop kacha bilion 3.933 tiende nang'o giduto kwarango singo makama jatelo jatend piny Kenya pok ochopogi e yo makare wang'e maber ni twak thoth singo kama gintiere gi thoth kendo waduogo mondo mi warangi ane e yo makare ma chenro mar mbaka oromo nyakwar Ramogi Ojwang' wantiere kar ka mondo mi wawinjgi kendo wanon gi achiel kachiel onego bed ni wadhi e kaunti ma Kisii kaunti ma Kisii kaachiel koda kaunti ma Mombasa ikona kanyo mane manya bedo ni oikore nyaka sani ka wantiere ka wadhi e kaunti ma Kisii wayud Crispin Otieno Crispin Otieno ka wasewinjo mare ang' waduogo e studio kar ka singo gi te koro waseyudo mana kaka nakoni pod antiere gi welo kar ka antiere kod Odoyo Owiti antiere ka kod Daktari Agnes Salome Awuor kaachiel koda ka Daktari Duncan Ojwang' waduogo mondo mi warange singo mamoko weche mag omenda iwacho ni nengo mag dak kaachiel koda weche mamoko mantiere kar ka weche mag housing levy kaachiel koda ka finance bill 2023 singo ma jatend piny Kenya chiwo mag osuru gi gin mage sani wadhi e kaunti ma Kisii atudra ka kod jafwambo wadwa Crispin Otieno Crispin Otieno jodak ma Kisii wacho nade kotenore kod twak man go odiochieng' ma kawuono singo adieri ni kanye miriambo gin kanye twak man go e mbaka oromo odiochieng' ma kawuono Crispin. ahinya Cleophas, antiere kama iluongo ni Denmark, mano mantiere boma ni ma Kisii, kama nitiere jojua kali. Achopo ka mar loso kodgi kaluwore kod singo mar sirikal no mano mar Kenya Kwanza. Adwa ni mondo alos kodgi ginyiswa ni nyaka sani ka e kinde mar campaign waneno kane sirikal kata kane waneno jotelo mag Kenya Kwanza kane oketo singo mopogore opogore kaluwore kaka gibiro bero sirikal kaachiel kod bero ngima ne jo Kenya. Nyaka sani adwa ni mondo alos kodi nyisa ni nyaka sani gin gigo mage mineno ka osetim kendo gin mage ma ineno ka kata obedo ni gichiwo singo pok otim nyaka sani. Mokwongo an iluonga ni Odigo George kuom sekta wan watiye jua kali. Mokwongo wasebedo gi pek ahinya kendo ne wamor ahinya ka jatelo no promise wa gik moko mane odhi timo. Nokwongo wuoye mokwongo nowacho ni odhi miyo ji odhi ting'o jo kali malo to nomiyo ji Hustler Fund. Hustler Fund nomi nochako gi ji siling 500. Koro 500 kigolo in iyudo 300 3 450. Koro 450 ni giminyalo timo kode ing'eyo timruok nadi? Onge. Kwawe mano sani koro ka ngima oidho ma wan gokang' mamalo, mafuta ni malo, no promise wa gas ni gas kochopo dwe mar abich to odhi duoko gas siling 500. Ok ang'e ni mano koro nowacho, akia ni noleko, ok ang'e notimruok nade gi sirikandni. Sirikal ni waol godo. Mokwongo sani sukari ni malo, oduma ni malo, koro ok wang'e ni ng'ani odhi kodwa kanye. E wach mar usuru, ozingatia ma kaka watim onge, onge kabisa. Mwahinyre, wahinyre kabisa, wahinyre. Sirikal mar Ruto ni hinyowa, yawa wahinyre. Adwa ni mondo achak alos kod jomoko ka. Ang' ninyisa ni iluongi ni ng'a tinyiswa ni nyaka sani singo mage mane oket kod sirikal mar Kenya Kwanza mosetim koda ka moko mapok otim nyaka sani. An iluonga ni Thomas Onyango, aja Kisumo, to antiere piny Denmark kaendie e kama manye mogo ma sani nengone tek niendi ni. To dawach ni gi sirikal ma sani tiyowa niendi ni en sirikal mar miriambo. Kaka singo ma achiel kuomgi mane osesingo nobiro timo en duoko uchumi mar Kenya chien. Kar oduok kar mondo mi oduok chien en koro oketo uchumi koro idho. Ngima sani tek, sukari kende, sukari kila achiel siling 240. Mogo kende, mogo wachne sani rach, adier oketo mogo dhi malo ma kata kaka ji chieme udi onge. Koro an dawach ni sirikal niendi ni wan waol kode to en sirikal ma miriambo. En sirikal maonge adiera e iye. Koro an dawach mana ne jo Kenya ni wayie uru mondo mire wakweduru sirikal niendi ni kata konyalo dhi to mondo mire odhiyo. Erokamano jatelo. Erokamano ahinya. Adwa ni mondo alosane kod mogik kijana no jana ni inyiswa ni iluongi ni ng'a, alafu inyiswa ni ang'o ma anyalo miyo singo manoketi otim kata ochopi kaluwore kod kaka ne sirikal kata jatelo mag Kenya Kwanza nosingo. An gi nyinge iluonga ni John Okiro Sano, aja Homa Bay. Kaluwore gi government masani, ok wane ko oterowa maber nikech bech gik moko oidho. Kata king'iyo gik machalo sukari, mogo, bechgi oidho, onge kaka wanyalo timo. Koro onego ng'inwa ne kar kanyo maber mondo oduokwa nyaka bech mafuta piny mondo gik moko odok piny. E yore mag somo, ineno ka singo osechopo kare kaka noket? Kaluwore gi kaka nonyisowa ni moso pesa mag HELB, nowacho ni dhi biro to pok waneno kobiro. Koro kar kanyo be onego olosane, owuo gi minister mar education mondo olosane. Adwa ni mondo alos kod mogik. Kijana bwana moro be nitiere ka maloso geche. Nyiswa ni nyingi ng'a, in kod paro mane kaluwore kod gino mwatwak go kawuono, kaluwore kod singo mag sirikal mar Kenya Kwanza. An kiluonga, iluonga ni Dickson Otieno, aja Homa Bay. Kaloso ka, adwa nawach ne Ruto ni gik manowacho nonego osingnwa. Nikech wan ga wajopuonjre, wan matek moloyo. Gima nyiso ni wan matek en yor chiemo. Koseduokonwa bech gik moko piny, to wanyalo yudo ka wanyalo konyore e jua kali wa kae. Mano kende wach mano. Cleophas, mana kaka iwinjo mano kaka jopiny loso e gwengegi ma Denmark, mano mantiere e boma ni ma Kisii, ka gimedo mana kwayo sirikal ma Kenya Kwanza otim kar ma ginyalo mar neno ni singo duto te mane oketi otim kendo chopi kaluwore kod kaka ne jotelo mag sirikal kata jotelo mar Kenya Kwanza nowacho e kinde mane gitimo campaign. Nyaka sani gimedo mana ywak ni eti ngima oidho ahinya kendo ok degi pod ok ging'eyo ni ne obiro chalo kaka weche chalo e kindeni. Kokamano ang' naduok kendo iri Cleophas kod Mathoth. Agoni erokamano ahinya mano Crispin Otieno. Ibako twak makare ahinya gi jodak e kaunti ma Kisii. Koro sani waduog Nairobi ka mondo mi warangane gik mathoth ma bende timore e alworawa kanyo Ramogi Jwang' mondo mi wang'e gigo mantiere kar kae. Sani bende nyaka Ramogi Jwang' wapar ni nitiere ote mane waoro kanyo, ote motenore kod twak man go odiochieng' ma kawuono. Mago bende ang' warango kacha e SMS kod mago bende mabiro kacha e Facebook mag Ramogi TV mondo mi wakon gi achiel kachiel. Wadhi ane Mombasa. George Aoko oyawre Mombasa, aneno ka gima chieng' no timo ni gicha. Koro kata ka intie kata kata ni pod okech koso chalo nade. Miyo ane ranyisi jo kaunti ma Mombasa giwacho nade kotenore kod twak man go kawuono e studio mano mara walose wechego mag singo kaachiel koda ka sera mane ousi, adieri mar wach ni kanye, miriambo nitiere koso ooyo. George Aoko. Erokamano ahinya Cleophas, awinji maber kowuok e kaunti ma Mombasa kuma mana kaka inene no chieng' rieny matek kabisa kendo ogo pat wiya matek. Kata kamano kaluwore gi twak ma kawuono adwa ni jo Mombasa bende ogoye dhogi piny matin giwache ni to gito wache kata singo mane jatend piny Kenya oketo ni gin be gineno ka singo gi ochopo e wang'e. Awinjo ne pach moko kuom gi ka. Suda suda machiegni kae, chakna chaka gi nyingi to inyisa ni to singo mane jatend piny Kenya ochiwo bineno ka gichopo e wang'e. Nyinga iluongo ni Pamela, an mkazi, an jadak mar Mombasa. Ngima king'iyo adier to terowa matek, ngima ni piny ahinya to kaluwore chakre Ruto nogo bade piny ni kodonjo e telo to obiro konyo ji. To nyaka kawuono upande mar osiptal onge gima osetimore, gik ma nowacho ni obiro medo e skunde be ok wane. Skul iriembowa sate sate nyithindo gik matindo tindo, koro ok waelewa ni kare kony mare mano onini ochiko ni bende be biro timore. Gimachielo, maisha mar mine, example kaka an maisha wa ni piny, wahitaji capital mar timo kata ohala, wahangaika koni gi koni gi nyithindo, pok waneno koinua kaka owachoga gi language mar mama mboga. Koro gima ne wakwayo jo jatelo, tim atima kaka nisingo, yore yore mang'eny ma ipango, like example weche mag udi gi, wan waneno udigo be udigo en gima igano to ok bi timore. Nwakwayo ni tim atima critical condition manenre sani, gima ji kale sani kaka kech, kaka jomoko onge tich, jomoko nindo kech, jomoko ginene onge kata pesa chulo ot, to uringo mar choko ni mondo uchok kukwano ni ubro timo mbele. Mano tek, wakwayo mana ni kukonyowa to ukonywa gi sani gi gik matimore kodwa mwakale matek. In iwuon ang'e ni ne jatend piny otimo campaign gi langi kendo Mombasa ka en achiel kuom kuonde mane giwuothe, singo mane gichiwo seche mane gichiwogi, in iwuon kaka japiny ma kawaida ne in gi geno ni gidhi chopo koso ne in gi kiawa moro matin? An kalure gi kaka ne siasa dhi mbele kapod ji laro kom, ne wan gi, nokan, ne an gi kiawa, to adier kiawa nochopo mobet ni en kiawa adier. Nikech ka koro niwacho ni ibro loko ngima dhano, to ok otimore, chalo gima niwuondowa, kaeto kusedhi kucho tuloko gik moko upside down. Erokamano ahinya. Wayude e pach jadak machielo. Suda suda machiegni kae. Chakna chaka gi nyingi to inyise nyikwa Ramogi Ajwang' ni singo mane jatend piny Kenya ochiwo ni dhi timo ne jo Kenya nyaka sani bineno ka gisechopo e wang'e. An gi nyinga iluonga ni David Ouma. An mkaji ma Nyali. To gima singo mane jatend piny owacho onge gimoro kata achiel mosetimo nikech maendeleo mano kadhi mbele mago mana sirikal mano owuok che maneno ka endelea. En pok aneno kata gima achiel motimo. Gima achiel motimo en mana medo maisha malo. Mano e gima wanyalo neno gimotimo kanyo. Ma kaka no o campaign ni vijana bro yudo tije, tich onge kata kidhi manyo tich inyisi ni tich onge. Koro akia ni en to tije mowachogo pod omedo mana nyiso ji gi imani ni beduru tije bro loso. Koro en e sirikal to pod owacho ni pod oketo singo to en e sirikal. Onego bed ni sama en e sirikal otiyo gi rasilimali ma en go sani, ok ni pod oketo ga singo. Ang'e ni onyalo wacho ni sani endi pok muda mosetiyogo pod ni piny. Biparo ni nyaka sani en justified kowacho ni koka nodonjo e telo singo mathoth mane ochiwo pod en gi thuolo mar timo gi kinde mabiro? Bing'e ni kata kikoni muda matis to afadhali bede ni isetimo gimoro achiel ma koro ng'ato nyalo bet gi geno ni ah, gimitimo ni gimiwacho ni pod biro dhi mbele, lakini iwacho to onge gimisetimo kata achiel. Kata kidonjo e ot iyudo ka ot ochido, nyaka ichak iywe ot mondi. Koro ka in idonjo adonja e odno to iyudo ka ochido to ah, abro yweye, abro yweye to pod ochido achida. Mano ng'ato biro amini nadi ni biro ywe odno. Koro mano e gima watemo ni mondo otime gimoro achiel mondo ji one. Erokamano. Mana kaka iwinjo janeno mar Ramogi TV, mago mana pach moko kuom jodak Mombasa ka gineno ni singo mane ochiwnegi gifeel ni pok otimgi nyaka sani, omiyo giparo ni kata onego kata obedo ni pok obudh e ofis ahinya, lakini gikoni onego bed ni gisechako neno ariyo achiel ariyo adek moko madhi nyime. Kamano. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano ahinya George Aoko kuom mbakno twak e yo makare. Toki kanyo nitiere elephant moko, nitiere liech moko toki kanyo. Ang'e kik gilwar buti kanyo. Koro waweyi mondo idhi imany ane ni gidhi kanye. Weche manyien mamoko bende mabiro e kaunti ma Mombasa kanye ilunwa, ikonwa kaka chal ma, ma Mombasa nitiere odiochieng' ma kawuono. Erokamano ahinya George Aoko. Nyakwar Ramogi Ajwang', kama chielo wantiere ka e chenro mar Mbaka Oromo. Wawinjo kanyo twak. Wawuok e kaunti ma Kisumu, wasedhi e kaunti ma Homa Bay. Kaunti ma Homa Bay pok wachope, wadhi e kaunti ma Migori, wadhi e kaunti ma Kisii, kaunti machielo bende ma wachope sani en kaunti ma Mombasa. Kendo magi counties madhi bedo ni warango odiochieng' ma kawuono, kendo mwawinjo sani mogik. Koro sani ka wadarango ka achiel kachiel ni gin gik mage ma po nono wasomo kendo wayudo kawuok kuom jopiny, pach jopiny ma osewinjo are ne wachak kawogi kapok wadhi e yweyo nyaka sani. Pek mar ngima, nengo ngima, osuru mantiere ka gi ka. To bende obiro e kinde moko ma oganda jo Kenya walose paro mar chik mar omenda higani mar 2023. Tiende nang'o ka wantiere kar kae? Odoyo Widi achako kodi. Paro mar chik nitie, omenda ero oganda ywago pek mar ngima, wawinjo gi kacha. To mokwongo, miwa mana pachi kotenore kod gigo ma jopiny owacho e counties gi duto. Mana e bwo dakika achiel to warango kendo wadhi koma chalo nade mondo mi wati gi kinde mwadong' dakika 15 ni yo makare. Cleophas, mawinjo mogik awinjo ka jo Mombasa wuoyo. Kendo giwacho ni gin kaka ging'eye pok gineno gimoro maber ma sirikal mantie masani otimo. To kendo awinjo ka mama moro wuoyo kanyo to gimoro obiro e wiya ni en e ngimane. Kodonjo e supermarket to oneno ni gik man kanyogo sirikal ema loso. Ma ka bech nigi malo to sirikal ema ipenjo. Ka bechgi ni piny to igone sirikal erokamano. Adwa ni mondo ging'e ni gik miuso Kenya ka e supermarket gi gia e kembni mag ji giwegi. Magi e kembni ma chamawa thiro. To kisethirogi, nengo gik moko dhi dhi malo, osuru mimiyo sirikal dhi dok piny, kaeto koro chandruok ma gintie no biro siko. Jo Mombasa gi omiyo gilitna, ne giloso delegation moro moa Mombasa mobiro ka. To ne gikona weche moko malitna kabisa. Ni gin joluo man Mombasa gin 120,000. Onego gibed gi wajumbe 2 gi MCAs 10. To e kawuono Mombasa onge MP ma jaluo, MC ma jaluo nitie achiel kende. Ni kombego chama nouso ne Warabu. Omiyo joluo ma Mombasa thagore kata ng'ama giring gidhi ir gionge. Kawuono koro giduogo, giwuoyo kodwa jotelo man Nairobi gi Kaluo. Omiyo ka chama wadwa bedo ni pingo sirikal e weche ma sirikal ok tim maber, gin be nyaka gisiem gik mabeyo ma gitimo ne oganda. Ok kaw kombe ma oganda onego obede to giuso ne Warabu gikone ni ma thurgi gibiro gonwa kura. Thurgi biro gonwa kura to wang'eny gin 20,000. Omiyo wan be nyaka wabed joratiro ka wabiro e bura. E nyim bura kibiro tibiro jaratiro ka in ikonyo ratiro mari. To awinjo jo Kisumu be kawuoyo. Gima nyaka ing'e ni oganda ma e Luo ka wuoyo kaluwore gi weche ma giwinjo kawuok e dho jotendwa. To adwa ni sama gipingo Ruto to gipare ni gin be gin gi sirikende moko matindo tindo e gwengegi kaka Siaya, Homa Bay, Kisumu gi Migori. Gipenje ta sirikende ma wan go e kor gweng'wa ma magwa gi be gitimonwa maber moloyo mamalo mwapingo ni. Kik ketwa nwapingo sirikal mamalo to kidhi Siaya to en lweny mochakore chieng' yiero mokwongo nyaka chieng' moro giki. Kawuono koro gikonwa ni idwa gol deputy governor. Kar manyo kaka inyalo los mondo jo Siaya opur mondo higa mabiro giyud nengo mogo mayot. Nikech ang'e ni jo Siaya ka ok ging'iew mogo mar duka ma gidwa nodwok nengo ne piny ni. Girundo bando e kor gweng', gipuro e kor gweng' to gitero to girego. Ng'ama opuro chambe, mopidho alotne, mopidho dhere, eto sa adi ma ang' odhi dondorego gi sirikal ni nengo chak tek. Kata modhi dondorego gi sirikal ni nengo mogo tek. Omiyo wapuonjre ni gigi nyalo bedo nikech kata sirikal ni wan ema ne wakawe. Gik mwawacho kaka watimo, sirikal choko 100 billion kendi a month. Pogane pesa ni ochul mshahara, pesa ni otim gik modong' gi te maduok nengo mogo piny. Duoko nengo piny mogo piny per month kitimo kaka idware mar subsidy ibiro dwaro 10 billion out of the 110% of gima wachoko e dwe. Omiyo wapuonj jopiny maber, kik wapuonjgi gik maricho kende nikech wadwa pingo sirikal. Pingo sirikal mosedonjo e thurwa ni, aseyudo ni en gima kisungu luongo ni blackmail. Kidhi ipingogi tiluongi e tok par titieko kodi tidhi. Kichako idhi ipingo kambi moro iluongi e tok par ipiem kodi. Koro olokore ohala. Omiyo oganda wa nyaka bed mariek. Erokamano ahinya. Nitie singo mopogore opogore manochiw Daktari Agnes Salome Awuor kotenore kod bero ngima jo-Kenya. Waneno ka singo manochiw mar bero Aslas nyaka sani Asla go ema koro sani bende nitiere oko ka ywak mantie. Nengo ngima idho, osuru ma bende koro nitiere paro mar chik Finance Bill 2023 ni. Tiende nang'o? In inene yo machalo nade? Singo mag choko osuru. Paro ma kamano bende kaka yudo kuom Daktari Duncan Ojwang' mano gi studio kawuono. Cleophas, erokamano ahinya. Adwa wacho e studio ka ni I'm not a propagandist. Ang'iyo kaka social economic mar jothurwa dhiye. And adwa kwero Doyo Owidi ka kawuono ni no, not everything kik iwach ni siasa mbaya, maisha mbaya. Jogi mwawacho gi Joluo ok gin Nyanza kende. Joluo are everywhere. An donge an Jaluo, an Nairobi. An ok apuro Siaya. I'll go to the supermarket and eat. Kaka bet kamae, an an educationist. Tomorrow kiny nyithindo ok nyal biro e school nikech they can't afford the school fees. It's going high. So if I look at education today, education odhi malo. University education is not going to be for the poor. It's going to be for the rich who can afford. Koro gima kwayo e ginene ka, kwawuoyo wach mar joma gima jopiny ng'iyo en sirikal ema nowacho ni wabo timonu kama. Ok devolution, county mar Siaya nok ochung' e mbele ji mowacho ni wabo punguza ni mogo bech mogo. County mar Migori nok owacho kamano. Anyang' Nyong'o professor nok ochung' mowacho ni kama kama kama. Koro wabeduru jo adiera. Gima jopiny wacho ni yawa, serikal ema nyalo wuoyo gi jo kampuni gi duto. Gavana Wanga ok nyal dhi Brookside mondo okon jo Brookside ni punguza uru bei. Nitie trade minister who sits down and say the jogi ool. Wanyalo timo kama mondo jopiny obedi gi yueyo matin. Nitie health minister manyalo wuoyo mawach gima timore kama. We have the treasury. And all Kenyans are paying taxes. Ok joluo kende ma pay taxes. Everybody is paying taxes. And when you pay taxes, you expect services. And services is a right of every Kenyan. So, wagolre uru mar siasa mbaya. Let's look at the social economic life of our people. Where are we going? E paro mar chik mar omenda, Yes. mano iko omenda ma 2023 ni. Yes. En ang'o minyalo wacho e wiye kanyo mondo mi ang' wachore wadhi e twak machielo? Ma achiel kuom Adwa singo wacho choko niya. osuru mondo mi oganda oyud dongruok mopogore opogore. En achiel kuom gigo man kanyo. Choko osuru e kaka government grow. To every government has taxes. Lakini sama ichoko osuru cha, ipenjrie ni joma dwa chako choko osuru kuom gigi. Economically and financially where are they? Nyocha wan gi Labor Day. The workers were addressed. Niwinjo ka worker achiel omed kata ndururu? No. So, who are you adding taxes on top? Ema dwa wacho ni ka e mbele ka, punda be olga. Kata an sani, nyocha, ka nyocha nyiewo chak crate achiel makete e ot. Sani I have to punguza nyaka madh orungi nikech ok anyal. Nikech msacha pok omed for the last 5 years, pok omed msacha. To koro kwadwa medo taxes is not, we have to think of the common mwananchi mane wawacho ni hustler. Maisha mar hustler dhi nade? Yeah. Erokamano ahinya Thank Daktari Salome Awuor. Iwacho ni singo ka nitiere kar ka Daktari Duncan Ojwang' ne nitiere e studio kae ang'eyo e kinde mokalo ka nitie kacha gi George Bati. Twak nobedo kar kae e studio. Gigo ma obedo kacha ka ne utwak kendo ne ulose ne gin singo. Oganda ne penjore ni weche mag medo osuru, medo osuru e osara, medo osuru e mwandu mopogore opogore ok en gino mantie kacha kinde mane isero ombulu. Kendo koro sani kosewuok kendo ka osedonjo e sirkal iwinjo ka chenro mopogore opogore koro lokore osuru ni koro e yo ma oganda nyaka bed ni luwo to oganda jo Kenya giywak resruok owuok kanye kuom sirkal mane moko kuom jo Kenya ogeno ni ero dhi kelo negi dongruok ne gigoyo ombulu moko nogoyo ombulu kuonde mopogore opogore to nyaka sani en ang'o minyalo wacho? e wechegi mag osuru kaachiel koda magi mag omenda gik omenda mar 2022. Weke noweronwa ni kahero ba anya weyo aweya. Joluo dwa timo tich mar upinsani koso gimbe ambe wadwa ling' aling'a mondo jo Kenya one gi wang'gi. Yiero mokalo kane otim handshake to ne joluo bochopo kuma wacho niya ng'ech neno kod ang'o sani koro e sirkal manyien ni wadwa tiyo tich mar upinsani koso wan be wadwa wacho niya Kenya mar ji te wan be miwa mimiyowa watiek gi marwa. Mbaka no pok watude maber e Luoland. Un ka studio kata mana jowa kata mana wan ka jowa penjowa ni to wapingi koso waling' wamany gima wanya yudo. Apani onego wawuo kanyo matin nikech pok wabedo clear. To role mar oversight kata mar upinsani to nochopo ndalo moko ma joluo be ne wacho ni yawa tijni wasetime gi ng'uono kabisa higni 40. Jo Kenya moko botimo ang'o? Okawe gi ka. Koro mano unyalo lerowa, jakom be nyalo miyowa direction ni to wadok e upinsani koso wan be koro wadhi wacho ni wan be pognwa minya pogonwa watim ang'o? Watonygo. Pogo ni pogo. Nikech an pogo en niya, ing'eni gine wacho ni muma wacho ni kwere machamo olemo to nyikwagi ema lakgi towo. Jaluo ni en odwa dhi kedo ne Kenya. Kenya. To jomoko to kadhi kucho to wacho ni jatelo an ng'eni ok apingi miwa gimimiyowa. Bas, ero. Koro nyaka wamed wayier ni wadwa bedo the voice of wanyonge, sauti ya wanyonge. Shikuku notho ka kawacho ni the people's watchman. En e watchman marito ang'o? The people. Yes, nikech kasto nochopo a point mowacho ni yawa to kuwera ni an watchman to kar umiya kura awe bedo watchman abed rais dichiel atim gik mabechogi. To koro miyo wan be nyaka chop e point ma wayiero ni to koro wadhi bedo ni wan e wang' jo Kenya koso wan be wadhi wacho ni tich rito ne jo Kenya gigegi ka giseloso yierogi ok tichwa. Mar ariyo, aneno usuru kendo aneno ka piny tek ma ok dang' ng'ato wach ni piny ok tek. Asewinjo suggestion mopogore opogore e gowi ma jo Kenya chulo. An e pacha neno ni ing'e ni chalo kidhi kata mana wuonu moro ma jakong'o nodhi oolo gope. Odhi oolo gop ring'o, odhi oolo gop sukari, odhi oolo gop gine. Koro e gopegi, kochopo sama koro ichulogi, to nyaka chulgi. Pok awinjo paro maler ni to wan onego gine. Wa suggest ni Ruto we chulo gope mane uru oolo cha. Koso chulgi nikech ng'eny pesa dhi ang'o e gope mogik. Wawuo e wach ot. Kendo we awach gimoro achiel nikech wadak Chicago gi daktari ni. Nitie gimoro ni Fair Lending and Housing Act. Joluo ok yud loan. Kenya ka banks onge mag joluo. Wang'e weg banks. Wan ka wadhi manyo loan timiyowa gi interest mang'o mamalo. Pesa luo miyudo e dwe Kisumu e banks iole kuonde moko only 30% miolo jowa. Omiyo koro sani ka sirkal wacho niya an ka ng'ama ng'ongo to wiya ok kuod wacho ni achulo rent nikech otama. Idwa nyiewo lo kure, jomibadhi ng'eny kuma idwa yude lo. Kidhi e bank to jaluo in idwaro pesa idwa medo go dhako, iketho nyingwa kamano. Koro wach housing ni kopo ni onyalo konyo nikech ng'enywa ok wan landlord, wan joma odak e ute opango ot. An kanyo kende finance bill aneno ni kanyo to wabed joma oherore kendgi, wan be wabed selfish, wawach ni yawa nikech jowa mang'eny dwaro ute to bank be ok dhi kodwa maber, ok wayud loan. Ka wach housing nyalo dhi maber to wayud ot. Finally, NHIF, NSSF. Kamano. Ing'ade Whether idwaro or ok idwar. Gin ok waluonge ni tax. Ang'o miyo mar ot ni to koro waluongo ni Waluongo ni tax? tax. Penjo maduong' man kanyo agoni erokamano kuom thuolo mantiere kar ka. Dakika madong' go en dakika 2 gi nyiriri 35 ero gidonjo 34. Mana ka warange kar ka. Odoyo Widi, wach mari mogik timake mana Finance Bill 2023 ni. Ka imake kata dakika achiel no, Daktari Salome, nyiriri modong' e wiye kanyo go, ilor kaeto watiek wadhi uru ot ka watieko. Ariwi ariwa ni e wach finance bill no gi wach housing Mojwang' owacho. Kamano. Ojwang' owacho wach moro kanyo ma kisungu luongo ni very profound. Ni wach mar housing tax ni, ang'o omiyo waluonge ni tax to NHIF to NSSF to ok waluongi. To nitie gimoro ei wach housing ni. Higni kotieko higni 7 to ok idwar ot ti iduoko ni pesa ni. Ang'e ni mano pok ji osomo ni ni kanyo. En umi auma, usiko mana idhi ng'adi, an ok adwar ot. Gima sirikal temo timo ka ochalo ng'ama olo pesa kuom joma nigi tich to mondo ng'iewnego joma onge go ot. To ka chieng' moro mbele iparo ni idwaro ot, ti apply tikawo. To kok idwar to higni 7 orumo tiduoko ni pesa ni. Gini onge ng'ama omaye gini. Ruoth oting'nau malo oganda luo kamoro amora untie. Nyasach loch ogwedhnau gi mwandu kod kothu. Erokamano ahinya. Daktari Agnes, wach mari mogik maka maka wach mag housing levy ni. Adwa wacho ni mar housing ni, kaka an daktari kama, adwaro ni kila ng'ato omi freedom to choose. Nikech okete ni en tax. You don't cut my tax without my permission. Nyaka ikaw permission mara. To if this is not true, this might be the greatest pyramid thing in this country. Like nikech an adong' gi higni 4 atiek. I will not reach 7 years. I have my own house. I'm not going to build for you a house. Nyaka ikwaya rusa. Tadwa kwan jo oganda jo, jo Luo, Nyanza. Ni wabeduru joma wacho ratiro, joma kik wabed joma ketho nying jowetegi. To siasa mar joluo wawe propaganda. Watimuru siasa maler gi siasa magerowa. Kwan jotend joluo duto mar ka in e Kenya Kwanza kata in e Azimio, ng'i gima gero Luoland. Erokamano ahinya Daktari Agnes Salome Nyasaye Wuor. ogwedhna uru. Aya, erokamano ahinya. Odoyo Widi, agoni erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar twak kod Ramogi TV okinyi ma kawuono kaachiel koda ka okil Kamaloka ma profesa e weche mag chike. Daktari Duncan Ojwang', erokamano ahinya kuom twak kod Ramogi TV okinyi ma kawuono. Nyakwar Ramogi Ojwang' in bende wamor ahinya ni bedo kodwa nyaka sani makoro wakele giko twak mane wan go kawuono. Singo sera mag sirikal mar Kenya Kwanza, adieri ni kanye, miriambo ni kanye, to e gigi duto ogandawa ma joluo wachomuru kanye. Ne en mora mar kelo ni twak okinyi ma kawuono e lo nyawadwa bende Sharon Ong'aw mane wabedo godo okinyi ma kawuono ka wakelo ni twak ma kama. Ji duto mane obiro e chenro ma kama are twak mokwongo e rupiny nyaka sani wagonu erokamano ahinya. Nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo kanyakwar ma Ukew Nyakach Sango. Alore gi kanyo, Nyasaye mondo oritna un bende. Wageni twak ma kama podhi nyime, kik udhi mabor, ukete mana Ramogi TV. We partner with communities across all 47 counties. We partner with people through the values we share, the people who inspire us, and the lives we continue to touch. Because when we unite, there's nothing we can't do. Duondgi osethir kendo ok winj motegno. E Ramogi TV, wating'o duondgi. Wabedo gi twak gi nyionagi mung'eyo kendo